e Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni, ni penj laktar. Ah, ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Omoge Jwang' odiochieng' makare ma wantiere kar ka mondo mi wakelni nonro mag gazet. Ka wantiere kar ka gazet ma kawuono to chal nade? Wadakoni ka gazet matimore e Daily Nation kod mano mar The Standard momi pek odiochieng' ma kawuono. Adhi te nonro mag gazet. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokew nyaka Sango to ok an kenda, antiere ka kod jafwambo mano Boni oyawre. Oyawre ahinya. Ndalo mathoth. Ndalo mathoth kabisa. Iyudo thuolo mar chopo kar ka wago ni Nyasaye erokamano kuom tayi kendo changi ma iduogo kendo e wang' jowi. Erokamano, ago ni Nyasaye erokamano kuom yawonwa piny nono, kuom miyowa thuolo mar kendo chopo e Ramogi TV kae mondo mi watwag kod oganda mar onagi kuonde duto ma gintie. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' bende ka gisewinjo kar kanyo Boniface dhi bedo ka bende ka nonwa gazet mano mantiere go odiochieng' ma kawuono to ema bende ang' ochak koni kanyo matimore e gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod matimore e gazet mano mar The Standard mondo ibed kod ng'eyo ni gi weche mage mag miyo pek. Wachak achaka ka kod gazet mar Daily Nation mano mantie kar ka referendum koro bende nitie kar ka gin gik mage mantiere irange kar ka ka jogo motenore kod kweth mar Kenya Kwanza ma jatend piny Kenya koro giwacho kar kanyo ni kata ka ripot ogolo gik mopogore opogore monego bed ni irango bende referendum ok en achiel kuom gigo ma gigeno ni nyalo bedo sigana ma kamano mi pek e ite mar ang'wen kod ite mar abich kotenore kod wechegi duto ma koro sani bende okelo liet kaluwore kod ripot mar NADCO manogol weekend mokalo. En adier ni ripodni okelo shida nikech upande mar sirikal wacho ni gin ok ginyal dhi e referendum gi e seche machalo kamae. Giwacho ni mae biro tatiza shughuli mag gi mag maendeleo. Kendo giwacho ni sani economy mar Kenya ok ni kama ber kabisa nikech ing'eyo ni ka wadhi e referendum to wadhi tiyo gi pesa modhuro kabisa bilion kata 10. To giwacho ni economy ok ni e shape maber sani. Omiyo gidwa dhi e referendum. But pande mar jo opposition mawacho ni wadhi e referendum giwacho ni dwarre ni mondo watim kamano nikech recommendations mag report manochiw cha mano e yo manyalo miyo wa implement repodni e yo maber. But wachore kae, mae to en siasa kendo wachore kae ni samoro ka giyie ka, ka Bwana Odinga nyalo dhiro moluor Ker William Ruto ba gidhi e referendum to jolony mag siasa wacho ni mae nyalo bedo boost kuome nikech dhano biro go kura for the referendum to mae ok bi neno maber sana ne sirikal nikech obiro miyo Bwana Odinga momentum moro kanyo ka gidhi e yiero mar 2027 kendo nyalo loko nini direction mar siasa ma Kenya kae gi seche machalo kamae nikech ok awuondi Cleophas ka wadhi e referendum sani to dhano ni matek kabisa kendo gibiro go kura ka igi owang' kabisa against sirikal. Anto gi kokora anyalo wacho ni the only way mwanyalo sort out go problem wantie go gi e seche machalo kamae ema referendum. But wan wanyalo mana chiwo pachwa wakia kama wabochome malong'o. Nyakoro Mugejwa kisomo ite mar abich kanyo nitie sigana ma bende kochiwe kar kanyo ondike kae kod jofwambo ariyo mano Moses Nyamori kod Justus Ochieng. Sigana ma koro nitie kar ka lero ni bilion 10 ne oti godo mano e kinde referendum mano ma higa mar 2010. Tiende ni sani bende onyalo bedo ni oidho kata mokalo kama entie sani. Mano e gimomiyo sirkal wacho ni ok gidwa tiyo kod omenda mag jopiny kata wechego mag osuru mago mag neno ni referendum ni bende ochopo kare. Nitie mano bag bende higa mar 2005 gik mage mantiere kar ka siasa gi podhi mana nyime kama ne Odinga gi Lange nowacho no kama ne gintiere sirka kane gintiere kacha referendum mar 2010 to nowacho yes kendo noloke mano kane entiere kar kanyo. Tiende nang'o e kinde ma gintiere kar kae. Wach machielo ma bende omi pek Boni kama nitie kar kae e ite mokwongo ka nitiere sigana mar Hustler Fund ma bende omi pek e ite mar adek. Ero koro okelnegi ber mopogore opogore higa achiel ka koro giyango higa achiel. Ineno kar kae jatend piny Kenya bende ne oyudo thuolo mano mar romo kod ji mopogore opogore mawuok e sectors mopogore opogore kanyo kama entiere kar ka kineno kanyo wechego mago mag Hustler Fund. Ero koro turn one year. Koro kosetieko higa achiel gik mage mosechopo ber gi rach ma bende osebedo kar ka wacho ni sani oganda dhi yudo thuolo mar yudo hola mamalo. Kane limit mar 10,000 idhi yudo 20,000. Kane 3,000 iyudo 6,000. Omedre mana kamano. Mago e ber moko mantie kar ka. Kata kamano jo Kenya turi owacho kanyo ni osegol e CRB. Mosegol e CRB thothgi osedok kawo hola mar Hustler Fund e yo makare. Siasa mag Hustler Fund bende nitiere kar ka. Ka koro irango higa achiel bang'e omenda maromo bilion 40 osechwal ne oganda mopogore opogore. Anyalo wacho ni Hustler Fund ne en mipango maber mar sirikal mar konyo wanabiashara nyo giluongo gi ni mama mboga mondo mi giyud kaka ginyalo kawo pesa moro matin to gikonyorego. Lakini adwa wacho ni kirango adier oripo wapenjre ni economy ma Kenya gi e seche machalo kamae ang'o machando economy mar Kenya? Nyocha an gi romo moro gi CEO moro mar kampuni moro ma kadwa luongo nyinge e yamo kae to ng'isa ni oparo ni ochopo mwisho nikech the government oripo bed ni rango kaka the cost of power dok chien, the government oripo bed ni rango kaka the cost of mafuta dok chien nikech owacho ni gik moko ariyogo ema sana sana hinyogi. For example, kirango kata kaka sani dhano chulo bech mafuta e boma ma Nairobi kae, en pesa mang'eny kabisa. Kambni miriembo gi diesel, jogi tiyo gi pesa mang'eny sana. E power kod nini kod mafuta. Omiyo anyalo wacho ni government oripo penjre ni to Hustler Fund ni be okonyo oganda ma pato gi samoro ni piny, jok ma iluongo ni mama mboga ni be okonyo gi adier ama kaka sirikal ang'o mwanyalo timo mondo wa facilitate lwasi mar biashara mondo obed maber. Wanyalo duoko nengo mar mafuta piny to levels moko ma mwananchi wa kawaida ma giluongo ni hustler fund, hustlers gi nyalo afford. Ginyalo duoko bech sitima piny ma let's say ni ng'at manigi kampuni kata industrial area kacha mondiko kata ji 200, pesa mochule e stima nyalo dok piny nikech kochulo pesa matin e stima it means ni the product mobiro wuok e kampuni kacha at the end of the day obiro use bei maber. Lwasi mar biashara osekethore Cleophas, Kenya kae to kendo an anyalo wacho ni kata mana sirikal program ni ok ne apinge, en sirikal, en program maber kabisa but obiro konyowa adier at the end of the day ang'o ma sirikal nyalo timo mondo mi oduok cost of cost of living, living piny. An anyalo nene kamano. Erokamano ahinya Boniface kuom lere bende e yo makare. Mano kama nitie kar ka bende nitie sigana ma bende nitiere piny kanyo koro Ramogi Jwang'. Wechego mag somo wang'e ni malo kacha en bono miyo pek ang' oduog malo mondo mi ang' warange. Kata kamano ang'e ni en achiel kuom gigo ma bende omi pek. Kata kamano entiere toke tok gazet mogik kar kae miwacho ni permanent jobs beacon for 46,000 intern tutors. Magi jopuonje mane sirkal ondiko e yor kojolo. Imedo gi orak machielo mar ringo higa achiel. Toke gidhi yudo orak mano mongirore kata permanent mano e higa mar 2025. Wawinjo ywak gi kata ka onge weche manyien. Iwinjo kanyo Boni gino ma gikwayo en medruok mano mar osara. Ing'eno ondike chien kanyo TSC bende koro dhi renew contracts gi mano kochopo dwe manyien. Ka sani wantie dwe mar 10 kod Ariyo, en fuong'ruok madhi bedo kacha ne jopuonjre, jopuonje e kinde ma koro bende gisebedo ka giywago osara kod ndiko e yo mongirore ni. Aparo ni en wach maber ka jopuonj ka TSC nyalo ndiko renew contract mag jopuonjre. Ing'e ni TSC kondiki tidonjo kaka contract staff. Kendo anyalo wacho ni mae en wach maber nikech kaka wang'eyo I don't have aonge gi the exact numbers but gima ang'eyo en ni pod wan gi deficit mar jopuonjre Kenya kae. Nyithindo atamalo mar nyithindo wan gi nyithindo mang'eny e skunde but jopuonje tin. Koro awinjo kamor sana sama TSC wacho ni gidhi renew contract magi intern teachers manyocha wan go. Story bende inyalo wacho ang'o Boni? The TSC does not have the money to employ them. TSC onge omenda manyalo keto gigo e ndiko kata orak no mongirore. En adier nikech I mean, ebe ni gin gi pesa dong' de gindiko gi permanent and pensionable immediately. Ing'e tinde ka gikawo gi to giketo gi aparo kamano on internship. To gitiyo for kata mana higa achiel ama higni 2 nyaka ikawo gi on a permanent basis. Ok aseng'eyo ni priorities ema ok wasegabedo kwayudo ma correct seche mwatimo budget nikech an aparo ni sectors kaka police, sectors kaka machalo mag somo onego bed ni yudo funding moromo ma ginyalo ndiko go jotich sirikal kaka machalo jopuonjre on a permanent and pensionable basis. But iyudo ni sirikal be tinde obedo mjanja nikech sirikal masani ok ndiki sirikal masani keto ji e contracts. Itiyo after 2-3 years to gi review ka ni perform maber ama ne ki perform maber. It is one en achiel kuom yore mag miyo sirikal kungo pesa nikech kaka ing'eyo budget ama pesa, sirikal wacho ni pesa ma gin go tin sana. Koro nyaka gidhie gima waluongo gi kisungu ni delicate balancing act mondo mi giyud kaka giduoko wage bill mar chulo salaries cha chien. Anyalo wacho kamano. Mano kantie kar kanyo weche mag somo moko ma pod nitie e wiye kae wacho ni MP Simon Machogu mano mondo mi onagane kaka inyalo tim nonro ne KNEC. Mano wan kae sigana mokel kod Samuel Owino ni ka inene kar kae weche mag irregularities mago mantiere kar ka jood bura koro ochopo kar ka dibed ni olewo ahinya. Ang'e ni gazet mar The Standard bende ondiko kar kanyo wechego mag somo kaachiel koda ka mane nitie mbui mar Citizen Digital gino ma waneno kacha Senator mogwel bende Crystal Asige ma bende jaod bura bende koro okwayo nonro mondo mi otim ewi wechegi. Nyabedo ni en ng'okruok mano neno ka nitiere ka KNEC e kinde mane koro inono penj mar KCPE. Cleo adwa wacho ni gima notimore ne en gima rach kabisa kendo ineno ka nini jonyuol matero appeal ama mosedhi e doho tero ywak gi osebedo ka medore odiochieng' kodiochieng'. An aparo ni oripo wa learn some lessons kaluwore kod gima notimore nikech ka anyalo penjo for example ne en haraka mane mane nitie mane miyo imako penj gi piyo piyo mondo mi results owuogi bang' muda matin kama ne en haraka mane mane penjo ma thoth jonyuol penjo ne en haraka mane ang' mane monowa ama ang' mane mono jok mane mako penj gi kawo time gi mondo ginon penj maber gi compute results maber mondo gi release nwa gik ma at the end of the day wan kaka jonyuol waridhika go. An gi janyuol moro manya ne en sure ni nyathine dhi yudo 400 marks and above. Ne en go sure kabisa. Nikech mae nyathi ma kanyocha somo to pok oyudo ga marks matin ne mano. Nyathino nyo oyudo marks maromo 360 gi gimoro kamano. Mano miyo nyathini ochuno janyuol nyathini odhi omanyone mana ng'ama timone counseling. Iyudo ka gik machalo kamago ne wanyalo geng'o ka ne wakawo time wa, jopuonj gi nyokawo time gi bodhi bonono papers gi e yo mataratibu omigi time. Iyudo ni an gi osiepna moro en japuonj, obiro ga Nairobi kae timo marking. Ong'isa ni imiyo gi papers double in a day. Inyalo kata mako papers kata 2000 kata 3000 japuonj achiel. Irikou, idwa ni omak gigo piyo piyo. Ochopo sama koro nyaka wawach ni wawinjore ni some, what duration penj kotim wadwa golo results after what duration. Wadwa miyo jopuonj gi time maber mondo mi omaknwa penj e yo mowinjore mondo gi release nwa results ma nyithindwa biro ridhika go kaachiel koda jonyuol. Mano e penjo maduong' ma nyaka wapenjore. Anyalo wacho kamano. Aya bende nitiere wach mane jaod bura machielo bende mok e kaunti ma Kirinyaga. bende ne olero kar kae. Ang'e ni oloso kowacho ka ni kambi tudruok mar Safaricom bende koro nyaka konwa kaka gin bende ne giyudo service mantiere kar kacha kendo mano miyo oganda thuolo mar oro SMS mathoth ahinya manodhi manok oduoki mano ma bende nitiere kar kacha mane koro iwacho ni ote mane gioro mathoth ahinya mago mag jonek ne gin magi mantiere kar kanyo. Koro mondo ijwang' some e ite mogik kanyo bende ang' iyude weche mag tuke kama gintiere kar kanyo mondo ibed ane kod ng'eyo. Yiena mondo adhi e ite mar auchiel nitie sigana ma koro nitiere kar ka ma bende nwamenyo ma bende waneno kar kae Murkomen koro ogolo chik mano ne NTSA mondo mi otim nade orang ane kaka inyalo tim nonro ne nyamburko mating'o jowuoth kata PSV. Nitie jogo man gi gechegi giwegi gidonjo e ohala machalo kama. En gima nokelo mor ne weg matatu nimar giwacho ni yuto margi dok piny kaluwore gi jok moketo gechegi e ndara mondo mi otim ohala ni mano mar matatu. Anyalo wacho ni Bwana Murkomen otimo gima ber nikech seche duto wan kaka oganda onego bed ni watiyo e bwo chik. Ng'at man gi nyamburko mare ma personal kadwa ting'o jowuoth mang'eny to gigo ng'eny sani timore kabisa kendo mana kata mana e December kae gik ailago dhi timore mang'eny kabisa. To en adier ni seche ma an personally asebedo involved aseyudo nini a nini a small accident Nakuru kae kadhi dala ka gari ma private machalo kamae tiyudori ka seche ma gir kailani otimore in kama tek kabisa nikech ikia ni ofis jogi ni kanye assuming ni accident no ne en gima serious in sure ni ng'ani biro kawi bateri kata e osiptal koso biro ringo boweyi kanyo koso ibiro ywa mtoka oter ka polis to un oweu kae for example ka badi ama tiendi otur omiyo anyalo wacho ni en hatua maber but oripo wapenjre ni en hatua mage mwakawo ama sirikal kawo hatua machalo manade gi e seche ma koro wadonjo e msimu mar Christmas ni mar konyo jowuoth mondo mi oyud ka sama giwuotho to gin safe. Crackdown gi ber ok girach nikech gibiro kelo gima waluongo gi kisungu ni sanity order e barabara. Wachomo sama wach wuoth dhi bedo matek kendo ibiro yudo kata ka oganda onagi ama ji duto seche duto kochopo msimu mar Christmas kamae sana sana the last minute the last few days mag Christmas 23rd 24th seche go ema koro ji dwa dhi dala an to ok ayiega gi wachno nikech an to dala to anyalo wacho ni an to aja dala Nairobi lakini aja dala nikech adhi dala seche duto but ibiro yudo ni kochopo last minute ema koro ng'ato dwa ting're gi kabadene nyaka gi kitanda nyaka gi sufuria nodwa dhi dala sechego ok anega ka en ga wach mamora kabisa but at the end of the day wapenjre ni ama anyalo wacho ni jogo duto madwaro dhi e dala e msimu mar Christmas ni nyaka waritre maber nyaka wa make sure ni waidho gache malong'o gari karach kiidho mtoka marach ing'eyo ang'eya kendo NTSA ni kod gimoro ni campaign moro Nairobi kae miluongo ni Zushe Matatu ma for example kiidho matatu to driver go koko kabisa moriembo mtoka matek inyalo yudo kaka for example inyalo raise the alarm wabeduru jomotang' sama wawuotho kwadhi dala nikech mtokni mang'eny nie yo mtokni gi samoro driver noringo nyoro gotieno chopo Nairobi kawuono gokinyi the same same Oh. driver mochako wuoth kapok oyweyo kendo. kapok oyweyo dhi dala omiyo en period ma anyalo wacho ni matek kabisa kendo weche wuoth e barabara ok dhi bedo mayot but hatua ma sirikal okawo ni taparo ni en hatua maber Kamano Oboni, wang'iyo wantiere tarik 25 wantiere ndalo 16 mago mag kedo kod lwenje mago mag kit chwech kata macho kacho ni 16 days of activism against GBV mago lwenje mag kit chwech mabende nitie kuonde mopogore opogore ote mantiere kar kae ma en nyadendi ma bende koro chiwo sigande nyinge Agneta Mwitiriri kendo gino ma ochiwo kar kae owacho piny ka ni okwayo oganda ni kik bedi e keny mano mantiere lweny ma bende igoyi kik irit mondo mi negi e kinde ma intiere e keny koka ine ni ne en adier gik matimore kar ka ne gin gik moko matimore adieri En adier na marriages moko kale matek kabisa kendo inyalo yudo ni for example cases to do with machalo kaka nini abuse ama Kwinyo nyawadu e marriage, gik machalo kamago ng'eny kabisa. To oripo wapenjre ni ang'o makelo gik machalo kamagi e marriages. Ka waseng'eyo kuku mar gima kelo weche machalo kamagi e marriage, to wapenjore ni to ang'o ma wanyalo timo mondo mi wares situations machalo kaka magie. Mon moko kale weche matek kabisa, kendo inyalo yudo kata ni odak gi ng'ama odak go ni to ng'ani ok ohere, ng'ani en mana ng'ama madho kong'o, duogo e ot kae saa 8, ng'ani ok we kata pesa sukari, okia ni nyithindo chamo ang'o e ot ka, owene pesa alot, koduoge nodwa chamo ring'o, kok oyudo to ogoye. Omiyo mon yudore kama tek kabisa nikech akia gima rach gi piny mwantie. Nanyalo paro ka natin kabisa to babawa kanoduogo kowuok, baba ne en japuonj, koro kanoduogo kobiro to nyaka oting'e okapu moro matin mokete sukari, to kete mogo, to kete mor tedo, to kete makati. Omiyo niyudo ka chuo machon ne gin jogo ma gin responsible. Koduogo dala to ok obi duogo gi lwete lilo. Gazet ne moro bende oting'o kanyo. Koro en ng'at ma responsible. Tiyudo ni seche manotimo kamae, ne nitie kaka wan kane watindo to an gima anyalo wacho ni dalawa kane watindo gimiluongo ni kata giminyalo cham ne ok en problem nikech nabedo raised up gi baba ma en ng'ama caring kabisa. Kas minwa be ne tiyo matek kabisa. Families yudore kama tek kabisa nikech iyudo ka chuo ma wantie go sani moko kuomgi ok gin jogo matiyo matek. Ng'ato samoro en ng'at ma ngudi, ongudi e pesa ma kata en kata pesa moyudo matin ni kata mana nyiewo ne osiepne modak go e ot kae, kata mana peremende moro mondo owuonde go ochamie chieng' moro is a problem. Koro iyudo ka gidak matek kabisa, en marriage maonge ladha. Anyalo wacho ni kaka joma chuo oripo bed ni seche duto kisebedo e keny gima nyaka ing'e ni in e wuon ot kendo in mirangi e odno. Koro msimamo ama direction mikawo ama kamitere family ni is very very important. Chuo masani moko kuomwa ok dwa tiyo matek. Mano e problem wantiere go kabisa. To seche moko idwa tiyo matek, it means ni nitie majukumu moko e ot kacha ma biro lemeai. Seche ma majukumu gi olemeai, ka mama penji for example ni iwachona ni next week ibro kata miya siling 1000 moro adhigo e saloon to kichiwo. Kopenji, in koro igolo geri idwa In pame. iger. Haya. Yes. Weche gi thoth nyakoro mag jwang' soma ne ka iwinjo ane sigand Agneta Mwitiriri ma bende nitiere kar kae kaachiel koda ka jafwambo mano mar Daily Nation ma bende ne obedo kanyo ka luwo sigana machalo kamae nyakoro mag jwang'. Weche thoth ang'e ni warang' ane wach mar Miano, mano Rebecca Miano ma bende ne orem chopo, ne orem kanyo chopo e nyim komiti mano mar od bura marango wechego mago mag ohala. Owacho ni mano kaluwore gi wuoth mare. Owacho ni ma en Senate Trade and Industrialization Committee mano luongo Rebecca Miano mondo mi wuo ane weche mag mibadhi makoro kwako modhi mag tedo. Mano makoro sani wacho nitie pogruok kit kwan ma ochiwo, mano ite mar 8, kwan ma ochiwo kanyo ma sirkal ochiwo gi ma en bende ochiwo, kwan gi opogore, tiende nang'o? Mano e kama entiere kar kanyo. To ema ber ni gazet mar People Daily ondiki odiochieng' ma kawuono ni en modhi maromo nade, omenda maromo nade molal e modhi mag tedo maromo bilion 9.6, tiende nang'o? Mago gik mantiere kar ka ma pod imedo lu. En adier, anyalo wacho ni sirikal mar moluor Bwana William Ruto nyaka koro nen to odwa terowa kama chalo nade nikech anto scandals gi tawinjo ga aol go kabisa nikech wan economy marwa ok ber kabisa. To seche miwinjo ni for example Kenya no import modhi machal mang'eny ma pesgi ng'eny kamae to onge ng'an madwaro account. Koluong waziri e committee kacha mondo obi olernwa ane gima notimore, ok odwa chopo. Mano kende is a red flag. Ng'isi ni nitie gima ok notim maber. Omiyo anyalo wacho ni sirikal motelni gi jatelo Bwana William Ruto nyaka koro to one ni to odwa kedo. Mae mibadhi, waluonge aluonga kaka entie. Mae mibadhi, koro gima nyaka onyiswa en ni to ang'o modwa timo mondo mi ozuia cases machalo kamagie from kuendelea. Kamano. Erokamano. Nitie machielo bende mantiere ite mar 10. Iwinjo kanyo ni Rebecca Miano wuok odhi gi jatend piny Kenya Dubai. Odhi gi William Ruto Dubai e romo mar COP28 madhi nyime. Koro nitie sigana mantiere kar ka ite mar 10 mano mar Daily Nation. Iwacho ni gin gik mage mantiere kar ka kotenore kod lokruok mar kor lwasi. Iwacho ni in the eye of a storm. En gima ne mantiere kar ka ka piny Kenya bende koro oywayo paro mawuok nyaka e pinje moko maoko. mantiere e romo mano mag galamoro makelo kanyakla pinje buora mano kama gintiere kacha Dubai ka gitemo twak e wechego mago mag lokruok mar kor lwasi. Mago weche mantiere kar kanyo ma bende waluwo kendo wabro kelonigi achiel kachiel. Wan gi jofwambo bende mantiere oko kacha to sigana ma kamae ondike kod jofwambo mag Daily Nation, mag Nation mago mantiere Dubai gin ang'wen ondiki piny kanyo ka gisomogi. Kata kamano gima giwacho kar ka wacho ni piny Kenya osebedo kanyo kaka le midhiero mopogore opogore kaluwore kod lokruok mano mar kor lwasi. Iwacho kanyo ni nitiere oro ma bende biro kuom kinde malach. Yaani kinde mane giloso kar ka iwacho ni magi e climatic chaos ma bende nitiere kar ka. En lokruok mar kor lwasi ma koro kelo jotelo loso kamoro achiel to Kenya nie diere. Kata sani wan gi El Nino, jatend piny Kenya osewuok odhi e romo ma kamano to nyaka sani e ite mar 12 ang'e ni wasome kar kanyo ji 16 owito ngimagi mana e bwo seche 24 jamni maromo 2500 bende ne otho mano ka kwan gi pod mana medore mano ka luwore kod koth mapek mar El Nino. Yes, en adier lokruok mar kor lwasi osemiyowa shida kabisa mana kaka isewacho to aparo ni jopiny bende neno Kenya kae seche machalo kamagie wan kod El Nino kendo koth chwe kabisa kendo iyudo ni seche ma koth chwe kaka seche ma chalo kamagie dhano ma for example oselalo ngimagi ng'eny kabisa jok ma ohulo oseywayo bende nitie. Anyalo wacho ni kata mana dala kucha bando manyocha dhano pidho probability ni gidhi kethore e puodho ng'eny kabisa kendo ibiro yudo ni kata mana next year dwe mar adek dwe mar ang'wen bech bando biro idho kabisa nikech mane dhano oyudo matin e higa samoro ji osetiyogo ji osetero nyithindgi ji oseterogo kata nyithindgi skul jomoko be osetiyogo e local consumption dala kacha koro ibiro yudo ni wabiro yudore kama tek kabisa dwe manyien sorry higa manyien kochopo dweche kata dwe mar ariyo dwe mar adek nikech chiemo ma wan go koro biro bedo ni tin kaka oganda. Anyalo wacho ni wasega bedo ka wan serious e weche mag kaka wanyalo deal for example ka nitie effects kaka gik machalo kaka floods gi wasega yudore ka ok wan prepared ma for example departments kaka mag disaster ka apenjoraga to pesa mabedo ga allocated e departments gi pesa gi dhiga kure nikech iyudo kaka nyocha for example Mombasa kacha nineno clash mane nitie between governor kod deputy president kanowacho ni bwana Gachagua ne wacho ni in kaka governor ang'o ma isetime iwachonwa ni floods nitie ohula ywayo ji ji tho but in kaka county government ang'o misetime to bende bwana governor Nasir penjo Gachagua ni to donge aparo nuwacho ni ubiro allocate funds makonyo wa kaka county governments e deal gi midhiero machalo kaka magie iyudo ka back and forth kaka machalo kamano ne dobedo ne, ne dogeng'i ka for example ne waritore ne, wa, ne, ne, ne waketo omenda thenge ama ne wan gi ng'eny seche ma wasigu dwa biro isewinjo mbi ama isewinjo fununu ni wasigu dwa biro monji e dalani ok ibi nindo e fwahi samoro ibiro ga chung' oko tibet e tiend ibute e tiend chiel kacha matin samoro ibiro nyiewo techni moro maduong' to after dakika 10 kamae kendo iwuok oko kendo imenyo chiel kamae ok inyal nindo e fwa kiseng'eyo ni wasigu biro biro monjo dalani mano e gima osebedo ka koso wakoso kaka sirikal ama mano e gima sirikal osegabedo ka koso seche duto emomiyo iyudo ni kaka nyocha wan gi kaka gie sani seche ma wan gi floods ni iyudo ka jogwa chandore kabisa kata mana kano kucha ng'e ni dhano chandre kabisa but gik ma kamagie ne dogeng'i kane wan gi mipango kamili manyalo miyo wakonyre gi weche machalo kamagie. Aya, nyakoro Jwang' kiyawo gazet kanyo ite mar 12 nitie sigana machielo kama bende ochiwo paro e wechego mag opinion ka ang' idonjo iye kanyo mano ka wantiere kar ka gi wechegi mago mag NHIF. Koro ndike kar ka ni NHIF set to terminate Uhuru's high school medical scheme. Ma en okumba mar thieth mar ichiwo ne jopuonjre mantiere e sikunde ma opogore opogore ma bende ichulo kata kod tend sikunde. Sani sigana ondika kod Samuel Owino. Owacho kar ka ni jatatije mano mar wechego mag jatatije mano ka NHIF bende no kar kanyo ka koro wacho ni ma onge chenro mar jatend piny Kenya manyien. Ma ne en chenro mane nitiere tend Uhuru Kenyatta kendo William Ruto onge kode e chenro ma kama. Ma nyalo bedo ni kele yo machalna. Program ni iluongo ni Edu Afya ma bende koro osebedo kanyo e kind higa 2019 nyaka 2022. Mana tok yiero kar kanyo koro iwacho ni sani nitiere omenda nok mar omenda kaachiel koda ka weche mag tudruok ma bende iwacho ni gik mane omiyo chenro gi duto kaluwore ng'ama nochwalo ng'ur ma kamae owacho ni jok ma osekawo chenro ni matiyo kode ginok kaachiel koda ka nitie wechego mag tudruok kata communication ma ok ni kare e kindgi kaachiel koda ka ji adi mong'eye magi weche moko ma bende pod kelo achiedh nade e weche mag okumba mag thieth ne jopuonjregi. Mae en lal maduong' kabisa ni jopuonjre nikech okumba mar thieth mane mane oket gi former president Bwana Uhuru Kenyatta ne konyo nyithindwa kabisa kendo ninyalo yudo kata ka for example nyathi obedo matuo ka en e skul to samoro in kaka janyuol ionge gimoro e mfukoni ibiro yudo ka ibiro nyiso japuonj ni to donge nyathino nigi NHIF card koro card ni ibiro kaw titiyogo e chiedho nyathi akia ni gimomiyo sirikal ogolo Edu Afya manyocha konyo nyithindwa kabisa nikech an kaka nene aparo ni en lal maduong' kabisa ni nyithindwa ama kata ni jonyuol nikech koro biro ketowa kama tek kabisa obiro maanisha ni seche duto ma nyithindwa kata manie college ama manie primary boarding ama kuonde ma gintie seche duto in kaka janyuol kogoni simu nyathini tuo nyaka to spend cash ior pesa mondo mi ochiedhe nikech ok an ibed kae ka in gi peace to wach ni nyathini tuo e skul kucha en lal maduong' kabisa ni jopuonjrewa en lal maduong' kabisa ni wan kaka jonyuol kendo aparo ni akia ni gima nomiyo gi arrive at decision machalo kamae nikech aparo ni okumba mar thieth mar nyithindo ni nyocha en gima ber kabisa omiyo ageno ni gigole to for example gibiro biro kod gimoro machalo kamae ajawacho ga pile ka pile ni idea maber ma sane ochopo to nyaka to koro wa implement mano en idea maber kabisa kendo ka giruche to ageno ni gibiro miyowa alternative nikech mae yo ma sirikal nyalo konyowago kaka oganda erokamano erokamano ahinya nyakromo joma dhi ite mar 14 kanyo nitie sigana machielo kanyo wacho ni nitie gimiluongo ni PrEP ma bende koro iwacho ni joma mine mapek nyalo bedo ni ka tiyo godo mondo mi gigeng' ane gamo tuo mar ayaki ne nyithindo mago ma e kinde ma koro kata gintiere gi tuono nyithindo ok bi yudo tuo machalo kamano ma kaluwore kod nonro manyien ma otim gwenge mantiere Nyanza imbo mar piny Kenya Western kod mano ma kadho wath nam chumbi bende koro nigi kwan mamalo mag jogo ma pod dhi nyime kod yudo kutegi mag ayaki. Anyalo wacho ni jolony ero wacho ni PrEP en gima ber okonyo mine man gi for example nyithindo mogamo remo mondo mi nyathi kik yud kute mag ayaki but an anya wacho ni wan kaka oganda sana sana oganda ma jaluo wabedo jok motang' kabisa waweuru bedo jok ma kia kama aye to wakia kama dhiye seche duto ma nini report machalo kamagi seche duto migologi iyudo ga kaka counties mag Nyanza kaka Siaya, Migori, Homa Bay ema lead e numbers mag jok man gi tuo mag kute mag ayaki anyalo wacho ni akia ni we are losing the fight but an aparo ni wasechopo kama chal ka gima wagoyo hatua e kedo gi tuoni but iyudo ka jomoko kuomwa I'm sorry to say jomoko pod timo atima gigie unprotected jomoko pod ok dwa control ok gidwa ji control oganda mar jaluo wabro dok chien kabisa seche ma gik machalo kaka magie pod medo chandowa nikech gima nyaka ing'e pile ka pile en ni inyalo mana dhi e tijino inyalo mana dhi e puodho inyalo mana dhi e kibarua ni no ka in ng'at ma dende ngima to kata gi jogo ma let's say ni ne otimre marach ba gigamo kute machalo kamagie wadhi uru mondo wakaw yien wadhi uru mondo wadonj e chieth e yo machon nikech iyudo ka jomoko lalo ngimagi nikech ne gichako chieth maber kasto along the way to gidhi to giweyo samiweyo chieth ibiro yudo ka viral load ni malo kabisa kendo ibiro yudo ka let's say Nairobi kata ni dak kata higni 5 ama 10 mbele tibiro yudo ka ngimani ng'adore machuok nikech iweyo chieth. Wabeduru jogo motang'. Piny sani ok ber ahinya. Waweuru bedo jok makia koma wuokie to wakia koma wadhiye. Wabeduru joma otang' kabisa kendo mae en message machiwo ni oganda mar jaluo sana sana ng'at ma kijana ja age 35 gi 40 aparo ni awuoyo kodu kendo aparo ni uwinja maber. Wabeduru joma otang', wabeduru joma oritore kabisa mondo wane ni to wadwa konyore e yo machalo nade wan kaka sana sana oganda mag jaluo. Aya, kamano bende mane twak ma Joyce Oduor donjogo kar ka ka en gi daktari Oliver Mito mano ka entiere kar kaachiel kachiel. Warang'ane ite mar 18 kaeto bang'e ang' watiek atieka kar kanyo gi wach mantiere kar kae ma bende ondik kar ka. To ang' wane, wane gazet ite mar 18 mano page 18 kanyo kama wantiere kanyo kod cartoon. Cartoon no inene nade? Boni mokwongo gima nitie kar kae wacho nitie ng'ama onindo piny kanyo wacho kanyo ni I protest but accept anyway. Entie piny kanyo jok mochung' bathego bende gin jok mong'eyo ng'ato bopondo toke kanyo moting'o kom mondik ni Office of Official Opposition nitiere kar kanyo ichonge mana mos mos gimineno kar ka msumeno moro bende bathe ka gimineno kar ka randa nitie gimoro michongo mana mos to jok moko buok moro bo keto sufuria e wiye moro nie tok, tok dhoot inene nade E machiegno ni en very interesting kabisa. Aparo ni ng'ani temo wacho ni on one hand Bwana Odinga e twak ma gin go gi moluoro migosi Bwana William Ruto. On one hand ochal ka ng'at moyie gi resolutions, on the other hand ochal ng'at ma protest. An anene kamano, akia ni in to inene nade. Aya, nitie ng'ama rito kom mar opposition cha bende opondo tok dhoot ka ipenjo ni ma to ng'a ma bende rango kom ma kama Raila Odinga bende nitiere piny ka ng'a chal kode koni to waneno jok machal gi Jeremiah Kioni gini jok machal kod Wamalwa jok machal gi Karua tiende nang'o e kinde ma gintie kar ka magi jok mantie kacha Azimio kod sirkal nyakwara Ramogi Ajwang' weche thoth ahinya monego bed ni warango e kinde ma wantiere sani ma bende ang' wakaw ane thuolo mondo mi warangane ite gazet machielo ma bende wadwaro mondo wanon kodi ka sani kapod wan gi Boni ang'e ni ang' warangane gazet machielo mano mar The Standard monego bed ni bende koro warango kar ka mondo mi wayudane ite kata ite mokwongo no ni to owacho nade kotenore kod gigi duto ma bende wabedo ka mondo mi wakelni ane achiel kachiel. Gazet mar The Standard bende wacho ka ni ma en ipenji kanyo ni en hits and misses of Ruto's pet project. Magi wechego mago mag Hustler Fund ma bende nosemi pek okinyi ma kawuono. Nitie weche mamoko ma pod nitiere kar ka ni gin mage motenore kod gigi duto. Nitie mano mar Sarai kotenore kod kambino mano mar Mumias iwacho ni en win mare ka nitiere kacha ite mar 23. Kata kamano weche pod thoth monego bed ni warango kar ka kotenore nyaka mago matimore e doho kaachiel koda ka mage mag tuke kama gintiere kar kacha e ite kanyo mogik. Mokwongo warango aranga ite mokwongo kar kae Boni ema watiek godo nimar ok ang' wayud thuolo mano mar yudo gik mantiere e wiye kanyo achiel kachiel mondo mi ang' wadhi adhiya kode nyime. Kwarango gik mantie kae Boni e ite gazet mokwongo kar kae ka gichal kanyo weche mag omenda ma bende osebed kacha ka walose mag Hustler Fund aneno ni kik wayud thuolo mondo mi waduoge to koro bende jood bura koro nigi paro mopogore opogore ni ka bende osebedo gi impact kata osemulo ngima ji e yo machalo nade. Mano nitie kar kanyo kuno mogi jo ang' somego e ite mar ariyo en emomiye pek kar kanyo ero nitiere kama gintiere kar ka iwacho ni two women's resolve to live positively with HIV get children. Odiochieng' ma kawuono piny mangima dhialo odiochieng'no mano mar ayaki. En gimoro ma pod wamedo lose kendo magi twak madhi bedo godo odiochieng'ni ma kawuono Boni mana kaka nwasemule kacha achiel kachiel. Kata kamano Moi Primary Kabarak parents bende koro nitie kar kacha. Iwacho ni magi jok ma obedo kacha ka chwalo paro mago mag donjo ne NEC kotenore kod nono mane ok odhi e yo makare mano mar penj mar KCPE. Nuru Okanga bende nitiere kar kacha Milimani Law Courts. Nuru Okanga notimo penj donge kata kamano noweye kod bail rabun mano ma siling 10,000 mano kuom gino ma ilieko ni noyanyo jatend piny Kenya yenyo ma jatend piny Kenya okelo meko machalo kamano. Kata kamano ite mar 10 nyakura Ramogi Jwang' kisomo Raymond Omolo chiwo kwan mopogore opogore mano kane nitiere kanyo odiochieng' manyoro kane ochiwo kwan mopogore kaachiel koda karango ni namba mar emergency gin mage mago mantiere kuonde mopogore opogore monego bed ni irango ni gintiere kuonde mage e pacho kae. Boni kwan gi pod medo mana medore to iwacho ni gin gik moko mosebedo kacha kadhi nyime e kuonde mopogore kama wantiere sani. E ite mar 12 nitie jogo monegi kod jonjore mago kama ne gintiere West Pokot. Gini pok orumo. Pod en midhiero mokwako gweng'no kendo onego bed ni giyudo resruok e kinde ma bende gikale midhiero mopogore opogore ma koro gintiere koni. Diwach ang'o e wiye nikech ma en gimoro ma pod nitiere kar ka monego bed ni irango matut. Shida mantie North Eastern mar insecurity en gima wasebedo go for muda maduong' kabisa. Kendo an to aparo ni kata sama nyo sirikal wacho ni gitero polise Haiti, to wan kod insecurity, shida mag insecurity North Eastern, wan gi shida mag insecurity Lamu, kuonde machalo kaka Mandera, nyabuok kabisa nikech amparo ni seche duto ma in gi problem kata mana e dalani kacha onego bed ni solve problem go first kapok idhi solve problem mar jirani. Aparo ni ok ang'eyo anto ok an jalony e weche mag security but aparo ni jatend migawo mar security bwana Kithure Kindiki aparo ni mae challenge maduong' kabisa sana e docket mare nikech oyudre kama tek kabisa nikech oyudo chal ng'at mo inherit shida ni nikech mae gimosebedo problem ni osebedo North Eastern kacha kuom muda malach kabisa kendo kata kiwuoyo kod obila moro nitie mosiepna ng'isa ni sana sana malo kucha yor Kerio Valley kocha problem ni en gima rampant kabisa to aparo apara ni nitie kaka jomoko osebedo abeda militia kacha kendo aparo nitie kata jomoko ma fund gi oripo tim athara investigation mondo wang'e ni ang'o matimre ga North Eastern kae. Problem mar bandits North Eastern kae ni ang'o makele nochakore karang'o dibed nitie jomoko ma fund jogi vijande gi ang'o momiyo gi resort dhi somo bunde mondo en mae kore life ma otegemea. Does it mean ni ng'ato chule ga mondo o destabilize the community e yo machalo kamae? Awacho ni oripo mano timre piyo kaka nyalore nikech seche duto kuonde ma arita kwe onge malong'o ibiro yudo ka gimiluongo ni development en zero places machalo kamago. Omiyo maya wach mondo bed ni wa sort out piyo piyo kaka nyalre mondo wane kaka wanyalo gero taifa marwa kaka wa jo-Kenya. Aya, nyakoro mogi jogo mana ng'iyud kanyo e ite mar 12 mano ka irange kar kacha jopuonje bende monego bed ni rango gin maromo nade jopuonj jogo mosebedo kacha ka ochung' e lo jopuonj madongo e sikunde maromo 3000 koro nitiere kata omenda monego bed ni imiyogi kanyo e wiye ma balang' mawuok e sikunde mopogore opogore. Nitie sigana mantie kar ka atieko wadonjo e weekend weche mag tuke nitie ero iwacho ni Man United all back but can't bite. Giketo picha Garnacho. Kia gimomiyo mane moketi kata kamano boni weekend weche thoth. Watiek atieka gi kanyo wach mari mogik nyalo bedo mane. Weche thoth wach mara mogik en ni mana kaka asewacho kendo adwa emphasize wabed jok motang' kabisa. Nyocha asomo report moro baparo ni ne ogole mana machiegni kamae jogo magamo kute sana sana gin rowere gin jogo matindo. Does it mean ni jogi ema koro engage e active nini sex kose en wach machalo nadi? Wabed uru joma oritore kabisa kata mana jogo manie keny dhi opimre. Ket wach mar pimruok mag kute mag ayaki e kindi kata gi jaodi ama kindi gi dichuori miye priority. After 2-3 months dhi upimre mondo ung'e ni to chal maru chalo nadi. To ka un gi tuoni to ang'o munyalo timo mondo for example ugeng' kata let's say ni min odi en gi nyathi matin mayom ma kanyocha omako ich inyalo konye nadi mondo mi nyathini to owuog nyathi ma negative. Wabed uru joma otang' kabisa seche duto ka afya marwa ber yak wabiro yudo kaka wanyalo tiyo to wagero piny. Erokamano. Agoni erokamano Aboni kendo wageno bedo kodi kendo juma manyien ka Nyasaye omiyowa thuolo. Nyakora mogi jwangi kanyo ma koro kelowa e giko manono ma gazet. Ang' watiek atieka gi kanyo ka waweyi gi thuolo mondo mi ne Ramogi TV Joyce Oduor donjo kod twak. An atiek gi kanyo gazet ne wakelo ni kawuono mano ka wanono gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. An alore gi ka. Nyasaye mondo oriti ka imedo ne Ramogi TV kedo gi Ayaki e twak mabiro. Nakelo ni chenro anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwaro mokew nyaka Chango, oriti masani. Sasa vile uliambiwa that umeshinda ulihisi aje? Nilifurahi na nikashuku ni kama itakuwa ni ukweli ama ni zile phones tu wanapiganga tu. Lakini sasa si umefika? Sasa nimefika, nimeamini ni ukweli. Umeamini ni ukweli. Ongelesha watu nyumbani, waambie vile wanaweza jipanga pia wafike hapa pia. Nasaambia hii mchezo wa Jipange na Viusasa ni wa ukweli kabisa, na wanaweza cheza na washinde kwa venye mimi nimeshinda. Shinda mamilioni, mamilioni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitanigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manum. Sukari ore, ng'ich bende ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuenyra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Nimechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha. Hey, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno, mana e Ramogi TV. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitanigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manum. Sukari ore, ng'ich bende ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuenyra kodi nyathini ang'ara chu. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka romo gi kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakura magajwang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Viken wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo warom. Nyakwar Ramogi Ajwang' tarik 1 dwe mar 12 higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' kedo kod tuo mar ayaki. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono mane twak ma bende wadwa bedo godo mar mondo mi wang'e ane ni to e pinywa mar Kenya kae gin okenge mage ma bende oseketi mar duoko piny landruok mar kute mag ayaki kaluwore ni nyaka sani sirikal ma pacho kae nitiere kod lek mar ni kochopo higa mar 2027 to onge ng'ato ang'ata kendo mabiro bedo ka gamo tuo kata kute mar ayaki. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono e kinde ma piny ngima hingo odiochieng' kedo kod kute mag ayaki, wabago twak maket kod mae mar mondo mi wago mbaka ni gin okenge mage mwanyalo goyo mar mondo mi waduok piny landruok kute mag ayaki. To kaluwore kod nonro ma bende wuok ka National Syndemic Diseases Control Council, landruok mag kute mag ayaki nyaka sani nitiere mathoth ahinya e kind rowere mago mantiere kind higni 10 nyaka higni 35. Kata kamano, ang'o monego bed ni timo ahinya ahinya to odiochieng' ma kawuono, to ok en odiochieng' ma kawuono kende, pile ka pile mar mondo mi waduok piny landruok mag kute mag ayaki e pacho kae. Mano emomiyo okinyi ma kawuono Nyakwar Ramogi Ajwang' antiere kod wendo ma bende abiro bedo katudora godo achiel kachiel ka entiere studio marwa e kaunti ma Kisumu. Wendo mantiere godo en Dr. Oliver Mito. Dr. Oliver Mito en manager weche mag thieth mano mar AIDS Healthcare Foundation. Bende obiro nyisowa ni riwruok ma bende ochung' neno ang'o ma gitimo mar mondo mi giduok piny landruok mag kute mag ayaki. Oyawore Dr. Oliver ka entiere kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono ichiew nade? Machiegni inyalo kawo thuolo mar mondo mi mos Nyakwar Ramogi Ajwang' to bende nyiswa ni in kaka manager mar weche mag thieth ka AIDS Healthcare Foundation inyalo nyiswa ni foundation ma kamano en foundation matimo ang'o? Oliver. Erokamano, achiew maber kawuono. Ago erokamano kuom chiew maber newach kawuono en ndalo mar chieng' mar ayaki e piny. To kendo kawaida chieng' mar ayaki e piny en chieng' ma watimo chiwruok to kendo watimo nenruok. Watimo nonro kuom lweny mar tieko ayaki e piny. Kendo en chieng' ma watimo luor ne joma oseweyowa, joma osetho kuom tuoche mabiro gi giyudo ayaki e piny. Koro en chieng' ma very important sana e kalenda wa, to en chieng' manego waket malo kuom kaka wanyalo tieko ayaki e piny kae. Erokamano. Erokamano ahinya Koro Dr. kaka kineno Inyalo dhi mbele, adwa ng'adi kapok itieko wach. Pole pole pole. King'iyo numbers ma wan godo kaka sani iyudo ni 3.7% ema nigi tuo mar ayaki e Kenya. Namba ni osedhi piny to namba ni osebet ka dhi piny, koro wan e right direction. Lakini king'iyo namba ni 3.7% ni contribution mar mine en 5.3% to contribution mar dichuo en 2.7%. Koro mine contribute almost nyadiriyo compared to dichuo. Kendo king'iyo counties ma matangulia e tuo mar ayaki, iyudo ni number 1 en Homa Bay, number 2 en Siaya, number 3 Kisumu, number 4 Migori, to number 5 Busia. King'iyo kuom counties abich go, 4 kuom counties 5 go gin counties ma nie pinywa maluo kae. Koro pod ok wan maber king'iyo ukarabati gi gik mwaseketo towards geng'o tuoche mar ayaki e piny kae, kwanza e Kenya kod korwa kaluo koni. Koro pok wachopo mabor. The other thing manego wang'i en gima iluongo ni epidemic control. Epidemic control en ga sama koro tuoche manyien, king'iyo joma yudo ayaki manyien gi joma tho kuom ayaki, joma yudo ayaki manyien nego bed piny, nego bed lower than joma tho kuom tuo ayaki, lakini Kenya pok wachopo kanyo. King'iyo kata last year kende, iyudo ni joma otho gi ayaki ne gin joma 18,000, lakini king'iyo joma noyudo tuo ayaki manyien ne en 22,000. Koro pod wan mabor gi epidemic control ma koro miyo ayaki Kenya kae pod en an epidemic. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya Oliver, Dr. Oliver. To wang'eyo ni thuon wach mar odiochieng' ma kawuono e kinde ma koro piny ngima hingo odiochieng' kedo kod landruok tuo mar ayaki. Thuon wach kata theme mano ma higani mar 2023 en let communities lead. Matiende ni wawe mar mondo mi oganda kata anyuola mar mondo mi otel e kedo kod tuo kata landruok kod kute mag ayaki. Mae tiende nang'o? Oganda kata anyuola onego bed ni telo e kedo kod landruok mar kute mag ayaki e yo machalo nade? Mar mondo mi kochopo kata higa mar 2027 e piny Kenya kae, koro onge ng'ata ng'ata ma ponono nyalo gamo kute mag ayaki. Dr. Oliver. Erokamano. Koro chenro mar higani kaka iwacho en mar neno kaka wanyalo konyo oganda mondo otel e wach ma kaka ginyalo kingo kik giyud ayaki, kod kaka ginyalo telo kuom ka thieth gi, kod kaka ginyalo telo kaka programs gi policies ma waketo gin ema giketo kifua mbele ma gihakikisha ni wadhi maber. To gimomiyo wawacho kamano en niya, wasebedo gi policies gi higni mang'eny sana, lakini osebedo ka ok wa involve oganda manie ute kucho, manie dala kocha towards konyogi kaka ginyalo kingre gi ayaki. Usually iwacho ga ni gima idwaro nokonyi nego a kuomi. Koro ok ber ka weche waber ma wakelo ni mondo okonyi to ok wa involve. Usually iyudo ka matin ok ibi neno kiyiero kaka ji wacho. Koro ber ga ka ibedo involved totally right from the start. Mane ka nyalo konyi. Koro king'iyo higani, apart from paro wach oganda kaka nyalo telo towards thieth gi kingo ayaki, wasebet ka wang'iyo oganda, wang'iyo ni to kute ma ayaki ma wadhawo ne ni, ma watemo, wasebet ka wamedo okang' higa ka higa, lakini pod ok wayud epidemic control. Jomage mayudo ayaki ni sana? En group mane mayudo ayaki ni sana? Newach ka wamedo endelea ni wan wathiedho athiedha ayaki to ok wang'i ni group mane mabedo most affected, ok wabi endelea mbele. Koro king'iyo the joma yudo tuo manyien higa ka higa, wang'ni waneno ni jok manigi higni 10 nyaka 19 ema lead e joma yudo ayaki e Kenya wa kae. To king'iyo population mar Kenya wa kae, 59% of population wa en jok ma nigi 10 to 19 years of age. Koro en a very risky ground. Kineno ka population wa almost 60% en jogi, to jogi be gin ema giyudo ayaki manyien higa ka higa, wan e dangerous ground. Koendelea kamae to wabo lalo jogi sana. Koro sani nitiere program ma watimo miluongo ni Masira Didek. Kendo the National Syndromic Disease Control together kod partners moko kod wan AIDS Healthcare Foundation waluwo Masira Didek. Masira Didek ni en ang'o? En what we call triple infection. Koro wang'iyo joma nigi higni 10 nyaka 19. Ng'enygi masira mokwongo en gin ema gi lead e new infections. King'iyo joma yudo tuo manyien, iyudo ni up to ji 62 week ka week gin nigi yudo tuo mar ukimwi e nyithindo ma nigi higni 10 nyaka 19. Mano mana achiel. Mar ariyo, joma nigi higni 10 nyaka 19 ma nyiri, iyudo ni ma king'iyo joma odhi osuptal manigi ich, 18% of joma odhi osuptal ni nigi ich, iyudo ni nigi higni 10 nyaka 19. Mano mino ni kuom mine 5 modhi osuptal ni nigi ich, achiel en nigi higni between higni 10 nyaka 19. Mano ni malo sana. Masira mar adek en mar sexual gender based violence. Magi nyithindo gin gi higni 10 nyaka 19. Gin nyithindo ma ok onego bed involved gi weche mar nindruok. Lakini iyudo ni king'iyo cases mabedo reported mar nindruok mochun godo ng'ato, iyudo ni 38% en mar cases gi en mar nyiri manigi higni 10 nyaka 19. To mano mana cases ma reported. Nitie cases mang'eny mani oko kae mok bed reported. Koro king'iyo masira adek gi, magi masira manego wang'i sani, wane kaka wanyalo geng'o gi, wanyalo chungo gi. To ang'e ni ka wachungo gi kamano, to wanyalo duoko piny namba mar joma yudo kudni manyien higa ka higa. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya Dr. Oliver, kendo amor gi kaka ponono ilero kanyo gigo monego bed ni itimo mar mondo mi oduok piny landruok mag kute mag ayaki. To kinde mang'eny wang'e ni e kinde ma landruok mag kute mag ayaki nitiere pacho kae, adwaro ni mar mondo mi ponono watwagi kotudore kod achiedh nade ma ponono jo Kenya nyalo bedo ni yudo ahinya ahinya kotudore kod wechego mag yudo thieth e kama chiegni. Kwang'iyo kuom ranyisi, ponono nyalo bedo ni nitiere gwenge moko ma yudo kata yedhe mago mag amuonyo. Wang'e ni mago jogo mantiere kod kute mag ayaki kinde duto gintiere kod yedhego mago mag ARVs monego bed ni giyudo. Bende nyaka sani yedhe ma kamago ji muonyogi e kasa mowinjore kendo kaka owinjore mar mondo mi waduok piny landruok mag kute mag ayaki, nikech iwacho ni kimuonyo yath makare to nyalo duoko piny viral load mari kendo ok inyal kata keyo kata miyo ng'ama chielo kute mag ayaki. Nyaka sani chenro mar thieth e pacho kae chalo nang'o? Kendo chenro mar thieth e pacho kae aneno ka wasetimo maber, wan gi progress maber. Kata ka wawacho ni pok wachopo kuma wadhiye, lakini king'iyo higni 10 chakre 10 years ago, wasebedo gi a lot of improvements. Tanyalo nyisou kamae. King'iyo kata tuo manyien, tuo miyudo manyien kuom nyithindo 0 to 10 years of age, tuo manyien osedok piny by 65% over the last 10 years. King'iyo higa 2013 ting'iyo higa 2023. Higa 2013 niyudo ni nyithindo mane yudo tuo ne en around 12,000 every year. But sani king'iyo 2023 only 4,000 only 4,000 oyudo tuo. Kendo king'iyo adults kendo wa improve maber sana, wa improve by 80%. King'iyo the year 2013 iyudo ni up to 88,000 ne wayudo tuoche manyien. To sani king'iyo en up to 17,000. Koro progress nitie, wadhi mbele maber, lakini pok wachopo kanyo. To koro wanyalo timo nade mondo wachop kanyo? Koduogo korka yath. Yath aneno ka tinde ji muonyo maber, newach kata king'iyo joma ne nie yath, king'iyo higa 2013 joma ne nie yath ne en around 600,000. Lakini sani wasechopo up to 1.2 million mar joma nigi yath. Mano 97% improvement. To iwacho ga ni kiketo mondo itiek, mondo igeng' spread mar kute mar ayaki, negi hakikisha ni ng'ata ng'ata manigi tuo mar ayaki nie yath. To ka in e yath, ibo duoko kute piny, mano iluongo ni viral load suppression. Kiduoko kute piny, to koro kata idhi nindo oko, ok inyal chiwo kute. E gin wadwaro ni ng'ata ng'ata manigi ayaki nego bed e yath, to muonyo yath pile. To sani king'iyo kaka over the last 10 years wasemedo joma nie yath by 97%, tang'o ni wan maber kabisa, waendelea maber. Koro nego waendelea wahakikisha ni ng'ata ng'ata manigi kute mek ayaki omuonyo yath maber kaka dwarore, to kendo muonyo at the right time, to kendo chiemo maber. Aya, king'iyo namba 2 kendo, kaka nakonou ni joma nigi kute mar ayaki Kenya ka en 3.7%. Lakini pod ok wamor gi king'iyo kaka nyithindo yudo kute mag ayaki kuom min gi, either from sama oting'e ich, koso koro kata sama inyuole, kata sama odhoth. Iyudo ni percentage mar spread from miyo to nyathi en 8.7%, ni malo moloyo kata the national average mar 3.7%. Koro pok wachopo kanyo. Iyudo ni pod wayudo nyithindo, pod inyuolo nyithindo mang'eny mayudo kute mag ayaki despite efforts gi gik mwaseketo mondo mine kik mi nyithindgi kute mek ayaki. Oliver, ka ng'adi To gik matin, mwaseketo ka en ng'adi matin kamae. Oliver, ponono gin okenge mage ma ponono e kinde ma ng'ama miyo ka en gi ich kata kopek, okenge mage monego bed ni luwo mar mondo mi ogeng' landruok kute mag ayaki kowuok e, ng'am, e del min gi kadhi kata ir nyathi e kinde ma podi entiere e ich, kaachiel kod kinde ma kata inyuolo nyathini, ere kaka inyalo geng' mar mondo mi landruok ma kamano kik dhi nyime kata kik medre? Mana kaka iwacho, en ni atamalo 8.7, ma en atamalo maduong' ahinya. Ere kaka inyalo geng' chenro ma kama? Nikech kaluwore kod nonro moro ma bende asomo e gazet odiochieng' ma kawuono, iwacho ni joma mine tiyo kod yedhego mago mag PrEP e kinde ma gintiere kod ich, ponono osegeng'o mar lando kute mag ayaki kowuok e min ka kadhi ir nyathi, ahinya ahinya to e kindego mag nyuol. Erokamano sana. King'iyo wachno, iyudo niya, kwanza serikal osetemo sana. Serikal osetemo mohakikisha ni osiptende te manigi konyruok mar mine manigi ich timo testing. Ipimo, gihakikisha ni mama moro amora mobiro manigi ich nyaka pime wach ayaki. Koro mano en ga gima ber sana. Gin wadwa nyiso joma miyo. Kineno anena ni kiyudo ayuda ni in gi ich, tem haraka sana ibi osuptal as fast as possible. Newach gima timre ni miyo te mabiro osuptal ipimo gi ne wach ayaki. Shida bedo miyo moko ma koseyudo ich to pod ok bi osuptal. Gidwaro ni gin giendelea dak adaka e ot mok gibiro osuptal, to samoro giendelea ga ma ginyuol e ot. Lakini miyo mabiro osuptal ipimo gi, to kapo ni oyudi gi ayaki, gima ber ni tinde en test and treat. Ipimi, to koyud ni in gi ayaki, ichako thieth sechego. Kochak thieth sechego, konyo mondo duok kute mek ayaki piny. To koduoko kute mek ayaki piny, hakikisha ni ok inyal miyo nyathino ayaki. Koro number one thing en hakikisha ni miyo gi te waketo gi, miyo te moyud gi kute mek ayaki ka gin gi ich, iketo gi e yath, to ihakikisha ni gimuonyo yath kaka dwarore. Ka gitimo kamano, ok gibi miyo nyithindo ayaki. Mopogore gi mano, nego bed ka gibiro e visits mek waluongo ni antenatal visits. Nego gibi a minimum of visits 4. To with kila visit, nego ong'i kapo ni nitie tuo moro amora ma giyudo. Mano dich number one. Number two, wang'iyo kapo ni wang'iyo level mar CD4 gi viral load, wang'iyo ni ochopo nade. Gin gi viral load man, gin gi kute mar ayaki mani malo sana manyalo miyo nyathi, koso giendelea gi yath kaka ne waloso kodgi. To kohakikisha ni giendelea gi yath kaka ne waloso kodgi, mano wase confirm ni gidhi maber, ok ginyal miyo nyathi kute mek ayaki. Aya, kochopo ka koro miyo gi ochiegni nyuol, ka koro gibiro ka gin gi labour kata ka gibiro nyuol, kendo wachak wanuoyo, wachak wanuoyo kapodi ne miyo gi onge ayaki, wanuoyo pimo ka kaponi giyudo ayaki koso pok giyudo ayaki. Niwach wasefwenyo ni miyo mang'eny chako visits ka iyudo ka ne gionge ayaki, lakini as dwe ka dwe endelea, ginyalo yudo ayaki along the way, niwach pod gin active e wach mar nindruok. Koro wanuoyo testing e third trimester, wanuoyo testing sama ibiro nyuol cha, kendo wanuoyo testing bang' nyuol mondo wahakikisha ni ok iyudo tuo mar ayaki. To moro mane nigi ayaki, wahakikisha ni dwe ka dwe ibiro, wamedi yath, imuonyo yath, wamedo puonji. To kendo tinde wahakikisha ni kata in gi tuo mar ayaki, as long as imuonyo yath, nego ibi mi nyathi chak mar thuno. Serikal nochako theme moro miluongo ni "Ya mama ya bamba", ma maanisha ni chak ma kuom min e chak maber ne nyathi. As long as miyo gi muonyo yath. To koro kata ka gimiyo nyathi chak, nyathi ok nyal yudo kute mar ayaki. Aya, koro nyathini konyuol, konyuol kuom miyo mane nigi kute mek ayaki to miyo ni ne muonyo yath, nyathini bende chako muonyo yath as soon as onyuole. Mae To waluongo ni kang'adi matin prophylaxis. Oliver, Ok kang'adi omuony yath matin ni en gi kute. Oliver, Oliver kang'adi mana matin, iwacho ni tok ka miyo ni iseleronwa wuoth ma miyo ni bedo godo e kinde ma ponono en miyo mapek to nitiere kod kute mag ayaki, odhi mbele kod muonyo yath nyaka chieng' ma osekonyore. Bende nyaka sani ang'e ni kaluwore kod lony ma lakteche osebedo kabiro godo, podi onyalo kata dhodho nyathine to omuonyo yath e yo makare ma ok olewo, kendo mano nyalo duoko piny chwalo ne nyathi kata miyo nyathi kute mag ayaki. E kinde ma miyo timo kamae, e miyo, mine mantiere kod kute mag ayaki, gin bende ang'e ni onego bed ni ka okawo okang' mar dhodho nyathino, onego bed ni odhodhe dweche 6 mokwongo mag nyuol mar nyathino maonge miye gimoro amora. Tiwacho kanyo ni nyathini kosenyuole, bende en bende obiro chako kawo yath, kata ibiro chak miye yath ma, yedhe mag ayaki. Yedhe ma kamagi nyiso ni nyathini bende nitiere kod kute mag ayaki, kose en timiye yath nikech ang'o? Erokamano. Koro yedhe mimiyo nyathini gin yedhe ma imiye mondo oking yudo ayaki. Kingo mondo kik oyud ayaki, ok ni en gi ayaki. Koro yedhe gi be gin syrups mabecho, giyot miyo, imiyogi pile ka pile. Koro lure gi, koro gin yedhe ariyo. Nitie ma kapo ni mama ni onge chak, onge chak ma miyo nyathi ma chak ok bi kata matin, to nyathini bo tiyo atiya gi yedhe go kuom wige 12. Lakini ka en nyathi ma koro odhoth kaka ne wawacho, ma be wadwaro, en nyathi ma botiyo gi yedhe gi, ma koro chieng' ma boweyo dhoth, obo endelea tiyo gi yedhe gi for weeks 6, wige, jumbe 6 kende mokadho weyo dhoth. Mano bo hakikisha maber kabisa ni nyathini ok yud ayaki. Koro wang'e maber ni yath ma wamiyo nyathini ok wamiye ne wach en gi ayaki, wamiye mondo waking nyathini kuom yudo ayaki. E gin wamiye yedhe go. The other thing ma watimo, paruru ni nitie mine mane wapimo kane nigi ich to ne gionge ayaki, kendo wapimo gi ka ginyuol to pod gionge ayaki. Lakini gin mine ma gin at risk, gin gi dichuo, pod gitimo nindruok, koro nyaka waendelea kodgi, wawuoth kodgi, wahakikisha ni ok giyudo kute mar ayaki. Koro the other thing ma watimo en ipimo gi kendo sama gikelo nyithindo chanjo. Koro ka gikelo nyithindo chanjo, pod wamedo pimo, wamedo pimo minegi. Wang'iyo ka pod ni giyudo ayaki koso giyudo ayaki. Newach ng'euru ni wadil gi mine ariyo kae. Wadil gi mama ma nigi ayaki to ok wadwa ni omi nyathine ayaki. Wadil gi mama ma pok wang'eyo ka nigi ayaki. Newach ka walewo ng'eyo ni en gi ayaki, nyalo bedo late. Wanyalo yudo ka osemiyo nyathi kute mek ayaki. E gin koro nyaka walu gigi maber kabisa. Gima watimo kendo en nitie miyo moko ma gionge kute mek ayaki, but iyudo ni dichuo ok ong'eyo status ne. Koro mine gi kobiro ga e clinic, wamedo encourage gi, waloso kodgi maber kaka ginyalo kelo dichuo mondo dichuo bende opimi. Kapo ni dichuo, nitie chuo mok ohero biro e clinic newach gineno ni ma clinic cha macha clinic mar mine, abo pango line, ok adwa pango line. Koro nitiere test kits miluongo ni oral self test kits minyalo pimri godo kiin. Kendo en ena ma iywayo olap e dhogi tipimo bang' dakika 20 ineno kaka results gi en. Koro miyogi waloso kodgi maber, wapuonjogi kaka ginyalo tiyo gi these test kits, to gidhi gibedo piny gi mzee to ginyalo pimre godo kata e ot. To ka gipimre e ot to opo ni owuok ni jaduong' be nigi tuo ayaki, to chunogi ni nyaka giduog osuptal mondo wanuo pimo ni mondo walos kod miyogi gi jaduong'. Koro mano konyo sana. Kochopo korka nitie joduong' moko ma tamore pimo, ok gidwa pimruok, to pod gidak gi miyogi wasepimo wayudo ni onge ayaki. Lakini remember, wadwaro hakikisha ni miyogi ok yud ayaki, to miyogi ok mi nyithindo ayaki, nyithindo manie ich. Koro ka jaduong' odagi pimruok, to jaduong' bende odagi tiyo gi rabo, miyogi wamiyo yath miluongo ni PrEP. Koro PrEP ni miyogi ka muonyo PrEP gi, kapo ni Kata jaduong' ne nigi tuo ayaki, jaduong' ok nyal miye tuo ayaki. Nyaka chieng' to pod wamedo, wamedo loso gi miyo gi to miyo gi be pod medo loso gi jaduong' nyaka chieng' ma jaduong' nyalo yie ma ma bi for pimruok. Koro mano be wa hakikisha ni Oliver, ang'adi matin, kata kamano isebedo kilero points makare ahinya kendo mago ma wanyalo wacho ni kelo puonj makare ahinya ne oganda mago ahinya ahinya to odiochieng' ma kawuono mwakedo kod landruok mag kute mag ayaki. Ti iwacho kanyo ni e kinde ma ponono en miyo ma entiere kod kute mag ayaki to osebedo komuonyo yath e yo makare kendo osebedo komuonyo yath pile pile matineno ok onyal miyo nyathine kute mag ayaki. To kinde ma koro nyathini osenyuole kendo miyo min gi osebedo ka dhodhe, nitiere yath mimiyo nyathini to wang'e ni kinde ka kinde ute thieth kata ijiwo joma mine mantiere kod nyithindo matindo mar mondo mi ndalo wanyalo wacho ni dweche auchiel mokwongo mago mag nyuol gine ni nyathini odhoth ma onge chiemo moro amora ma imiyo nyathini. To wang'e ni tok dweche auchiel nyathini inyalo bed ka imiyo koro chiemo moko. Ne mine mantiere kod kute mag ayaki, ka nyathi osechopo dweche auchiel michako miye chiemo, pod inyalo dhi mbele kod dhodhe kose koro iweyo ma koro ok idhodh nyathini kaluwore ni ponono koro kute mag ayaki nyalo landore kanyo. Mano ema adwa ni iler mana bende e yo makare. Dr. Oliver. Erokamano. Kosekadho dweche auchiel kawaida wachako ga miyo nyathi chiemo moko. Lakini paruru niya, ok wachung ga chiwo miyo nyathi chak mar thuno. Chak mar thuno be dhoth mar nyathi be pod endelea kata ka pod nyathi bosechako chiemo moko. Koro kata kosechako chiemo moko to pod omedo dhoth, pod en at risk mar yudo kute mek ayaki. Koro nyathini pod endelea gi yedhe mane wamiye mar kingo kute mek ayaki. To the only time ma nyathini bo weyo tiyo gi yedhe mek kingo kute mek ayaki en kaponi koro bo weyo dhoth. Ka oseweyo aweya dhoth kamae, to bo endelea gi tiyo gi yedhe mag kingo kute mek ayaki kwa 6 weeks kende, for jumbe auchiel kende. Koro bang' jumbe auchiel go to koro nyathini nyalo weyo tiyo gi yedhe go kabisa. To kendo gima watimo, nyathi sama oendelea gi muonyo yedhe mag kingo ayaki gi, nyathini be nyaka waendelea pimo ga. Newach ok wanyal dwaro ni pod waketie yedhe mag kingo ayaki to samoro iseyudo ayaki. Koro nyathini konyuol ga, nyaka oyud test mokwongo. Test mokwongo nyathini nego oyud either within jumbe auchiel kata within the first time miromo gi nyathini ipime. Ipimo ing'iyo ka oyudo ayaki koso ok oyudo ayaki kuom min gi. Kok oyudo test ni kendo wachak wanuoyo ka nyathini nigi dweche auchiel. Dweche auchiel kendo wanuoyo pim, wang'iyo ka nyathini oyudo ayaki koso ok oyudo ayaki. Kendo kok oyudo, wachak wanuoyo ka nyathini nigi higa achiel. Wang'iyo koyudo ayaki koso ok oyudo ayaki. Kendo kok oyudo to koro wanuoyo ka en gi higni 1.5. Wang'iyo koyudo ayaki koso ok oyudo ayaki. Koro bang' kanyo, as long as nyathini endelea ga dhoth, wanuoyo test ni every 6 months ma nyathini pod endelea ga dhoth. Nyaka chieng' ma nyathini bo weyo dhoth, eka wanyalo wacho confidently ni nyathini owuok maonge tuo mar ayaki. Aya, erokamano ahinya Dr. Oliver. Podi wantiere twak okinyi ma kawuono. Mak mana ni daher mar paro ne joneno magwa ni okinyi ma kawuono mano TV mar Ramogi obago kata nitiere kod medical camp mano e od thieth mano mar Sena Level 4 Hospital mayudore e county ma Homa Bay. Mana kaka ineno kanyo, mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok kanyo Sena Sub County Hospital mayudore Mbita mano e county ma Homa Bay. Nitiere team marwa mar Ramogi TV ma nyaka sani koro goyo tacha e county ma Homa Bay kono mar mondo mi okel ne jopiny chenro mopogore opogore mag thieth mantiere maginyalo yudo e yo makare. To magi duto watimo ahinya ahinya gi sani ma TV mar Ramogi kata Ramogi TV hingo higni 2. Ne wachako en higni 2 koro nyaka ne wabede e yamo, mane momiyo waneno ka en chenro makare mar duoko lwedo ne jopiny kata ne johera magwa mosebedo kodwa e wuoth mar higni 2 nyaka ne wachak lendo achiel kachiel. Mana kaka ineno kanyo, mago gin ikruoge mopogore opogore ma koro itimo e od thieth mano ma Sena Level 4 Hospital mar mondo mi jopiny ochop kuro achiel kachiel okinyi ma kawuono oyud chenro mag thieth e nengo moywe kata oyud chenro mag thieth manono, mano medical camp, ka nitiere jomopogore opogore kata lakteche mopogore opogore mabiro bedo kachopo kanyo mar mondo mi olos kod jopiny. Ponono ni intiere koda kata intiere aluora mar Homa Bay, intiere aluora mag Mbita, Sena kanyo, tinyalo chopo mar mondo mi odiochieng' ma kawuono iriwri kod Ramogi TV e kinde ma koro wakeloni chenro mar thieth, mano medical camp ma bende nitiere e od thieth mano mar Sena Level 4 Hospital mantiere e county ma Homa Bay. Mana kaka ineno, ineno ka nyaka sani koro ji osechopo kanyo mar mondo mi gindikre. Jomopogore opogore, waneno kanyo joma mine kaachiel kod joma chuo, gisechopo kanyo ka gipango lain mar mondo mi giyud chenro mag thieth e kinde ma koro Ramogi TV oneno ni mano en okang' makare mar duoko lwedo ne jopiny mosechung' kodwa motegno kuom thuolo mar higni 2 nyaka ne wachak lendo e pacho ka. Ineno ka nyithindo bende, joma mine moko ochopo kanyo kod nyithindgi mar mondo mi gin bende kik gidong' oko e kinde ma koro Ramogi TV okelo ne jo Homa Bay chenro mar thieth manono kata free medical camp manitiere e od thieth mano mar Sena Level 4 Hospital e county ma Homa Bay. Nyakwa Ramogi Ajwang' kintiere e county ma Homa Bay kod aluora mare, chenro ma kamano chakore okinyi ma kawuono, mano free medical camp chakore okinyi ma kawuono kendo ang' odhi nyaka kar saa 10 ma midhiambo. Omiyo kik idong' oko, en thuolo mar odiochieng' kata en chenro mabiro dhi mbele odiochieng' alanga kata odiochieng' duto. Ineno kanyo jomopogore opogore ma koro osechopo kanyo, joma mine, joma chuo kaachiel kod nyithindo, gichopo kanyo mar mondo mi gin bende opim dendgi. Ponono ka ng'ato nitiere kod tuo moro amora, onyalo bedo kod thuolo makende odiochieng' ma kawuono mar loso kod lakteche mantiere kod lony mar arieya mar mondo mi othiedhgi e yo makare. Kata kamano, pod wamedo mana goyonu erokamano kaka joneno magwa mosebedo kodwa kuom thuolo mar higni 2 mar mondo mi wawuoth e yo makare. To chenro ma kamae en mar duoko lwedo ne jopiny. Jopiny bende owinjane ber ma Ramogi TV nyalo kelo e kor gwenge mopogore opogore. To e giko dirani kochakore odiochieng' ma kawuono, TV mar Ramogi opango chenro mopogore opogore mabiro bedo katimore e county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono, kiny kaachiel kod Jumapil wantiere e county ma Siaya, mano e gwengego mag Bondo. Omiyo chenrowa duto kik bayi nyakwa Ramogi Ajwang', ne ni kumoro amora miwinjo ni jo Ramogi chopo, tichopo kacha mar mondo mi iriwri kodwa achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. To bende dagomb mana mar paro ni nyakwa Ramogi Ajwang' ni chenro ma kamano en thieth ma onge chudo. Koro ng'ato ang'ata ponono kik ng'isi ni igol gimoro. Chenro no mar thieth matimore e od thieth mano mar Sena Level 4 Hospital e county ma Homa Bay en chenro mar nono, en thieth manono, onge chulo gimoro amora. Emana kichopo kacha to kisendikori e mesni mopogore opogore ma bende ne waneno koket kanyo, kisendikori kanyo to koro ibiro bedo kiloso kod daktari mar mondo mi inyise shida moro. Kapo nono ni iwinjo ka dendi onge, ni dendi ni ponono nitiere kod lit moro kata intiere kod tuo moro amora, odiochieng' ma kawuono ibiro bedo kiloso kod lakteche mopogore opogore mabiro bedo kachopo kanyo nono maonge chudo moro amora. Mana kaka asenyisi ni ma en chenro ma TV mar Ramogi kata Ramogi TV okelo ne jopiny kaka yor duoko lwedo ne jopiny mosebedo ka chung' kodwa kuom thuolo mar higni 2 koro mwasebedo kwalende. Omiyo chenro ma kamae kik bayi. Chopa chopa e county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono mar mondo mi iyud thieth manono ma bende ochwalni kanyo koda TV mar Ramogi kata Ramogi TV kaachiel koda od fwambo marwa maduong' mano mar Royal Media Services. Nyakwa Ramogi Ajwang', kata kamano pod wantiere twak okinyi ma kawuono, odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' ma piny ngima hingo odiochieng' kedo kod landruok mag kute mag ayaki. Odiochieng' ma bende ihingo tarik 1 dwe mar 11 higa ka higa. Podi antiere kae kod mano jalony e weche mag thieth mano Dr. Oliver Mito ma en manager mag thieth AIDS Healthcare Foundation. Pod wabiro bedo ka watwak kode. Mana kineno kanyo jomoko bende ero chopo kanyo gapiko. Ang'isi ni kik idong' oko e kinde ma koro chenro ma kamae mar thieth e nengo moywe, thieth manono okelni achiel kachiel e chula mano ma Mbita e county ma Homa Bay. Ka bende jopiny mopogore opogore, lakteche mopogore opogore biro bedo kachopo kanyo riwre kod TV mar Ramogi kata Ramogi TV maneno ni jopiny oyudo thieth e yo makare. Nyaka sani ikruok mopogore opogore pod idhi mbele kendo wabiro bedo kwadhi kuro e okinyi ma kawuono e kinde mwadhi mbele kod chenro magwa. Mar mondo mi wamenyni ni to ponono gin services mag thieth kaka mage ma koro jopiny nyalo yudo kacha. Ponono intiere kod ng'ikruok moro amora e dendi, kawuono ibiro yudo thuolo mar loso kod jolony nikech wang'eyo ni e chula mano ma kuma od thieth ma Sena Level 4 Hospital yudore, ponono ok gisebedo kod chenro ma kata nyalo mar loso kod lakteche moko. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono koro lakteche ma kamago ochopo kanyo achiel kachiel maneno ni jopiny oyudo thieth e yo makare. Wabiro bedo kwadhi ne kuro bende achiel kachiel e kinde ma podi wadhi mbele kod chenro magwa duto mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', akeni wadhi mbele kod twak marwa mondi kapok wadhi kata e yueyo marwa mokwongo okinyi ma kawuono. Pod antiere kae kod Dr. Oliver Mito ma bende watwak godo kotudore kod kedo gi ayaki. Kwadhi mbele kod twak marwa Dr. Oliver, nyaka sani wang'eyo ni mana kaka isejiwo ponono joma mine mapek ni kintiere kod wuon par mari to ponono ok odwa dhi e pim mar mondo mi ong'e chal mare mano mar kute mag ayaki, tinyalo ket miyo makama e yedhe mago miluongo ni PrEP, ok PrEP, PEP, ma bende ng'ato muonyo kapok ponono terre gi ng'ato monyalo bedo ni ochich ni nitiere kod kute mag ayaki. Kata kamano, dagomb mar mondo mi ilernwa kaka ng'ato nyalo yudo yedhe gi, obed mano mar PrEP kaachiel kod PEP, kaluwore ni gin yedhe ma bende nitiere pacho kae mar mondo mi okony e land, okony e duoko piny landruok mag kute mag ayaki. Oliver. Erokamano sana. Yedhe mek yedhe makonyo kuom kingo landruok mar kute mag ayaki, PrEP kod PEP, nigi pogruok. PEP en ng'at ma iyudo ni dhi ikier kamoro ma omedo odogo keti at risk ma inyalo yudo kute mek ayaki. Koro mano ibiro abira osiptal to kibiro ing'isowa about gima notimre ni to yedhe gi imiyi kendo gin yedhe mimiyi nono, ok ichul kata siling'. To nitie ma waluongo ni PrEP. Koro PrEP en mar kingo kapo ni in e risk mar in gi continuous risk ma inyalo yudo HIV. Koro en imedo tiyo kode mondo kik iyud tuo. Magi be pod wachiwo osiptal free of charge. An kaka tiyo gi AIDS Healthcare Foundation, wasebedo Kenya kae higni 15, nyocha juma mokadho ni wa celebrate higni 15 kuom bedo Kenya, to Kenya kae wan e counties 11, to kendo wa support osiptende 68 e Kenya kae. To osiptende go ma wa support, wachiwo yedhe gi nono, ibiro abira osiptal tiwacho shida ni to wachiwo. To ok en wan kendwa, wan gi other partners, a lot of partners ng'eny e Kenya kae matemo konyo kaka nyalo konyo joma nigi tuo ayaki gi joma ni at risk mar yudo tuo ayaki. Koro kapo ni ikier kamoro, kata kapo ni ineno ka weche ni ok dhi maber ma ng'ama inindo godo nyalo keti at risk mar bedo gi tuo ayaki. Kod kata kaka in, luwre gi kaka idak e ngimani, kin ng'ama pod inindo gi partner mokadho achiel, kata joma inindo godo oko kae samoro mang'eny ok iti gi rabo, nitiere yedhe miluongo ni PrEP gi, minyalo biro to wamiyi godo to pod konyi kingo. Oliver, ka ng'adi matin, Oliver, ka ng'adi matin, kata iwacho ni ponono ng'ato chich, ni ng'ama oterore kode, nyalo bedo ni ochich achicha kode, matiende ni iwacho kanyo ni ng'ato nyalo biro to imiye yedhego mag PrEP mar mondo mi ogeng're godo. Kata kamano, nyocha loso kod rowere moko to ging'isa ni ponono landruok mag kute mag ayaki nitiere mathoth ahinya e kind rowere, kaluwore ni ponono moko kuomgi kata kodhi od thieth kacha mar mondo mi omigi yedhegi mag PrEP. To giwacho ni laktar penji penjo mathoth, mamoko kuomgi koro chunygi ol, koro giwacho ni aa, koro wobedi kidhi penja penjo makamago. Mano en adiera kose ponono onego bed ni luwo line mane kata channel mane mar mondo mi yedhe makamagi ng'ama dwaro oyudgi ma ponono onge maswali mingi mipenjo? Erokamano. Mano adier, wasebedo ka wawinjo kes ma ng'ato biro osiptal mondo omany one kaka inyalo konye, to oneno kipenje penjo mang'eny ma moneno ni ok konye. Koro gima wasebet kwatimo kaka wabende jo AIDS Healthcare Foundation kod partners moko, wasebet ka waloso gi jochiw thieth, wasebedo ka waloso gi nurses, ajuoga kod ng'ata ang'ata ma en involved kuom chiwo thieth. Wasebet ka wapuonjogi umuhimu mar loso gi ng'ato maber kod rwako ng'ato kabisa kod harakisha negi services mondo kik chunygi chogi ma ok gikaw yadhni. Koro en process ma wasebet koendelea godo tanyalo koni ni chon ema ne wan gi shida but sani kaka higni osebet kaendelea gi dweche mae gima waserieyo ma ka ng'ato ang'ata odhi e osiptal machiegni kode oyudo ga kony mapiyo kabisa newach yedhe gi wahakikisha kendo gi support mar sirkal wahakikisha ni yedhe gi gin very readily available e osiptende te mani machiegni kodi. To ka nitie osiptal matin kabisa kaka dispensary kata health center manya bedo ni ok support yedhe go, wamiyo giga gindiko ga maber contacts kendo ginyalo go simu ne osiptal machiegni kodi to giori kono to idhi tiyudo services gi piyo. Koro magi yedhe ma gin very readily available to adwaro jiwo jopiny kapo ni ineno ni gik manawacho ka kapo ni inya bedo at risk to idhi as fast as possible mondo ichop osiptende gi ibo yudo yath. Kik iluor, kik ibed gi luor. Jochiw thieth sani ong'e yedhe gi maber, ging'e kaka gibo loso kodi kendo gibo harakisha ni services. To kendo sani nitie PrEP moro mobiro manyien, obiro manyien higa ni iluonge ni on demand PrEP. Ne wayudo ni ji mang'eny iyudo ni nitie ng'at ma odak adaka e ngima matir but samoro oneno ni samoro dhi nindo gi ng'at ma ok ging'ere status. Koro PrEP ok wadwa kete ni koro en obo muonyo yath kendo for a very long time to ma en gimoro madhi timre mana dichiel. Koro ka dhi timre dichiel, koro nitie PrEP manobiro manyien higa ni miluongo ni on demand PrEP. On demand PrEP ni en oyot tiyo godo. Kapo ni ise anticipate ni idhi bedo gi nindruok gi ng'at ma ok ung'eru status u to kendo un e position ma ok unyal tiyo gi condom. Once omuonyo tembe ariyo, kosekadho 2 hours to tayari osebedo protected. Koro kata konindo gi ng'ato ok onyal yudo kute meg ayaki. Kendo koro oweyo kadho masa kadho 24 hours ochako nuoyo tembe achiel kendo kadho 24 hours moro ochako nuoyo tembe moro. Kotimo kamano to nindruok mobedo godo gi ng'ani ok obi yudo tuoche mek ayaki. Koro magi gik manyien mabiro ma watemo timo mondo wahakikisha ni muonyo yedhe makingo ayaki obed mayot muonyo, yudogi medo obed mayot yudo, kod kama iyudogi bedo obed machiegni kodi yudo mondo ng'ato kik chunye chidi ma ok okonyre, ok okingre gi yudo tuo mar ayaki. Erokamano. Mag PEP ma ponono ng'ato muonyo to ka ponono nitiere gino ma ochich nonindo gi ng'ato, ponono ni ng'ani nyalo bedo nomiye kute mag ayaki, yedhe mag PEP to ng'ato muonyo kuom thuolo maromo nade ponono ka oseterore gi ng'ato to ochich kode. Mana kaka isenyisowa ni on demand PrEP ma sani nitiere imuonyo seche 2 kapok iterri gi ng'ato to mano koro ibiro bedo ni igeng'ori, ok inyal yudo kute mag ayaki kata ok inyal miyo ng'ato. Mar PEP ng'ato onego bed ni muonyo thuolo maromo nade eka koro obed sure ni kata obedo ni natimo kama to koro kute mag ayaki ok anyal gamo kata ok aonge godo. Erokamano. Kendo king'iyo PEP, gimokwongo ne PEP en niya, kidog e chich ni inyalo yudo kute mek ayaki bang' nindo gi ng'ato kata bang' samoro ichuori gi sindan mane nigi remb ng'at mok ing'eyo kutege kata manigi kute mek ayaki, in gi 72 hours chako PrEP, chako PEP, mane ber PEP, in gi 72 hours mar chake. So as long as ichake anytime between 72 hours gi, wan maber. But watemo encourage ji ni ichake as soon as possible. Kapo ni inyalo chake kata within 1 hour, mano sawa. Aya, mano mokwongo. Mar ariyo, PEP ni iendelea muonye for a period of 1 month. En yath mimuonyo mana tablet achiel pile pile for 1 month. Oyot muonyo, wasetemo sana. Chon ne gin kata yedhe 4, nimuonyo yedhe 4 odiochieng' achiel to ne gidongo dongo sana. To ne wafwenyo ni ji mang'eny nok tiek ga yath newach yedhe go waluongo ga shida ni pill burden. Ng'ato neno ni yedhe gi ng'eny sana to koro thage gi muonyo. To samoro kendo yedhe gi ne nigi side effects moko mang'eny. Iyudo ni ng'ato diewo sana, ng'ato winjo kool sana, ng'ato samoro nyaka lachne oloko rangi, wengege loko rangi. Koro a lot of scientific evidences osebiro ma osetimi ma sani koro yath en mana tablet achiel kende ma en very safe, oyot tiyo godo, En gi very minimal side effects mond kik keth chuny ng'ato tiyo godo. To itiyo godo mana kuom dwe achiel. To mano kitiyo godo dwe achiel to pile pile imuonyo, timuonyo at the same time pile pile. Mano ibo hakikisha ni kute mek ayaki gi ok iyudo. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya Dr. Oliver ka intiere kaunti ma Kisumu. Yiena mar mondo mi wakaw yueyo mokwongo mondi. Tok yueyo mwakawo gi sani, wabiro duogo mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa. Penjo, ote bende aneno ka joneno magwa chwalo. Abiro bedo kasomogi achiel kachiel tok ote tok yueyo mwakawo gi sani. Unapanga kufanya nini do? Mi napanga kulipia watoto wangu fees ya next year yote. Yes, Nyambura and Shiko. This is your check. Aki siamini Mokaya, I'm so grateful I to love you how, sasa. I love I how am excited so you grateful. are. I love how excited you are. Viusasa wametusort na Wakenya wote tafadhali tujipange na Viusasa. It's a real deal. I have this goodie bag that usually tell people at home to jipanga with. Hii ni ya Nyambura, hii ni ya Nyambu. Asanti, Nyambu, asanti. This is yours. Asanti sana. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Yud chudo maromre kodi kaeto iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Machiegni kendo nyakora Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod kedo gi ayaki ahinya ahinya to odiochieng' ma kawuono ma piny ngima hingo odiochieng' kedo kod landruok kute mag ayaki. Asingoni ni ote musebedo kuchwalonwa wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel. Kinyalo ketna otego mar mondo mi wasomi moko kuomgi, Dr. Oliver biro bedo kaduoko achiel kachiel penjo ma joneno magwa nitiere godo okinyi ma kawuono. Emily Ausa wacho kanyo ni e yor ritruok kod puonjo nyithiwa kaka nyalo dak e yor ritruok. Mano ote mar Emily Ausa kanyo. Ote machielo mar James Asembo. James Asembo wacho ni sirikal okel chanjo mageng'o ayaki. Social media are fanning the appetite for unsafe sex. Wachno mar chanjo mar ayaki bende daktari biro bedo ka nyisowa kanyo. Ote machielo mar Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni ne joma oseyudo ayaki mokwongo accept, muony yath, chiem maber, kik uland tuoni, mogik lamuru Nyasaye e jarit. Ne joma pok oyudo, genuru Nyasaye, goneuru Nyasaye erokamano kendo meduru ritoru. Waher wedewa gi osiepewa modak gi tuoni. Kik akweda bede. Awinjo twak ka an Umoja. Mano ote maliw kanyo ahinya Ruth Nyathi Ochieng', erokamano kuom ote ma kamano. Atieno penjo kae ni daktari, an iluonga ni Atieno. Apenjo niya, ka jaoda nigi kute mag ayaki to an aonge godo, ochuno ni nyaka amuony yath mar prep go. Abiro muonye nyaka karang'o? Mano penjo ma Atieno penjo kanyo, daktari biro bedo ka duoko. Ka penjo mogik kanyo Dr. Oliver bende openjo kae ni to kokendi kata kikendo ng'ama nigi ayaki, what is the prevention? Mago moko kuom penjo ma joneno magwa openjo okinyi ma kawuono. Wachak mana kod penjo mokwongo kanyo Dr. Oliver, ageno ni iwinje e yo makare. Openjo kae ni ka in jaodi nitiere kod kute mag ayaki, in to ionge godo, ibiro muonyo yedhe mag PrEP karang'o? Kose ibiro onego muony yadhe mag PrEP koso timo nang'o mar mondo mi en bende kik ogam kute mag ayaki? Dr. Oliver. Erokamano sana, amor gi penjono, otang'o ni kara ni iwinjowa maber. Koro kawaida kapo ni dichuo nigi kute mek ayaki to in ionge kute mek ayaki, kaka iwachono onego bed ni imuonyo PrEP. Koro penjo ni bedo ni PrEP ni ibo muonyo nyaka karang'o? Gima nyalo koni ni as long as dichuo nigi tuo mar ayaki to dichuo muonyo yedhege pile pile. To ka dichuo odhiga osiptal to ipimo ne viral load ne cha moro mang'iyo level mar kute meg ayaki ka, nyalo bedo gi scenario ariyo. Samoro ka dichuo tiyo gi yath maber to yath be winjre gi dend dichuo maber, iyudo ni kute mek ayaki ka dhi obedo piny kabisa ma kata ok yudre kata e remo. Mano dichuo manie position maber sana mok nyal miyi kute mek ayaki. Samoro timre ni dichuo kodhi opimi, iyudo ka kute mek ayaki pod ni malo e rembe. To ng'ama pod kute mek ayaki ni malo e rembe, mano ng'ama kapod iendelea nindo godo, inyalo yudo kute mek ayaki. Koro gimomiyo PrEP ni chuna ni nyaka iti kode as long as inindo gi dichuo ni, en newach king'iyo pimruok ma wang'iyo mar kute mek ayaki kuom dichuo manigi ayaki, en pimruok ma en paia watime dichiel once a year. Koro ok wanyal ng'eyo, ok wanyal bedo sure ni at this point e higa kute mek ayaki mar dichuo ni pod ni piny kaka ne wapimo cha, koso samoro dhi obedo malo. Koro ber abera kapod itiyo gi PrEP. Koro an answer manyalo koni ni as long as pod nitie nindruok kodi kindi gi dichuo, nego ibed abeda e PrEP nyaka chieng' ma risk borumo. To risk rumo mana ka koro ok unind together. But as long as unindo kamoro achiel, nitie nindruok kuomu ji ariyo, nyaka iendelea tiyo gi PrEP ni. Koro onge weyo PrEP ni unless uwe nindruok kamoro achiel. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya. Bende janeno wa moro ne openjo kotudore kod chanjo mano mar kute mag ayaki. Nitiere kinde moko ma bende sirikal ma pacho kae nowacho ni ponono nitiere yadh mano ma geng'o landruok kute mag ayaki minyalo bed ni chuoyo kata ng'ato, to ponono biro bedo koduoko piny pek ma ji osebedo ka yudo ahinya ahinya kotudore kod muonyo yath. Bende nitiere chanjo mar ayaki kata ponono sindan moro minyalo chuo jogo mantiere kod kute mag ayaki? Dr. Oliver. Erokamano. King'iyo sani nitiere a lot of studies osetimi kod wan gi a lot of developments newach ne wayudo ni pod kata wasechopo sani ji muonyo mana yath achiel pile pile mar ayaki, pod nitie joma pod yudo shida muonyo yath pile pile. Nitie joma ok ohero ahera yath, nitie joma ok ohero ahera muonyo yath pile. Koro nitiere yedhe moselosi sani ma instead of muonyo yath pile, iyudo ni ng'ato ochuore kata dichiel every 3 months to pod miye protection kaka ARVs konyo ga cha. Koro ok ochuno ni nyaka omuony yath pile, en koro ochuore kata dichiel every 3 months. Lakini pok ochopo Kenya. En ma developments ma gin latest ma pod itimo gi e pinje maoko, tang'e ni pod ing'iyo safety profile gi, ing'iyo ka pod gibedo followed up, itemo ng'i ka gin as protective as ARVs ma wan godo gi. Koro with due time ka WHO ose approve moneno ni mae ni kare ma ochopo korwa koni ma NASCOP bende ong'iyo. NASCOP ema en body mang'iyo weche HIV Kenya kae. Ka gibende ging'iyo ma gineno ni mae ber, to gibo kete guidelines to ji chako tiyo godo. Kolure gi wach chanjo osebedo matek sana. A lot of research osebet kitimo mondo one kaka inyalo yud chanjo makingo yudo kute mek ayaki. But shida maduong' mosegabedo en niya, ayaki en virus. Virus infection en ga tuo ma kiyudo to dhi to donjo e DNA ni. To kodonjo e DNA ni, remember ni DNA ema en e powerhouse, en ema produce cells te manie dendi. Koro ka ayaki odhi odonjo e dendi to odonjo e DNA ni, ohakikisha ni cell moro amora ma bedo produced ma donjo e dendi bedo produced ka nigi ayaki. Koro kata komiyi vaccine, DNA tayari ne nigi memory mar ayaki. Koro DNA pod produce cells manigi ayaki to ng'ato pod yudo ayaki. Koro mano emosebedo shida gi vaccines gi. But ang'eyo ni research gi more evidences medo biro to wabed gi geno ni chieng' moro achiel wabo yudo chanjo mar ayaki. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya. Dagomb mar somo moko kuom ote ma bende joneno magwa pod ichwalo okinyi ma kawuono. Wadong' kod thuolo matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Penjo kaachiel kod ote ma kamago wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel. Kinyalo mana ketna moko kuom ote ma joneno magwa podi oro okinyi ma kawuono mar mondo mi asomgi, mar mondo mi wawinj ane kaka daktari nyisowa kotudore kod kedo gi kute mag ayaki. Ote mokwongo mar Engineer Lazaro Kanyambok ng'isa kae ni joma ochung'ne kedo kod HIV oriwre mondo olos one umbrella. Sani several briefcase organization ochakore kendo gidich kod romo e higa e high-end hotels ka gichamo gik mamit. Kar dhi penjo Europe kama ne AIDS originate from kaka ne gitimo ma gitieko new infections. Sani rate mar new infections in Kenya is alarming. Moko bende odak mana ni Homa Bay iluwe gi Siaya kod Migori all the time. Nyiso ni their efforts onge impact e ground. Kose gini giloso godo pesa kod nying Homa Bay. En Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Mano mana paro mar janeno marwa. Janeno wa machielo Onyango Alan wacho ni mae Onyango Alan mar Kamata. Anto waheruru jogi, gini ng'ato ok yud kohero. Inyalo yude mana kaka udak kae, mano ema kele ahinya. Ka bende Onyango Alan bende podi dhi mbele kawacho kae ni anto aneno ni ayaki sani ok en tuo manego ji yawa. En mana ni en gima ng'ato manyo kende kod yor ajali. Owacho ni kod nyuologo ji. Koro mokwongo waheruru jogi, gin mana dhano kaka wan. Aya. Ote machielo janeno moro penjo kae ni yedhegi mago mag PEP iyudo gi e chemist. Aya, osenyiswa ni iyudo gi mana e ute thieth kata e chemist ok nyal yudgi. Ote mogik mano mar Steve penjo kae ni bende wanyalo tiyo kod yedhego mag PrEP tok seche 20 kata seche 72, 72 hours mar terruok with an infected person. En Steve kowuok e county ma Migori. Mago tiyo kod yedhe mag PrEP tok seche 72 ka iseterori kod ponono ng'ato mantiere kod kute mag ayaki. Daktari, kinyalo mana duoko mano kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano sana. Aneno ka Steve openjo, lakini aneno ka Steve ne penjo konyalo tiyo gi PEP bang' seche 72 ok PrEP. To gima anyalo kono Steve en niya, sababu mane wawacho ni nyalo tiyo kode kapok ochopo 72 hours en studies osetang'onwa ni obomi almost 99% chance mar ok ibi yudo kute mek ayaki. Lakini kosekadho mano, kik iluor. Kapo ni osekadho 72 hours, tema tema tiyo gi PEP ni. In as much as ok ibi bedo 99% sure ni ok ibi yudo ayaki, lakini pod in gi chance mar okonyi mondo igeng' ayaki. Koro ka in gi access kata kosekadho 72 hours, tema tema iti godo. Erokamano. Aya, wachni mogik. Dr. Oliver, nok wadong' mana gi dakika achiel kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Wach mogik kotudore kod kaka migepe mopogore opogore nyalo nywako lwedo kod sirikal mamalo e pacho kae mar mondo mi waduok piny landruok kute mag ayaki ahinya ahinya to e kind rowere mantiere e kind higni 10 nyaka higni 19 ma bende ichako kiwacho ni gin ema githoro gamo kute mag ayaki ahinya e pacho kae gi sani. Dr. Oliver. Erokamano. Akwayo sirikal ni mondo omed konyo wach miluongo ni sexual education e schools. King'iyo joma nigi higni 10 nyaka 19, gin ng'enygi gin nyithindo manie school. Koro nego chak puonjgi wach nindruok while in school mondo ging'e. Newach kik waum wang'wa kae wawuondre ni nyithindo gi ok ong'eyo wach nindruok. Nyithindo gi oseng'eyo. To kendo king'iyo average age mar nyathi machako wach nindruok Kenya kae, ibo buok ka ng'isi ni en higni 10, 10.5. Koro nyithiwa gi kosechopo higni 10 giseng'eyo wach nindruok. Kik waluor ka wan jonyuol, wan jopuonje, wan sirikal, walos gi nyithindwa gi. Education is power. Ka waloso kodgi gibo ng'eyo wachni to gibo neno kaka gikinga. Mano, mano mokwongo. Mar ariyo, adwa gone sirikal erokamano. Sirikal osebedo ka konyo through the offices me county commissioner taking action ne joma involved in sexual gender based violence kuom nyithindo gi. Tinde waneno ka case dhi mbele kapo ni in perpetrator maki cases gi tinde waneno ka dhi mbele ng'wech sana. Koro wakwayo sirikal ni omedo endelea timo kamae mondo joma timo ne nyithindo gi marach imako gi to gibedo kaka funzo kuom jomoko ma nyabedo gi tabia ma kamano. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Dr. Oliver Mito, meneja weche mag thieth AIDS Healthcare Foundation, kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mag thieth AIDS Healthcare Foundation, kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi watwa kod jopiny yore mopogore opogore monyalo konyo e kedo kod landruok kute mag ayaki e pacho kae. Nyakwara Ramogi Ajwang'a, thuolo marwa manomiwa ema orumo gi kanyo. Kata kamano, iwacho ni geng'o ber moloyo thiedho. Ber ka waduto wanywako lwedo mar mondo mi waduok piny kata waked kod landruok mar kute mag ayaki e pacho kae. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanyo ema wachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Akaw yueyo madundo, tok yueyo aduogo kod chenro mar ng'e jothumbewa. Kik idhi mabor. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo miyi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, aboteri kuom dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro chuth. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Nyakwara Ramogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'won-na. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singh. Hangona gimoro amora ka, to bende in iwacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni P4 Param ofuwo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo Param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyi owang' koda. Dibed ni in pod iparo gima an natimoni? Kata kamano, joot pod gin joot. punch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema adhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako. Gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Yo, piano na kagita masenipe piano na kagita mi sitaki kuwa beat manze sijakuja vita. Okay, twende tamu tena crunchy kano vita nimebaki moja fike soka alita ni Mungu manze mpaka pali nimefika speaker za maheta ngoma zangu zinasikika napenda na mziki kama Tonya na Anita grinding na hope siku yangu itafika ndo watajua kiki siku waki waorika orika piano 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 na kagita ugenya hadi bangumi ndo nawakilisha hizi streets na mamangu ndo zimenilisha mafano wangu na wabamba na sijawashika Okoth Jarateng rangi ni kaya Lupita naelewa utolewa kuna kuwa mpole na kupoteza wakati buda kuwa mpole usichokoze wanati tatu kama 30 wako bare chest bado ni watanashati mi ukiniita nitamesap na party juu kwanza mi uheshimu wazazi na pili mi uvuruga warazi na jaba mi uchana kama mbuzi na kama na kuwasha wejikune kama nazi beat mi na mada mi ni Hitler hadi cheki Google mi ni leader wa nazi sinaga sense of style but utawaini pata shuta kiki pia mi naomba na mavazi piano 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 mara saba stiano stiano cr namba 7 katitu jemo bari na masaba bro cheki safi ukimada ifike hapa that's the only time ungenipata nikiwhisper kama kuna room niko kwa bafu na rispa kichwa pia mbaya mapepo mi nimeriswa najaribu kuchilo na ni text kawa sita tikikisu na kapoa kisu nipige 9 shika mo shika mo mara saba vile mupenda haga kuwa na maarifu jina yako atakaba na juu ya blanda zako bosa kwa msalaba na grind mpaka siku watanisikiza malaba kanichafutaja chafu mbogi itarada malikani safi pita na acha uoga uwe mpoa uwe mbaya mblena atabonga usimonyeshe meno kama mekuboe bonda linionagana ndudhia kadai bodaboda mi bora pesa bora do sherehe na kesha zote kuna mahoo hakunaga jani fupi kama home kwenda chuo hakunaga siku refu kama ukishinda kituo na kadema nasumbua piga ripoti kitui hawase huwa ajali kanifisi ama chui piano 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 na kagita piano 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 vurugu kianza leta huku kwetu mambo kuisha ndani ya sanduku kwenyu tukikurudisha tunaigeuza roti tunaburudika tunachimba kashimo alafu buda tunakuzika tunarudi jikoni kucheki kitu wamepika na kama inatubo tunakula tunatapika piano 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 na kagita piano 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 na kagita piano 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 na kagita. En mana piano, piano na magita, donge? Piano na kagita. Piano na kagita. Nyakwara Ramogi Ajwang' mana kaka ineno wasedonjo e chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono. Antiere kae kod jathum MJ Kiki. Adwa miye thuolo mar mondo mi ofulrenwa onyiswa ni MJ Kiki to en ng'a to wendege mag piano na ma, piano na Piano na kagita. Piano na kagita. Kata kamano ang'e ni duonda onge e keyboard. Machiegni no e chenro mar ng'e jothumbe okinyi ma kawuono ichiew nade? Achiew kare. Achiew maber ahinya. Nyiswa ni MJ Kiki en ng'a? To MJ Kiki, mano e nyingi mantiere e ID kose ni biro nade kod nying mar MJ Kiki? MJ Kiki an MJ Kiki en artist name but it is an abbreviation mar nyinga. Nyinge na my real name is Michael Okoth Jeconiah Oduor. I abbreviated Michael and Jeconiah. Sasa ikakuwa MJ, alafu Kiki came from owadwa maduong' akia kama nogole lakini kana atin nawinjoga koluonga kamano. Kiki to minwa be ne luonga kamano koro nyingno anwang'o ka berna koro amedo MJ gi Kiki. That was the nickname they used to call me by. Aya, koro inyalo nyiswa ni MJ Kiki. MJ Kiki to jakanye? MJ Kiki an a Jaugenya. Jaugenya Sega kanyo around Kagonya village. And kanyo ema donge, kanyo ema some, kono ema ae. Lakini boma kata adak adongo Kariobangi boma ka, lakini sani adak Yoro Isambu kocha. Ato koro inyalo nyiswa ni adwa ni pimno mana sigana mari e sekta mar wer. Wende miwero gi okuongo mondi gin genre mane? Gin hip hop. Sani atimo hip hop lakini my coming album is consist of Ohangla hip hop. I am bringing a new genre in the game. Maeno Ohangla hip hop. Mano to akia ni ibro bedo machalo nade kata kamano ang'e ni ibro bedo kigole, wabro bedo kwa wer, kata wabro bedo kwa winje. Inyalo mana nyisowa ni nichako wer e yo machalo nade. Ne en gino ma ne en lek mari mar chieng' moro po nono idhi e studio kacha irekod wer, kose nichake e yo machalo nade? Thum na ne en gima nkuoma ne nawinjoga interviews e radio tawacho atemo kompyuta nawang'o ka gima jogo wacho gi gima go through ne and is almost the same. I used to listen to artist interviews in radios and TVs to gima ne gidhi through they are growing up and stuff ne chal gi kaka an. Koro na my first song I wrote it kana ni class auchiel. That was back in 2011. But na naonge ngama kindego ninanoga ka gima ditim maduong' en go mpira. Kindego ing'e mpira omako mach. Koro gima ne ng'ato ditim maduong' ne en go mpira. Koro that support ne onge. So I ventured into football which later on nikakuja nikaachana nayo. Adonje kana ni high school nandiko ga thum ma joma nasomogo oneno ka an gi potential okani push. Ginyisa nadhi studio atem record mana gole wenda mokwongo ilikuwa inajiita Slay Queen, it is on YouTube. Kanyo mana chake go thum officially. To inyisa kanyo MJ Kiki ni e kinde mane ichako kata ni ndiko wer mano kintiere klas auchiel. Kata kamano support mar mondo mi nichop kata e studio kacha mar mondo mi record wer makamano support ema nionge godo. To koro ka nisetieko kata klas 12 kata form 4 support makamae koro niyude yo machalo nade ma nyaka sani koro ang'e ni nitiere kod videos 3 to giduto gintiere YouTube kacha. Support kata ng'ama nomako lweti mar mondo mi koro wuoth kodi e wuodhni mar golo thumbe. Joma nomako lweta gin my first pillars wenye walinishika mkono ne gin my classmates. Tulikaa chini tuka strategize bawa choko pesa bo pesa mano wachoko no mana adhi go e studio mokwongo. Mago joma nisomo godo e high school. High school class achiel. Noneno potential boketa piny bwana. Gini kininde to onge kama wadhiye. Mano ne en skul mane ma nintiere kod ponono joma nisomo godo ma koro nowacho ni wan to koro waneno talanta kae, we koro wajiw talanta ma kama. An asomo Yala, St. Mary's. Koro kanyo ema ne jo class wago neno potential. Mwaso my class prefect alikuwa my very close friend anaitwa Nathaniel. Aka mobilize the rest and they used to on Fridays evening giketa piny bwana indika ang'o wawinj ta agolo gi matin tin to giwacho ni bwana sisi tutakuokolea. To koro bende dagom mar penji kaluwore ni koro nichako wer ka intiere high school kacha kata obedo ni nindike ka intiere class 6, nyiswa kaka ni balance kind ndiko wer kaachiel kod somo, nikech iwacho ni nintiere school high school kacha ema nochokni pesa ma idhi koro itimo recording mari mokwongo. Nitimo balancing e yo machalo nade mar mondo mi ponono kik ibed ni wiyi obed ahinya e weche mag wer to koro ibolo weche mag somo? Nasomoga godiechieng'. Preps modhiambo ema nandiko ga wer. Matiende ni ji somo tindiko wer kose? Well, unaona kuna clubs shule and I was not good in the choir music. So sikupata hiyo time ya kunini choir, and games time nilikuwa naenda kukaa na wenzangu huko tukicheza ball. So the best time I had ya kuandika mziki was during preps. Koro preps, sa preps kanyo manandiko ga ji chamo book anandiko sometimes I used to go to the library. Ji somo is a quiet place. Ji somo anandiko and that is how I came to be. Wayasoma ne ote achiel kae Awiti Jarodi ng'isa ni Joyce kawuono tem miel amor sana gi jayadhano kone ni keep on with the good work. An Awiti Jarodi adwa ni wawinj wendi mar ariyo, ang'e ni nitiere kod wende adek. Wer mane ma digo mar mondo mi wawinj gi sani? Atema ne juso kata kamano ok anga juso ahinya, piny pod okinyi nyaka Ramogi Ajwang'. Wawili wa haraka. Wawili wa haraka. Kunyalo yudo werno mar Wawili wa haraka ma bende ower kanyo kod MJ Kiki. Tok mano bende obro bedo kong'iswa ni inspiration ogolo kanye kinde mondiko wende kaka mago mag Wawili wa haraka. Atemo gi Kiswahili. Wawinja ne werno monde. Beba. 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 1 4 MJ King. Watu wa Promised Land twende. Gedhani mbaya oya oya oya. Eish. Kadere twende, kadere kadere kadere. Wawili wa haraka. Beba. Wawili wa haraka, wawili wa haraka. Beba beba. Beba. Wawili wa haraka, wawili wa. Beba. Wawili wa haraka. Beba. Wawili wa haraka, wawili wa haraka. Beba beba. Beba. Wawili wa haraka. Beba beba. Dere huyu amesema hawezi kaa nyuma, so shuka tumepata dereva. Msupe tabaki umelipa viti mbili, siko obambi umebeba. Hatuwezi zima ngoma, shike simu madam ni doba, sako ni wakadeba. Wawili wa haraka, mimi nakubeba fasta, mimi ni master, wananitaga pasta. Hizi streets mimi ni gangster, bado rasta. Toka stage hadi all subs waga ni mbao. Sinilipe na thao, M-Pesa zi nilipe na cash, zinganya ni safi imepakwa marashi. Jioni ndo gari na rush, tika road ikipita unadhani ni flash, renkeko na manga juu na hepa jaba, toteja lazima utafika salamu. Kama gera na dati Diana, ukizeeka utaweka lawama, judobe nacheza ni ya mavijana. Tunajua uko na haraka papali unaenda sungeenda jana. Mchana niko job, usiku niko job, yo nigga beneath me ushinda nimechana. Wawili wa haraka, wawili wa haraka, wawili wa haraka. Nafasi ni wawili, wawili wa haraka, wawili wa. Wawili wa haraka, wawili wa haraka, wawili wa haraka. Nafasi ni wawili, wawili wa haraka, wawili wa. Wakati umefika, wakati ikifika unatoa sadaka. Mash kama haijajaa usikae na ndume mwenzako, kama imejaa kaka roof kama mzigo. Wawili wa haraka, 2 up, 2 down. Wawili wa haraka, uptown, downtown. Tukijaza gari tunakuwa gawa pole, tukitisha pesa tena macho ni indigo. Vioja ni kama vitimbi jo, nuliza ka gari na kitu sheo na matatiko na meza ndani. Bishane na donda jamani atafanya feel ni kawa alikulaani. Madonda ndo wenye magari, madonda magongi mitaani. Chunga mama wako kwa simpe asali. Beba beba, si upenda kubeba wenye wamebeba. Beba beba, si ubebanga left right and center. Aldana makimos, gari safi na zote ni teramos. Ukipost ni meno ni meno post beat na uona mimi nakuwa wardrobe. Wawili wa haraka, wawili wa haraka, wawili wa haraka. Nafasi ni wawili, wawili wa haraka, wawili wa. Wawili wa haraka, wawili wa haraka, wawili wa haraka. Nafasi ni wawili, wawili wa haraka, wawili wa. Beba oya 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 beba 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 gedo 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 beba beba oya oya oya. 4 4 4 5 King. Kedhani ya rasha rasha, mina dai wawili wa raka. Kastelani kobia rasha, kama si story na ganji we wacha. Hapa Nairobi, hata kusaka kazi ni kazi, upuzi mapenzi kufanya ujitie kitanzi. Heshimu customer kama unataka kutoa kitambi. Tangu nichoe na kupenda na doti, wanadai nimekuwa lovey dovey. Ah, after kumari sioni haja ya kufuga another pet juu tayari nitakuwa na pake na nitege kijani, but mkitaka niendelee na hiyo story kwanza nipeni wawili waraka. Oya oya, wawili wa haraka, wawili wa haraka, wawili wa haraka, nafasi ni wawili, wawili wa haraka, wawili wa, wawili wa haraka, wawili wa haraka, wawili wa haraka, nafasi ni wawili, wawili wa haraka, wawili wa. Ayie ne en good music, kata kamano nyalo bedo notek mielo. En wer mani ji ochikre kama, kata kamano. Aya, jomong'isa na mieli, miel mano tek. Aya, inyalo mana nyisowa MJ ni inspiration igolo kanye kinde ma indiko wer ma kamagi. Wer mokwongo ma bende ne wawinjo kacha ne en piano na gita. Mar Piano na ariyo ni gita. en wawili wa haraka. Kindiko wende ma kamagi, igolo kanye inspiration mar ndikogi? My inspiration obiro i gima day to day life. Kaka kirango wawili wa haraka en is a transport system in Kenya. Kaka giting'o ga ji gache wawili wa haraka, idonji gari kiparo na gari odong' ji ariyo eka wuog, kisedonje to ji ariyo lor, ka ji ariyo donjo ji ariyo lor, kanyo ma wawili wa haraka no ae. To kopogore kod mano, wende gi moko kata piano na magita kaachiel kod wendi mar adek. Inspire, ni day to day life tu, yani vitu mina go through na vitu naona. Ok andik ga thum na ikuwe tu entertaining, inakuwa like najaribu ku bring what we see, gimuneno pile ka pile, gimuneno pile in music. To koro nyaka sani MJ nyalo nyisowa ni in kaka jago ma osebedo ka wer, ang'e ni pok ibedo kiwer kuom thuolo mang'eny ahinya, en higni adi koro mana kinyalo nyisowa? En higni 5. Higni 5. Nyaka sani inyalo wacho ni thum chudo e pacho kae, ahinya to sani wero hip hop. Kata kamano iwacho ni idwa kelo ohangla hip hop. Mano gima nyien midwa kelo e sekta ni mar jothum kata jongole pacho kae. Nyaka sani thum chudo kose? Thum to chudo. En ano chudo iyo ma mopogre opogre. Kwa jomoko kaka ineno kaka ng'ato oselosre, yani iyo mopogre opogre. Nitie moko ma kaka kimedo dongo, kaka ginene pesa medo biro. Kiweyo kata jogo, in nyaka sani higni 5 nyaka ni chak wer. Be iseneno lokruok moro amora minyalo bedo piny tiwacho ni an kaka MJ, adiera adiera kata jogo mane omiya mijing'o mar ni koro awer, thum tero koro osechako loko ngimana. Thum to chudo matin tin. Ka an, dawacha shows, ukienda ma shows unalipwa, YouTube saa zingine inaweza toa kitu, na streams. So tumchudo kidogo inatoa kitu, lakini si ile, najua kuna level ukifika ndo inakuwa constant. Ogolo gimoro lakini oken gima reliable ahinya sani, lakini ogolo gimoro. To nyaka sani thum emichamo e county ma Nairobi kae, kose ponono nitiere kod tiji moro ma koro imako godo, to ponono ka isendiko wer, koro inyalo mana dhi e studio kacha to pile ka pile nitiere tiji moro mitimo? Nitie tich matimo. An ga aloso ga gache ka West kacha gi nerwa ma Zak. Aloso ga gache kanyo ma an mechanic. In other than music atimo tij mechanic. Tij mechanic ni e tich manitiegri mar mondo mi itimi kose koro nidonje e yo machalo nade? Chenro mang'eyo jothumbe wang'eyo jothumbe, wang'iyo yore mopogore opogore. Mano e gima nadwa timo. Mano e gima nadwa timo mopogre gi thum. Mechanic is what I wanted. Ma ema nidhi e tiegruok mare? Ema nadhi e tiegruok. To nyaka sani nenori kanye in kaka MJ e thuolo kata mar higni 5 mabiro, ponono ka intiere koda kata jathum moro ma inyalo gombo mar mondo mi itim godo kolabo e pacho kae ma imed godo thuolo mari e sekta mar wer? Jathum ma dagomb tiyogo, sahi nao siwezi sema, but I've worked with several. Ase go thum gi Yagus Gang, gin yowuoyi moko mawuok Bondo. Ago thum gi BFG, ago thum gi nyako moro iluongo ni Sandy, and several more other artists. Though as from next year adwana many Costa Ojwang. Aneno ka wanya timo gimoro mabe timre maber. Kosto Ojwang aneno ka an ga idea ma wanyalo loso go thum mabo dak. Wasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa pod ichwalo no okinyi ma kawuono e Facebook kacha kama wantiere live. Patrick Bangali Jahumba wacho ni count me in, aneno chenro e yo makare. Kimathi Dedan K wacho ni asedonjo mapek kapolo kata asedonjo mapek kapolo. Vivian Achieng wacho ni I'm watching from Kisumu. Onyango Alan, mae Onyango Alan mar Kamata en puoch gi pak ne jangolo. Street Inspector wacho ni oneno e yo makare achiel kachiel kowuok Rongo Police Station, awinjou maler. John Ong'ondo wacho ni kani Nyamasaria Kisumu, asedonjo e chenro kendo awinji maler ka wan Nyamasaria Kisumu kod jochuma duto ma Kisumu. Mwalimu Boaz Milulu bende wacho ni asedonjo ka an awenda. Wawinj wendi mogik ma bende nitiere kod video kacha kapok watieko chenro mar okinyi ma kawuono, to ka bende ibiro nyisowa ni kinde mathoth igocho kuonde ma kaka mage. Kwanyalo mana winjo pado mano mar adek ma bende ogol kanyo kod jangolo MJ Kiki. Yo, piano na kagita, masenipe piano na kagita, Mr. Kikuwa beat manze sijakuja vita. Shamba na mkunda, kikomba ndo yangu Jack's collection. Okay, twende. Tamu tena crunchy kanu vita, nimebaki moja fike soka alita ni Mungu manze mpaka pali nimefika. Stika za maheta ngoma zangu zinasikika, napenda na muziki kama Tonya na Anita. Grinding na hope siku yangu itafika, ndo watajua kiki siku wagi wa orika. Piano, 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 piano na kagita, ugenya hadi bangumi ndo nawakilisha. Hizi streets na mamangu ndo zimenilisha, mafano wangu na wabamba na sijawashika. Wakot jarateng rangi ni kaya Lupita, naelewa utolewa, kuna kuwa mpole na kupoteza wakati. Buda kuwa mpole usichokoze wanati, watu kama 30 wako bare chest bado ni watanashati. Mi ukiniita nitamesap na party, kwanza mi uheshimu wazazi, na pili mi uvuruga warazi, na jaba mi uchana kama mbuzi, na kama nakuwasha wejikune kama nazi. Beat mi na mada mi ni Hitler, hadi cheki Google mi ni leader wa nazi. Sinaga sense of style but utawaini pata shooter ni kiki, pia mi naomba na mavazi. Piano, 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 piano mara saba, piano, piano, CR namba 7, katitu, jemo, bari na masaba. Safi ukimada ifike hapa, that's the only time ungenipata nikiwhisper. Kama kuna room niko kwa bafu na rispa, kichwa pia mbaya mapepo mi nimeriswa. Najaribu kuchilo na nitest kawa sita, tikiki suna kapoa kisu nipige 9. Shika mo, shika mo, mara 7 vile mupenda haga. Kuwa na maarifu jina yako atakaba, najua blanda zako bosa kwa msalaba. Na grind mpaka siku watanikiza malaba, kanitafutaje chafu mbogi itarata. Kweli kanisafi pita na acha uoga, mpo uwe mbaya tena atabonga. Usimonyeshe meno kama umekuboe bonda, linyonaga na ndudhia kadai boda boda. Mi bora pesa, bora do, sherehe na kesha zote kuna mahoa. Kunaga jani fupi kama home kwenda chuo, kunaga siku refu kama ukishinda kituo. Na kadema nasumbua piga ripoti kitui, hawa sewa ajali kanifisi ya machui. Piano, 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 piano na kagita, piano, piano, piano. Vurugu kianza leta huku kwetu mambo kuisha, ndani ya sanduku kwenye tukikurudisha. Tunaigeuza rote, tunaburudika, tunachimba kashimo la kukuda tunakuzika. Tunarudi jikoni kucheki kitu wamepika, na kama inatubo tunakula tunatapika. Piano, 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 piano na kagita, piano, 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 piano na kagita, piano, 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 piano na kagita. Ruth nyathi Ochieng aneno ka ng'isa kanyo ni very young and talented. Nyise otema ma okolabo o, tem ma kolabo na magwiji and all shall be well. Puoch gi paka onenowa ka entiere umo. Nyaka sani MJ, inyalo nyisowa ni kuonde mage ma ithoro goche in kaka jangolo? Agocho i ginene shows mag hip hop moko kuom gi timre ng'eny kuom gi timre Westlands na parts of Eastlands, i clubs and hizi ma road show na vitu kama hizo. Magi kuonde kende migoche ma ponono weekend ni be nitiere kumidhi goche kose? Ah, weekend ni nitie kaka wasepango. Ok en yor thum dho. Ok en yor thum, en yo machielo mok ida nyisowa. En yo machielo. Aya, we amed somo moko kuom ote ma bende joneno magwa pod ichwalonwa okinyi ma kawuono. Onyango Kevin wacho nasemoke kaka pile chenro mar upiny onenowa e yo makare. Ote thoth ka ahinya. Ka bende ote machielo manyalo somo kae Minzonia wacho nenowa asedonjo mos na jangoma Mark Wuod Nyaseme wacho nenowa live from Uyoma Owimbi. George Ambasa nenowa ka entiere Nairobi Kenya Kochez Ambasa George. Britez Rezi wacho ni Sondu dala awinjo u kabisa, oketo kanyo emoji mar mach kama tiende ni owacho kanyo ni ikolit sana. Oduor Olima bende wacho ni wuod Ugunja an Bungoma, jaber mos na jangolo. Ayopo ni ikawo mos kanyo. Iwacho ni nitiere ngolo ni moro ma nyaka sani nitiere ilosonwa. Inyalo mana nyisowa matin kotudore kod mano mar Ohangla hip hop ma bende ni wacho ni nyaka sani en gino ma koro jopiny nyalo bedo koda geno ni biro winjo machiegni, to en machiegni maromo nade, obiro wuok karang'o? Ohangla hip hop is en gin thumbe madwa golo in my album. Ase record koro dong mana release ma adhi timo release in either December kadhi rumo kata January. Gin thumbe mabeyo ahinya and very entertaining. Ok inyal miyowa kata kapela mar moro achiel kende mar mondo mi jopiny obed kod siso ka girito ni either December korumo kata January kachako to ging'eyo ni MJ biro golo pado moro maliet kabisa. Anya miu kaka achiel kuom gidhi. Inacheza ochaya kae to chamo fuliza welipa deni kwanza nilipe na pochi. Ochaya kae to chamo fuliza welipa deni kwanza nilipe na pochi. Ochaya kae to chamo fuliza welipa deni kwanza nilipe na. Ochaya kae to chamo fuliza squeeze miusema ni God na miujiza chenzi linifunga naona anazimaliza ugenya kagonya giluonga ni opija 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 ticha dek tiyo opija ticha ng'wen tiyo wamondo gachio sario wan wario wawili ariyo nalipa bill leo kutoka na magoti nafanya kazi taratibu tena kwa uraibu rap mi rais hao wengine manaibu swali kuja nayo kichwa nimejaza majibu nakumbuka wachola akinitoa kwa picha lawama buda ukinicheki wejifiche isungo gakae karicha moga fuliza hizi sides tulikula na tukachoka na pizza ochaya kae to chamo fuliza welipa deni kwanza nilipe na pochi. Ochaya kae to chamo fuliza welipa deni kwanza nilipe na mana achiel kuomgi. Mana achiel kuomgi we mana gi kanyo ang'e ni in gi talanta kanyo. Puoch kaachiel kod pak kendo wakwayo ni hawi maber ahinya e kinde ma koro iikori mar dhi golo ayanga pado makamago. Kuonde ma ji nyalo yudie, kuonde gi mag tudruok ma po nono ng'ato neni okinyi ma kawuono to nyalo wacho ni kijana cha MJ en kijana mantiere kod talanta, en kijana mantiere kod were, anyalo yudo wendege kuonde kaka mage. Kata ng'ato dwa luongi mar mondo mi idhi igochne kata idhi ituge club moro amora. Ponono kata ng'ato nyalo luongi ni idhi werne kata e birthday, inyalo yudi e yo machalo nade? MJ Kiki inwang'a gi nyingno i platforms te, YouTube kidwara MJ Kiki, Instagram MJ Kiki, Facebook be antie matin tin MJ Kiki. Each and every other platform MJ Kiki, TikTok MJ Kiki Music. Aya, ponono ni ang'e ni nyalo biro kae jomoko nyalo bedo ni oori mar mondo mi imosgi. Adwa ni ichwala mos ne jogo duto ma ponono neni okinyi ma kawuono kaachiel kod jogo ma bende nomako lweti ma okonyi ma igolo album mari kata wendi mokwongo e kinde manichako wer higni 5 mokalo. Anya ginene oro mos ne Ramazak is my biggest supporter. Kamera ni kiwuoyo kode. Thank you very much. He supports me and my music. My brother Steven, my classmates Barak, Nathan, Ezra, James and all those. Aoro mos ne Achibolinet, mano nyaminwa, nyaminwa mamasi. Aoro mos ne mamawa, kana bimbo kanyo nyalego kakan. Aoro mos ne jokane duto gi jogweng'wa gi joma neno Ramogi sani te. Erokamano. Puoch gi paka MJ Kiki kuom wende tich makare ma bende timo. Walamo ni mar mondo mi Nyasaye otelni e kinde ma bende podi intiere wuoth mar golo ngolo mopogore opogore. Nyakwa Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar chenro mar ng'e jothumbewa okinyi ma kawuono. Kata kamano ka watieko aweyi kod pado mogik mano mogol kanyo kod MJ Kiki. Konyalo mana winje kapok watieko chenro mar okinyi ma kawuono. Yo, piano na kagita, masenipe piano na kagita, Mr. Kikuwa beat manze sijakuja vita. Okay, twende. Tamu tena crunchy kano vita, nimebaki moja fike soka alita, ni Mungu manze mpaka pali nimefika. Speaker za maheta ngoma zangu zinasikika, napenda na mziki kama Tonya na Anita. Grinding na hope siku yangu itafika, ndo watajua Kiki siku waki waorika. Piano, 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 piano na kagita, ugenya hadi bangu mi ndo nawakilisha. Hizi streets na mamangu ndo zimenilisha, mafano wangu na wabamba na sijawashika. Okoth Jarateng rangi ni kaya Lupita, naelewa utaolewa. Kuna kuwa mpole na kupoteza wakati, buda kuwa mpole usichokoze wanati. Tatu kama 30 wako bare chest bado ni watanashati. Mi ukiniita nitamess up na party, juu kwanza mi uheshimu wazazi, na pili mi uvuruga warazi, na jaba mi uchana kama mbuzi, na kama na kuwasha wejikune kama nazi. Beat mi na mada mi ni Hitler, hadi cheki Google mi ni leader wa nazi. Sinaga sense of style but utawaini pata shooter Kiki pia mi naomba na mavazi. Piano, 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 piano mara saba, stiano, stiano, CR namba 7, katitu, jemo, bari na masaba. Bro, cheki safi ukimade fike hapa, that's the only time ungenipata nikiwhisper. Kama kuna room niko kwa bafu na rispa, kichwa pia mbaya mapepo mi nimeriswa. Najaribu kuchilo na ni text kawa 6, tikiki suna kapoa kisu nipige 9. Shika mo, shika mo, mara 7 vile mupenda haga. Kuwa na maarifu jina yako atakaba, na juu ya blanda zako bosa kwa msalaba. Na grind mpaka siku watanisikiza malaba, kanichafutaja chafu mbogi itarada. Kweli kani safi pita na acha uoga, uwe mpoa uwe mbaya mdena atabonga. Usimonyeshe meno kama umekuboe bonda, linenaga na ndudhi akadai boda boda. Mi bora pesa bora do, sherehe na kesha zote kuna maho. Hakunaga jani fupi kama home kwenda chuo, hakunaga siku refu kama ukishinda kituo. Na kadema nasumbua piga ripoti kitui, hawa sewa ajali kanifisi ama chui. Piano, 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 piano na kagita, piano, piano, piano. Vurugu kianza leta huku kwetu mambo kuisha, ndani ya sanduku kwenyu tukikurudisha. Tunaigeuza road trip, tunaburudika, tunachimba kashimo alafu buda tunakuzika. Tunarudi jikoni kucheki kitu wamepika, na kama inatubo tunakula tunatapika. Piano, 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 piano na kagita, piano, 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 piano na kagita, piano, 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 piano na kagita. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Hebu nishow hiyo process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bayi. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili bado wacho niya, aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako. Gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo Owuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mane Ramogi TV. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ah, ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Show me your hands now. Jump up and wave as you plan. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta, Sometimes I feel like I don't wanna. loso gi lwedo. Can't none bring me down. I said, Wapuonji tedo, down. Can't none miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Ndio hii check yako hapa hivi. David, this is your check of 100,000 shillings. Eh? Unafeel aje? He, he, nimefurahi sana. Hiyo cheki ni yangu. Unazambia nini watu wa nyumbani juu ya story? Ninawaambia wajipange na Viusasa, ni ya ukweli. Kuna zawadi nyingine hapa tena. Unaona vile inakaa fiti? Hey, hata nitakwambia leo taksi ya kunibebea mzigo mpaka nyumbani. Ai, nimeshukuru sana, ndaendelea kujipanga na waendelee kujipanga wakiwa wote huko nyumbani, Orekwele, Lukurto, Wote wajipange. wajipange. Shinda mamilioni, mamilioni. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709 767 000. That is 0709 767 000. Pange ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns, nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young. When I was a teenager, I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed award-winning singer, songwriter. And I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some tests. After a few tests, then I was diagnosed officially with glaucoma. I'm a level up a building. The water don't need to look for waves. Swim. I was the kind of kid who wasn't very expressive out loud. Yeah. I wasn't able to really speak my feelings Your and thoughts. Stuff. So I would used to write them down. And from there, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Yud chudo maromre kodi kaeto iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Jwang' machiegni wantiere kodi kae chenro mar Mbaka Oromo. Kiwinje sano koywak kamano tineno Mbaka Oromo kani kanyo en kidieny mwachako goyo kodi mbaka ka wakoni gigo mopogore opogore mabende osebedo katimore e kor gwenge to ahinya madhi bedo kwaluwo ni odiochieng' ma kawuono mago madhi bedo kaloso weche manyien mag migago kagi kacha mar Sapara ng'ich welo kod mano mar oimore koro ikete kar ka mondo mi wakoni gigi mabende waseyudo kata wasefwaro ni mage madhi loso weche manyien okinyi ma kawuono. Machiegni chenro ma kawuono mar Mbaka Oromo mabende kochako sani e giko mare wadhi bedo ka watieko kod nyawadwa Joyce Oduor kinde ma koro wadhi yudo thuolo mar twak kodi achiel kachiel ka wan e chenro mar Mbaka Oromo kaka wuono watwak kod rowere ka Ramogi TV dhialo higni 2 tiende nang'o in kaka jahera mar Ramogi TV. Anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokiewo Nyakach Sango adhi bedo kata iye chenro ni kaachiel kod ka e chenro mabiro kantieko nyawadwa Joyce Oduor. Arwaki ni machiegni bed kodwa nyaka giko to sani koro wachaka achaka gi ng'iyo ni mage mantiere kar kae mabende wamiyo pek odiochieng'ni ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ojwang' ine kanyo ndike ni happy birthday Ramogi TV. Tiende nang'o? Chenro gi oke e kor gwenge mopogore opogore ka Ramogi TV koro dhialo higni 2. In jahera mar Ramogi TV, in jawinjo mar Ramogi TV, wadhiali in bende omiyo kawuono wakelo ni chenro mano mar thieth. Ramogi TV koro obago thieth e kaunti ma Homa Bay, wantiere Sena Level 4 Hospital. Mano chenro mag thieth osechako okinyi ma kawuono. Mane kama team mar Ramogi TV nitiere kar kacha ka idhi neno Ruth Otieno ka gintiere kar kacha achiel kachiel mana mondo mi wakoni gigo mabende wasebedo kacha ka watimo kendo kaka wamedo kono ogandawa mondo mi obed ane kod lony e yore mopogore opogore mago mag manyo thieth e yo makare. Nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kar ka koro ang' wakoni weche ma bende waluwoni odiochieng' ma kawuono. Mae ma wakoni Siana Level 4 Hospital kawuono saa 1 nyaka saa 9 ma midhiambo. Ma odhiambo odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kanyo ka wantiere Siana Level 4. Ruth Otieno nitie kar kacha, mano ka otenore kod Ramogi Radio, Ramogi TV, Citizen Digital kod View sasa, View Travel bende wantie kar kanyo kod Ramogi Jwang', Ramogi TV at 2. Mae birthday ma bende wakeloni kar kanyo, ang' ibed gi thuolo mar romo kodgi. Koro ka in e county ma Homa Bay, kik kibaji goyi, wabiro iri kanyo. Jogo mantie Sena nosechako chopo kendo nyaka sani gintiere kanyo achiel kachiel. Mano okinyi ma kawuono bende ang' wakoni mathoth kotenore kod bedo margi kanyo okinyi ma kawuono. Mano bende wabedo kanyo ka waluoni nyakwar Ramogi Jwang'. Irange ane makare, mano kama wantiere kar kanyo nyakwar Ramogi Jwang'. Weche thoth ahinya ka wadhi kama chielo, ang' wakoni ni mano odiochieng' ma kiny, mano chieng' ngeso. John Junior dhi bedo kacha kagocho The Garden Bondo. Mano idhi yudo kacha Ramogi Night kochako saa 4 mar otieno nyaka che. Idhi bedo kod Nginja the Entertainer kod DJ Kolo Call Instrumental. Mano bende dhi bedo ni achiel kachiel e Ramogi TV. Ibo yude bende e mbui mag Citizen Digital. Ramogi FM bende otenwa kar kanyo ka wakwako piny Luo duto. Kamoro amora ma intie. Kawuono tarik 1, Happy New Month nyakwar Ramogi Jwang'. Ka iyudo Sara, kawuono wanyateri asara. Ka ichopo kacha Ramogi Night, kawuono otieno. En Friday tarik 1 nyakwar Ramogi Jwang'. Aya, chieng' ticha mano chieng' ngeso. Iwacho ni show en mar Tiedero. Location entiere Little Game Resort man Dudi. Iwacho ni jothumbe madhi bedo kar kanyo ting'o Adoyo Afrik kaachiel koda ka Lesasa Joka ma bende dhi bedo kar kanyo are saa 11. Chenro dhi chako saa 10 nyakwar Ramogi Jwang'. Chop ane Little Game Resort kanyo mondo mi iyud ane chenro ma kama bende achiel kachiel. Mano Lesasa Joka dhi bedo kar kanyo bende ka chenro ma kamano dhi bedo kanyo ka itai kod nyakwar Ramogi Jwang' jota chenro mano mar chenro mar Tiedero. Idhi bedo kacha kod Nginja the Entertainer, udhi bedo kanyo kod DJ Smollett, udhi bedo kanyo kod Stella Brenda nyathi Ochieng', dhi bedo kanyo kamiyo mor maratari nyakwar Ramogi Jwang' saa 10 nyaka saa 1 mar odhiambo kapok yudo weche manyien ka intiere e gwengego ma Siaya. Mano odiochieng' ma kiny. Kaeto bang'e uchomo kanye? Wadhi ane kama chielo bende wakoni ni kusetieko musewinjo gik matimore Tiedero nyakwar Ramogi Jwang' koro kinde chopo mar goyo erokamano kendo mar ringo e altar mar Nyasaye kendo wago erokamano. Ka in gi mich titing'o, ka iting'o bando, gima in godo emigwedhoni, miting'o matin no tidhi e kanisa mano mar Anglican St Michael and All Angels ACK Cathedral Bondo chieng' Jumapil saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Idhi bedo kanyo kod Roda Nyarkokitmo, idhi bedo kanyo kod Brother Bernard, idhi bedo kod Ken the DJ ma bende dhi bedo kanyo ka kelonu mor ma opogore opogore kaachiel koda ka welo ma gidhi bedo godo. Mano ka irango kar ka gidhi bedo kacha St Michael and All Angels ACK Cathedral mano mantiere Bondo. Ageno ni awache e yo makare. Mano ACK Cathedral man Bondo tarik 3 dweni mar 12. Wantiere kodi kanyo kod Ramogi Jwang'. Wadhi bedo ka wamiyi mor mogundho nimar idhi yudo thuolo mar romo kod jolendo muhero ka moko bende nitiere e studio koni tudre kodgi achiel kachiel. Wabokoni gigi duto bende kaka timore nyakwar Ramogi Jwang'. Happy birthday Ramogi TV. Ka intiere e gweng' moro amora, chope kama nyasi no dhiye mondo ine gik matimore. Ka wateri live bende ok iwach ni Ramogi TV ni pok okeliga kata live e TV. Wakelo TV machiegni kod nyakwar Ramogi Jwang'. Kamera no ni buti kanyo. Chop idhi e osuptal, pim pressure mari, pim ane sukari mari, dhi pim gik mopogore opogore. Dakteche kod jolony nitiere kanyo. Mano e gimomiyo Ramogi TV nitiere kae. Ka wadhi alo higni 2, isebedo kodwa e thuologi duto, wagoni erokamano. Ne wasingo mar bedo iti koda ka wang'i, wasetimo mano. Kama ok watimo makare, ikonwa e kinde ma koro wadhi alo higni 2 mondo mi wane kaka wanyalo loke kata e kinde mabiro. Erokamano nyaka kuom kete kar ka. Dhi e chenro machielo bende nyakwar Ramogi Jwang' madhi bedo kae ka waluwoni achiel kachiel. Wabed ane kod ng'eyo ni gin mage ma bende wamiyo pek odiochieng'ni ma kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang', kawuono wantiere kae kod chenro mopogore opogore madhi bedo katimore e county. Waseyudo report wach ma kamano dhi timore e county ma Migori, county ma Homa Bay, county ma Siaya, county ma Kisumu. En dhialo kata hingo odiochieng'no mano mar kedo gi kute mag ayaki. Nyakwar Ramogi Jwang' kawuono en World AIDS Day. Onego bed ni jogi ok bed kod akwede mopogore opogore e kindwa kaka oganda, kendo jogo modak kod tuo tuoni mar ayaki onego bed ni imiyo rit e yo machalo nade, kata gin be onego bed ni girito oganda e yo mage. Kawuono wabedo gi twak kod Daktari Oliver Mito odiochieng' okinyi ma kawuono e chenro mar Opiny kendo nopuonjowa gik mopogore opogore. Gigo mane opuonjowa kaka irito jotuo mano mar ayaki bende onego bed ni wachwalo nyaka e gwenge mondo wabed kod ng'eyo. Kwasebedo kod ng'eyo to wabedo jirani maber, ibedo ng'at moro man gi lony makare mong'eyo kaka dak kod oganda. Mano bende medo ni lony kendo ibedo mopogore matin gi jal machielo maonge kod lony. Koro watemuru waduto wabed kod pogruok e kindwa kaka oganda ka watimo kendo wakelo wechegi bende achiel kachiel. Jofwambo okere kor gwenge waboluonigi kendo wabiro kelonigi achiel kachiel mana e Ramogi TV. Kamachielo wadhi kendo warangane nyakwar Ramogi Jwang' chenro machielo matimore e kaunti ma Siaya. Ripot mantiere ka nyaka sani nyakwar Ramogi Jwang' yangore ni nyaka sani nitiere gik mopogore opogore matimore kacha e kaunti ma bende wabedo kae ni en chenro mamoko ma bende wamedo mana luwo mago matimore e counties wa makaluo ma matimore e kaunti ma Siaya ma bende nyaka sani waneno kanyo en nyisruok mago mag johala. E nyisruok mag johala gi bende gima timore kawuono en ni odhi bedo kacha ka governor James Orengo dhi bedo kacha ka weyo gi thuolo mondo mi gidhi e gino ma iluongo kanyo ni East Africa SME Trade Fair. Mano matiende ni dhi bedo kacha nyisruok mag johala gi dhi bedo kacha ka en mar 23. Mano madhi bedo kacha katimore nyakwar Ramogi Jwang' e pinyno mano ma Burundi odhi timore Bujumbura kama bende jo ohala mopogore opogore mawuok e kaunti ma Siaya dhi bedo kar kanyo. Mano dhi bedo ka oten gi kod komitino mano mar weche mag ohala bende e kaunti ma Siaya. Mano bende waluwo ni e yo makare wabiro konigi kaka omedo dhi. Mano lendo mochiw kod Micro and Small Enterprises Authority mano ma bende osepuodhi kar kanyo. Kama chielo nyakwar Ramogi Jwang' ang' warangane kama wantiere ka mondo warangane limbe Raila Odinga Kakamega. Nyakwar Ramogi Jwang' ripot mantiere kendo ma oseyudo nyaka sani en ni limbe ma kamae dhi chakore odiochieng'ni ma kawuono. Kochakore odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Jwang' igeno ni odhi bedo e gwenge machalo nade. Mana mondo mi akoni mapiyo odhi bedo kacha ka otimo limbe e kaunti ma Kakamega ka kawuono odhi bedo kacha e kar chung' od bura mano ma Shinyalu. Odhi bedo bende ka entiere kuonde mag timo ohala mago mag Kaega kaachiel koda ka romo kod joma moko mago mantiere duond bura mar ODM kaachiel koda ka jokanyo mag ODM manyien modhi bedo kacha ka orwako kaachiel gi joma moko ma bende odhi bedo go kacha. En chenro machako kawuono kodonjo odiochieng' ma kiny chieng' Ngeso chieng' Jumapil chenro nitiere kanyo bende kaachiel koda ka chieng' wuok tich odhi bedo kacha e kaunti ma Busia bende kotimo limbege podi e imbo mar piny Kenya. Waluwe kendo jofwambo mantiere oko kacha mondo mi okonwa gik mathoth ma pod timore. Nyakwar Ramogi Jwang' weche thoth ahinya sani bende kata ka warango gi onego bed ni koro warango achiel kachiel ni gin gik mage monego bed ni warango. E kaunti ma Kisumu, gavana e kaunti ma Kisumu dhi bedo kacha ka chiwo twak mare e chal mar kaunti ma Kisumu. Gavana Anyang' Nyong'o dhi bedo ka loso kendo kochiwo twak mare kotenore kode okinyi ma kawuono. Mano odiochieng' ma kawuono kama yangore ni twak ma kamano dhi bedo katimore saa 8 mano mar odiochieng'. Kawuono dhi bedo kochiwo twak ma kamano Tom Mboya Labour College. Jofwambo wantie kar kanyo wabiro medo luwe kendo wakelnigi matut kotenore kod weche gi duto mana kama wantiere kar kae. Aya, iwacho ni bende nitiere gik mathoth ahinya mano kama wamedo luwo ni gik matimore e Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Mbaka oromo ka wiwa masani nyakwar Ramogi Jwang' kik idhi mabor pod wantiere kodi kar kae nimar wada bedo wang'i kendo wada go mbaka. Ramogi TV higni 2 osedhi kodi e yo machalo nade. Wantiere kod rowere e studio odiochieng' ma kawuono. En mana mbaka moro mamos ka watieko to wadonjo Homa Bay, wadhi Sena, wawinjo gik matimore kacha to waduogo koni kendo kaachiel koda kama thoth. Aya, ng'e ni sani e kinde mabiro ang' wayud ane thuolo mano madhi e kaunti ma Homa Bay. Mana bang' ywa makaw sani awatudre kod jofwambo. Alan Obiero nitiere kar kacha. Ng'eno luwo chenro achiel kachiel. Simbi ang' amak mana bang'e. To sani wakaw mana yweyo. Koro ikete mana Ramogi TV oriti masani. Kang'ano maridore nyako? Itimo makosa. Idwa ni mondo ichiem to pok itiyo, donge? We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka Sabato mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gin be kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni ni penj laktar. Ah, ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyakocha, hey, timondo ondisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa achiel gi dakika 55 otieno, mana e Ramogi TV. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakoro mugeji wangu chopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Kano je ote ka ineno ka thoth nyikoro Mugajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Acting like they want the best for me. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Sasa vile uliambiwa that umeshinda ulihisi aje? Nilifurahi na nikashuku ni kama itakuwa ni ukweli ama ni zile phones tu wanapiganga tu. Lakini sasa si umefika? Sasa nimefika, nimeamini ni ukweli. Umeamini ni ukweli. Yeah. Ongelesha watu nyumbani, waambie vile wanaweza jipanga pia wafike hapa pia. Na sawaambia hii mchezo wa jipange na Viusasa ni ukweli kabisa na wanaweza cheza na washinde kwa venye mimi nimeshinda. Nyakora Mogajwang' oyawre kendo machiegni wantiere kar kae chenro mar mbaka oromo chako to en mbaka mwadagoyo kodi mana mos mayom. Higni 2 osekalo, osebedo nade? An gi siganda kaka nachako. Ang'e ni kamoro iketo kacha ni ang'o osebedo ka timore, jok mage mosebedo ka komako badi, jok mage misebedo godo. Mago sigana minya winjo kuom jofwambo mantiere ka matieko Ramogi TV. To koro jogo mosebedo ka luwo Ramogi TV ka gintiere dala, ka gintiere pacho, kane Ramogi TV ochako, geno margi ne geno mage, luoro mage ne geno mage, ni gini be dhi chung' koso oyo. Mago e mbaka mwadwa goyo odiochieng' ma kawuono. Nitie jogo ma oseyudo tiegruok mopogore opogore kokalo e weche mag ohala, weche mag tuke, kayudo weche manyien e konde duto, wabedo kod ng'eyo kendo wamedo lony magwa. Kawuono wadhi bedo kae ka watwak, adhi bedo kaachiel kod nyawadwa, an nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, arwaki ni machiegni. Nyakwar Mogajwang' nyinga Joyce Oduor ka okinyi ma kawuono wadwa tayi e twak otudore kod higni 2 nyaka ne chak TV mar Ramogi. To mbaka mwagoyo okinyi ma kawuono, wagoyo mbaka ma kamae kod rawere kata rowere ma bende osedonjo e studio ka okinyi ma kawuono. Mar mondo mi wago ane mbaka, rowere bende onyiswa ni higni 2 koro nyaka ne TV mar Ramogi chak tiyo achiel kachiel. Osebedo komulo ngima rowere e yo machalo nade? To ponono gin chenro mage ma rowere ohero makelo negi lokruok mopogore opogore manyalo miyo kata kit kaka gidak pile ka pile bedo molokore. Mano emomiyo okinyi ma kawuono mana kaka Cleophas osenyisi, wantiere kae Cleophas kod rowere 3, wantiere kod yawuot Luo 3 kaachiel kod nyi Luo 3. Kata kapok wanyiso welo mar mondo mi ofulre, iwacho ni intiere kod sigana mabor. Akia ni sigana no iwache kae kose tok tent. Kaka kono. Iwacho ni odiochieng' ma kawuono ok en mara. Kawuono wada winjo rowere gitimo nade. Nikech bende ok onyal bedo ni wawere ahinya gi higni moko mathoth ahinya. An kuom wacho adier kana winjo ni Ramogi TV obiro, nang'e maber ni wayudo platform mwanya bedo ka wawacho e dhowa e yo makare kendo wawinjore kendo watudore. Kendo en sigana ma ka wanyiso achiel kachiel wang' jowi ka Joyce, ne en mor mara ni jogo mantiere dala, jogo mantiere pacho, ma po nono ok nyal yudo thuolo mar winjo malong'o e yo makare, dhok machielo mitiyo godo e wang' jowi mamoko, mondo mi koro giyudego gi dholuo ma ginyalo winjo kendo kata ka jofwambo odhi irgi, wanyalo yudo sigana maket kod mano. Mano ne morna kendo kana ayudo thuolo mar donjo iye ka, ne en gimoro manaparo ni kachake to koro wadhi adhiya kode mano e yo makare. Ma mana nus kata chakruok mana mare. Tiwacho ni sigana gi duto kama gintiere, nitie ng'ama omako kata ng'ama gini tucho kendo donjo ne yo moro ma opogore opogore. Chenro mopogore opogore mag Ramogi TV ka ichako gi mag Jumapil, idonje wuok tich, ring kendo michop Jumapil, gipogore. To bende Joyce, nyakwar Ramogi nyalo penjre ni kochako odiochieng', chenro gi chal ga nade? Chenro ok chak ga gi ru piny. Odiochieng' sa 6 otieno, kochopo achopa ni, ka ineno Ramogi TV, ibo neno weche manyien kendo kanyo matin. Kitieko mano, idonje mar Ruoth Opaki. Ruoth Opaki no biro nyaka sa 12 sama koro wachako chenro mar ru piny kod mbaka oromo. Mano pile ka pile wuok tich nyaka tich abich. Mano kinene kanyo kaka oringo ga pile ka pile. Kaeto bang'e ru piny kod mbaka oromo ringo nyaka saa abich, saa abich kanyo kochopo pado manyien donjo iwinjo thumbe manyien mantie kar kacha. Kaeto bang'e yudo weche manyien ma saa abiriyo. Kata inyalo nuoni chenro moro mantie diere kacha. Chenro ma inuoyo ka nyakor Moge Jwang' oting'o macha mar kaka wane mara 111 mikelo kod James Rabala Kwasi, chieng' wuodgi owadgi Rajabu ma bende nitie kar kanyo. Gino mantie machielo minyalo nuo kanyo nitie mar ohala gi mwandu mikelo kod Lydia Okeyo kaachiel koda kama moko mar Nyakochia ma bende inuoyo kar ka. Tedo gi chiemo cha bende inuoyo ga chieng' chieng' ngeso ka ineno kacha Jumapil chieng' ngeso ka ngeso. To kopogore gi mano, pile pile saa abiriyo nyaka saa aboro wantie kanyo kod weche manyien kaachiel koda ka chenro mar mbak ndalo ma bende korumo saa apar ngomo wake donjo. To kotieko ngomo wake saa 12 nyaka saa 1 penj laktar nitie kacha ipuonjori weche mopogore opogore. Ang'e ni mae kod mathoth pod nitie moko bende matimore nyaka otieno Joyce. To kopogore kata kod mago matimore otieno Cleophas, wang'e ni wanyalo nyiso joneno magwa mago chenro magwa machakore chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich. Mano pile ka pile okinyi nyaka godhiambo. Wantiere kod weekends bende wantiere kod chenro mopogore opogore kanyo chieng' mano chieng' ngeso wantiere kanyo kod chenro mar rogo mar nyithindo ma bende oket tenge mar puonjo nyithindo weche mopogore opogore. To bende nyaka sani wacho ni kokalo e chenro no mar rogo mar nyithindo, nyithindo mathoth e alwora marwa nyaka sani koro osebedo ka puonjore dholuo kaluwore kod chenro mar rogo mar nyithindo ma gisebedo ka gineno achiel kachiel e TV mar Ramogi. Bende wantiere kod chenro no mar Injili Ngima mwaneno chieng' ngeso e TV mar Ramogi. Injili Ngima thothne kelo wendego kata kelo puonj mago mag jo Adwen. Chieng' Jumapil wantiere kod chenro no mano mar Injili Kalo ma bende itayonwa kanyo kod Ken the DJ, wantiere kanyo kod Brother Bernard kaachiel kod Roda Nyako Kitmo. Mano chenro ma bende en mar pako kaachiel kod dendo Nyasaye mabiro no kochakore saa 12 okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Omiyo ok waweyo ng'ato ang'ata oko e chenro magwa duto mag Ramogi TV. Kata kamano, mano e mbaka mwadwa goyo okinyi ma kawuono. Wawinjo ane ni to rowere mwantiere godo gin to chenro mage ma nyaka sani ginyalo wacho ni oseloko ngimagi e Ramogi TV. To Cleophas, e kinde ma wahingo higni 2 wan kaka Ramogi TV bende waiko ne joneno magwa chenro mathoth e kaunti ma Homa Bay. Wabro bedo kwadhi achiel kachiel nyaka Sena Level 4 Hospital kama jafwambo marwa Ali Abich nyaka sani nitiere kuro mar mondo mi olos kod jopiny. Ginyiswa ni nyaka sani gisechopo Sena Level 4 Hospital to gintiere kod geno mane e kinde ma koro watero chenro mar thieth mano manono kata free medical camp ma bende biro bedo katimore Sena Level 4 Hospital ochakore okinyi ma kawuono kendo biro bedo kodhi nyime nyaka saa 9 mano ma midhiambo. Kendo wadhi ir Abich mondi kose welo fulre mondi Cleophas. Luwore ni koro wayud Ali Abich. En ready koso waweye? Aya, Abich oikore. Abich oyawre. Homa Bay uchiewo gi chenro mopogore opogore. Okona ni lakteche osechopo. Aneno ka oganda ndikore to maduong' ka kawuono en odiochieng'no ma bende nitiere thieth mano maonge chudo. Ramogi TV koro bago wechego mag thieth. Tiende nang'o? Nyaka sani chal mar wach en mane? Kato bang'e ang' waduogo e studio kar kae mondo wadhi ane nyime gi twak kotenore kod gino bende madhi nyime kanyo e kaunti ma Homa Bay. Ali. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Wantiere Sena Level 4 Hospital mantiere Suba Central Sub County e county ma Homa Bay kaendi. Mana kaka iwacho noendo, Ramogi TV dhialo higni 2 mar bedo e yamo nyaka ne chake, kendo en chenro mwachako kawuono mar chiwo thieth nono maonge chudo ne jodak mowuok e chula Mfangano e kar chud bura ma Suba North kaendi kaachiel kod alwora mare. Jogo eko mosebedo kod tuoche mopogore opogore biro yudo chenro mar thieth nono maonge chudo ma koro chan kod Ramogi TV kaachiel kod jokanyo mamoko kamoting'o MSF, riwruok mar MSF, bad migawo mar thieth e sirkand county ma Homa Bay kaendi, kar tiegruok mar KMTC mantiere e boma ma Homa Bay kaachiel kod riwruoge mamoko ma bende siro chenro mar chiwo thieth manono ne jopiny ma sani koro Ramogi TV obago kaka achiel kuom chenro ma en go mar dhialo higni 2 mar bedo e yamo nyaka ne chaki Ramogi TV e pacho kaendi. Gi sani gima dhi nyime Cleophas, ineno ka oganda oseyuoro mathoth mokalo, jodongo, deye, nyithindo kaachiel kod joma nitie kidienje mopogore mane kod tuoche mopogore ma ibiro chekgi kendo migi yedhe yedhe nono maonge chudo kaluwore kod tuoche mopogore opogore mosebedo ka chandogi, kamoting'o tuoche mag malaria, tuo mar presa, mano ero mar sukari kaachiel kod tuoche mamoko ma bende osebedo ka chendo e alwora ni endi. Kendo en ibiro tim pim kaachiel kod chiwo yedhe nono maonge chudo ne jogo eko mibiro yud kod tuoche mopogore opogore masekwano go endo. Kendo wan ka kod jolony mopogore opogore mantie mang'iyo tuoche mopogore, wan kod lakteche kaachiel kod nurses kod jochiw thieth mamoko mabiro neno ni jogo eko ma koro ibiro yud kod tuoche mopogore e kamp kaendi ibiro mi yedhe kaachiel kod bende timonegi thieth ma bende onge gima gibiro chulo ka chenro niendi biro dhi nyime nyaka sa 9. Kendo oganda oseyuoro mathoth mokalo Cleophas, kendo en mor mara mar bedo kod moko kuom jopiny ma sani koro oseyuoro mar mondo mi giyud chenro mar thieth mar Ramogi TV okelo negi nono maonge chudo Sena Level 4 Hospital kaendi, mondo walos kodgi nyiso ni to pachgi en ang'o kaluwore kod chenro mar Ramogi TV okelo kaendi, to ang'o ma ginyalo wacho kaluwore kod chenro ma kawuono wakelo negi mar neno ni giyudo chenro mag thieth nono maonge chudo e Sena Level 4 Hospital kaendi. Jaduong' oyawore, biro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka in Ramogi TV okelo thieth manono e chula kaendi, mor mari chalo nade? Wago erokamano ne Ramogi TV. Wago erokamano ne Ramogi TV kuom kelonwa thieth. Wan joma nie nam kaka jochula ma Mfangano Island, ma sani wan e Central Sub County. Watimo erokamano ne Ramogi kuom thieth ma gikelonwa nono. Wan jonam wabor gi lowo oko. Wayudo pek kabisa e weche mag thieth nikech ok wanyal lawo oko kaluwore gi uchumi man malo. Gik moko fuel omedore kaka waidh kata means mwawuok godo oko onge. Koro ka Ramogi otimo kama to bet wayude machiegni matin. Koro wagone Ramogi erokamano. An mawuoyo ni gi nyinga na an Senator Ndeng'o Obala. Achako Rachuonyo to Mfangano ka koro obedo kaka homeland mara nikech achako dak ka 2020 nyaka kawuono. Erokamano. Jaduong', kapok adhi ir ng'ama chielo, tuo mane mosebedo ka chandi ma kawuono idwaro ni chenro mar Ramogi okelo kaendi iyude konyruok? Tuo machanda sana sana, ita odinore kon gi koni to gi tuo ma bende jothieth masani luongo ni arthritis omako tienda koni nyaka onding'a. En e tuo machanda e nam ka. Erokamano. Erokamano. Mano en achiel kuom tuoche ming'iyo ka kendo ibiro yudo konyruok kapok chenro ma kamano rumo. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kawuono Ramogi TV okelo chenro mag thieth nono maonge chudo e chula kaendi. Pachi en ang'o kokalo kod chenro ma kawuono okel kama yudo thieth nono maonge chudo? Ago erokamano kuom Ramogi TV. Nyinga karawe nyinga Rispa Otieno. Ago erokamano maduong' nikech ukelonwa thieth kendo thieth manono. Walemonu ni Nyasaye oritu. To gima chandowa e dho nam kaeni, kaka onego watim wayud thieth maoko, nikech piny odak kodwa marach kaeni, nikech nyaka iyud means madhi kodi kamoro to samoro pesa be ionge go to dendi to chami. Koro wan wago mana erokamano. Gima utimo ni Nyasaye ogwedhu, Nyasaye oritu, kendo wachak wayudi wachak wayudi chieng' moro kendo ka uchak uduogo mondo wayudie thieth machalo ma kawuono ni, kendo utimo maber. To gima chamowa an awuon de tiendena ema chama gonding'a to gi lwetena gi ok gimak tich maber, gik moko maber. Koro wan wago mana erokamano ni thieth ma ukelonwa ni wayudie yien mondo okonywa mondo wamedie godo ndalo. Ago erokamano kuom Radio Ramogi TV. Erokamano ahinya. Bende an ka kod achiel kuom madhi biro chako negi nyingi ting'iswa ni ang'o minyalo wacho kaluwore kod chenro mar Ramogi TV okelo mar chiwo thieth nono maonge chudo ne jopiny e chula kaendi? Ago erokamano ne Ramogi. An nyinga Felista Kach. Koro Ramogi okelonwa thieth to ago erokamano nikech asetuora, awinjo denda karach. Koro nawinjo ni Ramogi okelonwa thieth, koro adwa kawo gi erokamano, ago erokamano. An gi tuo mar vasculitis mar choke, mar chogo ramo denda to gi yamo bende. Koro sani tiendena gi omako kuot akuota to nyaka iya ok awinj maber, nyaka wengena. Koro denda winjo ka lit ahinya. Koro ago erokamano kuom thieth mukelonwa, omiyo ka nawinjo aringo matek, ang'e ni ang' nanwang' resruok. Cleophas, kapok aduoki e studio mondo idhi nyime kod twak, we akaw ane paro mar ng'ato achiel. Ibiro chako gi nyingi tinyiswa ni kawuono watimo thieth manono maonge chudo kaendi. Ang'o manyalo wacho kaluwore kod chenro mar Ramogi TV okelo ne jodak ma chula Mfangano kaendi? An be ago erokamano, arawe nyinga Sipirina Adhiambo Ojore. To ago erokamano ne Ramogi. Ramogi ade wawinje mabor mang'eny. To kawuono ni gikelonwa thieth mondo thiedhwa, mondo wan be wane pogruok mar dendwa. Dendwa ramowa to wanie chula, to koro ka godegi wawuotho mana gi ludhe. Luth mating'oni eka anyalo wuotho. Ka onge mano, mtoka onge, onge gima nyalo kwang'a, mana ni ludha ni ema nyalo kwang'a. To Ramogi kawuono okelonwa thieth nono mondo omi wawinjie maber kawuono ni wan be wayudie pogruok. Nikech yien wawinjo mabor, tiendewa be ramowa, onge kaka ayud yath, gine prensa be ni malo, onge kaka dhi, kuma dhiye pesa be aongego. To kawuono ni Ramogi okelonwa thieth manono, wan gi raha mokalo kata watuo to waneno maber nikech gigi nyocha waneno gi mana e TV to ne ok wang'eyo ni gini chop irwa ka. To wago erokamano mang'eny, mang'eny ni Ramogi omorowa odiochieng' ma kawuono ni. Mano emomiyo ahero. Erokamano ahinya Cleophas, aneno pano kineno ka mor okwako jodak ma kaendi moyuoro mondo oyud chenro mag thieth ka iwinjo ka giwacho ni thothgi ni kod tuo mar arthritis kata tuo mar nyamuoda mosebedo ka chandogi. Mano achiel kuom tuoche ma bende lakteche ka kod jolony e sekta mar thieth biro ng'iyo mar neno ni giyudo kony maber kaachiel kod chiwo negi yedhe kaluwore kod tuoche mosebedo ka chandogi, kamoting'o tuo mar arthritis miwinjo ka jodongo gi ywago, tuo mar presa kod tuoche mamoko ma bende thoro pondo dhano to thieth margi bedo matek mokalo. Pod wago kambi kaendi kendo pod wang'iyo ni to ere kaka chenro ni biro dhi nyime kaluwore kod chenro, kaluwore ni sani koro thieth osechakore kendo nitie jolony kaachiel kod lakteche mane kolony mar rieya e tuoche mopogore opogore mosebedo ka chando jopiny kendo ka ang' chopo saa 9 mar odhiambo to biro yudo ka oganda ma kaendi oseyudo thieth kendo giyudo konyruok kaluwore kod chenro mar Ramogi TV okelo mar chiwo thieth manono e chula kaendi. Cleophas. Aya. Erokamano ahinya Ele Beach. Ibage yo makare. Kendo en mor marwa ka jopiny bende mor kamano. Wan be wayudo mor e studio kar ka. In bende ang'e ni iyudo mor kama intiere kar kanyo. Higni 2 osekalo. Are nichak timo tich maber ahinya e kaunti ma Homa Bay e wang' jowi marwa mar Ramogi TV. Puoch gi pak Ele Beach kuom bage e yo makare kamano. Aweyi thuolo idhi many weche mamoko matimore e kaunti ma Homa Bay. To ahinya odiochieng' ma kawuono ang' wadog ire mondo wawinj ane kata ka jotend kambi mar Royal Media Services bende ka nitiere kar kanyo ang' watudre kode mondo mi okonwa mathoth kaachiel koda ka lakteche ma bende nitiere kar kacha ka medo menyo kendo manyo tuoche mantiere kuom oganda modhi kacha mondo mi oyud ane pim mondo mi giyud ane resruok. Joyce Oduor, sani koro wachak achaka koro twak. Jowa koro osewinjo awinja gik matimore kar kacha en Ramogi at 2. Gimbe ka giwuok ka ndege To kabunde gichopo kanyo. Gikawo Makmana ni ferry. wajiwo jogo manitiere e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi chenro ma kamae kik wegi oko. Wang'e ni sani en mana saa dakika matin kende to chopo saa 4 mar okinyi. Saa dwa ringa ringa piyo piyo to saa 9 ma midhiambo chopo. Omiyo chenro ma kama kik we ng'ato ang'ata oko. Mano chenro mar chiwo thieth manono madhi mbele e od thieth mar Sena Level 4 Hospital e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano adwa ni wadonje twak koro. Achak kod bada ma korka koni. Amiyi thuolo Wycliffe mar mondo mi ipakri nwa. Ma e thuolo minyalo pakri godo inyiswa ni Wycliffe to en ng'a. To timo ang'o buore Nairobi ka. Inyalo pako nyaka kumiaye e thuru. Sawa, erokamano Joyce. An Wycliffe Ochieng' Aloyo, Agunya Kach Kabodho, Mukeo Kadiang'a. Nairobi ka to ajo ohala. Machiegni ahinya. Wadhi korka kori Beryl, in bende pap en mari. An Beryl Kanyiko, awuok Nairobi kae, lakini dalawa en Bondo, Sakwa. An nyar director ma Soweto Ebenezer Academy. Lakini Nairobi kar ka an ja ohala, auso lewni. Thank you. Cleophas nyiri ka biluonga ni nyabungu nikech ang'e ni jo Sakwa Bondo macho iluonga ni jobungu. Onyabungu. Inyabungu. Nyabungu. Machiegni ahinya twak mar okinyi ma kawuono. Henry, pap en mari. Erokamano ahinya. An iluonga ni Henry Omondi. Nyinga mapakrago iluongo ni Henry Daktari nikech Nairobi ka an japuonjre atimo medicine kata thieth. An a Siagem, kamoro ni Sirembe. Piny momi ahinya, piny ma niang' chieke, muogo chieke, rabuon chieke, gik moko te chieke. Koro An jo all round. Aya, machiegni ahinya daktari. Wantiere kod daktari okinyi ma kawuono. Wamba akia ni wapaki apaka ni daktari, kaluwore ni wacho ni isechako pakri kitieko tiegruok. To ang'e ni ibiro bedo daktari mantiere kod lony mar arieya. Machiegni e twak mar okinyi ma kawuono. Cleophas korka kori koni. Aya, erokamano ahinya. Wacho mano Henry Omondi. Aya, erokamano ahinya in bende kuom yudo thuolo mondo ichop kar ka. Nyakwar Ramogi Ajwang' ang' amigi thuolo bende kora koni mondo mi gimbe gihulre ne Nyakwar Ramogi Ajwang' achak mana kodi Florence. Ikon gi akona te. Minyalo wacho e wang' jowi ema ang' iwachi kipakori bende machiegni. Erokamano. An nyinga Florence Akoth Obare, an nyakano Kabonyo, nyako matek to tar, nyako mamuol. An ja ohala Nairobi kae, to bende atiegra e mbalariany ma Technical University of Kenya. Erokamano. Lakini onego iwe wachno mar tek to tar. Nikech kaneni kama to kitar, kuom wacho awacho adiera. Ma muol ne mayud. Muol no to adiera, lakini tek to tar no to weri godo. Erokamano ahinya Florence kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV kawuono. Robin, an kuomi, koro pap en mari. Ai, erokamano. Iluonga ni Robin Nyunja. Jasuba modak Migori Kadem. Jirani Walter Jambaga, jafwambo matene ahinya. Nairobi ka, an jatiegre e mbalariany ma Kenyatta. Kenyatta kono an gi lemo moro nopodna. Nitiere gimoro ni duol matayo rowere. Kamoting'o ker gi jomamoko. Koro iluongo ni KUSA. KUSA kanyo, an ne an clerk 18th Congress manyo orumo. Koro sani 19th Congress ema nitie. Kamano. Koro amor mar chopo Ramogi ka, wadhi mbeko mar arieya. Erokamano. Amor, jasuba madhum. Modak Migori, koro chuna chuna nyako wacha wacho makare. Agoni erokamano kuom thuolo mar biro mondo ibed kodwa achiel e Ramogi TV ka wadhi alo higni 2. Aya, Ellen, wacha wacha te kawuono, ulri ni nyako Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya Cleophas. An iluonga ni Helen Akinyi Obong'o. A dala mar Kisumu, Chemelil, Kibigori. Anyaro Obong'o maduong'. Mano ng'at mong'ere ahinya. Ong'a maratego Kibigori kacha cha. So, yeah, Nairobi kaendi an jafwambo. Asomo KMC. Yeah, to sani antiere Royal Media kae. Machiegni to. Ino mano bende japuonjre ma wan godo e kambi ka kotiegore weche mag fwambo e yo makare. Kata kamano nisetieko skul do? Yeah, asetieko skul. Aya. Koro bera bera jo skul wachaka chaka twak. Wachak twak. Wachak chak kode le. Achak gi Helen. Helen, isebedo iwacho ni sani koro in Royal Media ka itiegori jafwambo. In kaka jafwambo higni 2 koro nyaka TV mar Ramogi ne chakre. Inyalo nyisowa ni ponono en chenro mane ma Ramogi TV kelo ni makare minyalo wacho ni kata minyalo puoyo e yo maber? Erokamano. Ramogi kaendi ahero chenro mar Penj Laktar, Mbak Ndalo, Thum Dag Mor, yeah, en very entertaining. To gimomiyo ahero Penj Laktar, Penj Laktar puonjowa ahinya kuhusu ngima. Yeah, omiyowa puonj dala kacha cha joma tindo, joma dongo. Yeah, Mbak Ndalo bende puonjowa ahinya, puonjo joma mine, chenro mar mine nyalo. Yeah, omiyowa bende entertainment to also news. Yeah. Mano chal mar wach mosebedo kanyo e thuolo mar higni 2. In inyalo penjori kanyo ni higni 2 gik mage manyalo bedo katimore. Nitie gik mathoth nyalo bedo katimore kacha, lokruoge timore mopogore opogore mano ka wantiere kar kae. To kuom Wycliffe Aloyo, osebedo yo machalo nade higni 2 ka isebedo ka iluwo Ramogi TV e kindegi duto, ka in e mbui kacha mag Ramogi TV, ka iluwo jofwambo mopogore opogore, chal mar wach osebedo mane ma isebedo kacha kineno are ne wachaki higni 2 mokalo sani? Erokamano Cleophas. Ramogi nyaka ne chakre, nitie gik mang'eny kaka wan community mar Onagi. Nitie gik mwasepuonjore mane ok wang'eyo. Nikech kwachako kata gi wan weche ma mikelo gi rabala, wang'eyo chikewa kaka wan Onagi, culture gi kuma ne waaye, gik monego watim. Ineno? To wan gi kaka wache nyithindo be. Nyithindo osekonyo, nikech kaka nyithindo sani ong'e dholuo nikech gineno Ramogi TV. Osekonya kabisa. To gi weche moko mag ohala bende. Nweng'o marwa. Nweng'o go ohala. Koro osekonyo kabisa. To gi korka vijende be, gima osekonyowa ahinya en yudo content creator. Iyudo ka osemiyo wang'eyo jothumbe, waseng'eyo jomoko matimo usani moko bende osegerowa kaka wan onagi. Koro Ramogi osedhi maber kendo wagombo ni waendelea kendo wagombo gimed time chenro moko. Kamano. Ay, abi korka kori Florence. In korka kori Ramogi TV e chenro mar higni 2 ma koro wasebedo ka watiyo. Isenene yo machalo nade? Kuom higni 2 ma Ramogi TV osebedo ka tiyo, an aseneno lokruok kian kaka jategre mar thieth nikech atimo nutrition. Koro penj laktar osekonya ahinya nikech iyudo ka ikelo lakteche kata jok motiegre e sekta mar health kanyo, to opuonjowa nyaka gik ma samoro ok wayud e klas. Koro iyudo ka kata dala kocha cha iyudo ka ng'ato ne suffer from hypertension, but ikone kaka hypertension nya bedo managed, ikone kaka gik ma maybe nya medo hypertension e ngimane. Koro dang' awach ni Ramogi TV osekonya e weche mag tiegruok. Erokamano. Matiende ni kokalo kata wanyalo wacho ni okonyi e bugo. Bugo mapono ni kata gap manyalo bedo mok iyude e klas kacha. Kiketo Ramogi TV saa 12 penj laktar kacha mi tiegruok makare. Dong' mano ber Cleophas. Mana kaka timore iwacho kanyo ni miyudo sani bende ikawo matin kiyudo ma odhiambo chak imede wiye kata ka lakteche obiro e Ramogi TV en mor marwa ni iyudo kar kacha. Iwacho ni bende Ramogi TV ka bende watiego ji. Koro kwasetiegi miwuok oko klas kacha bende idhi yieche penj. Koro iwacho lakteche iluongo ni ng'a? Iluongo ni Dr. Aaron Palo mar Equity Afya Kondele. Nowacho nade? Iwacho ni pare apara gi dholuo to koro iole mana gi kisungu mang'eny ma kisoyo to dhi ni mana yo makare. Higni 2 gigi timore. Mano paro ni kata gik moko mane kidhi e kanisa tiwinjo mana injili kiyalo iyalo to kidhi timo CRE paper 1 kata paper 2 to koro mano yalni gi evanjili mawuok e kitabu mar Luka kata kiwuok kacha barua mar Timotheo kata giwuok ka gidhi kanye kitabu no nitie mar Paulo ma Paulo ndiko ne jo-Korintho tiolo gi aola kama gintiere kar kanyo e thuolo ma gigi duto nitiere. Robin kaka japuonjre isebedo kiluwo Ramogi TV obed kacha e mbui obed kidok dala e gwenge mopogore opogore kama gintiere diyudgi e yo machalo nade kata dikete pim mane Ramogi TV thuolo mar higni 2 nikech iwacho ni jopuonjre ahinya mana e mbalariany ok gine ok gida wacho dhoggi gidhi kumoro to dhok mamoko muonyogi to koro in be iwacho ni jasuba isebiro koni to josuba udhomo un koni wan gi jasuba moro kae Sethulali wacho ni en jasuba josuba ok wach dholuo to wan gi josuba mwang'eyo mawacho dholuo kaka in Robin koro intiere kar ka diwach nade higni 2 mag Ramogi? Mokwongo erokamano kabisa. Ramogi oya mabor kendo ng'ama nobiro gi paro mar kelo nyaka nini wang' jowi mar Ramogi ni wamiye puoch gi pak kendo ka jatelo mede kata mana cheyo odhi malo kabisa nikech ineno ka wan gi dhok mang'eny to dholuo en dhok mar 4 e Kenya to kabila mamoko to king'iyo kabila mamoko mang'eny go gionge gi wang' jowi to wan kaka onagi wayudo nyakalondo marwa ma wanyalo goyo mbaka mawache gimoro amora. Koro gi nyaka sani anyalo miyo wang' jowi mar Ramogi atamalo modhuro maditama kata lieko. An japuonj to apuonjo rusungu gi literature. Koro ahero chenro moko kaka Injili Kalo, nitiere Ngoma Waki, nitiere Thum Dag Mor. Ineno ka literature deal gi gik machalo kaka wer. Koro amor ka jower mamoko kaka jogo machako wer mok ong'ere e pinje maoko. Koro ka gibiro ka to miyogi thuolo ma ji te ng'egi nyaka pacho kocha. Ineno gi e piny mangima. Koro an kaka japuonj amor e chunya nikech nitiere kidienje mang'eny. Dang' aketgi machiek 2 joma mor ka jowetegi dhi maber. Namba 1 en japuonj, puonj nyathi mogol fuwo moyud rieko. Namba 2 en laktar, othietho jatuo machangi. Ng'ato ka ng'ato ni mana gi gima ohero. Machielo manyalo wacho en ni Ramogi TV osepuonjowa mang'eny kabisa. Kendo king'iyo nitiere iwacho nang'o? Nitiere kanisni mang'eny kaka mag adwen manosekwan ka. Nitiere kanisni mamoko kendo mopogore. Giyudo thuolo mar biro e iye ka. Wantiere gi mony. Mony gin jokwaya ma pod koka a, ma pod yot. Ka giyudo thuolo ma gibiro ka, wan kaka joma ni oko kocha, waneno gi kendo wanyalo kata luongo gi gibi e kanisni wa, gitimre nade, giwerno kaka an ajadwen, ahero wer kamano. Koro ka aneno kwaya moro maber ka wer Ramogi ka, wanyalo tudore kodgi to waluongo gi gibi kata kichewa kamano. Erokamano ahinya. Iwinjo kaka owache? Japuonj puonji, golo fuwo e wiyi, ibedo maber. Laktar chuoyi sindan, othiedhi kendo ichango. Jofwambo watimo ang'o? Wan wakeyo weche Cleophas, wayudo weche matuche kor gwenge mopogore opogore to wakelo gi achiel kachiel maonge lewo. Mano e gima watimo. Kae to oganda bedo gi ng'eyo. Yes, mano e gima watimo. Wawinjo ane korka Beryl. Beryl, in higni 2 koro nyaka ne wachak tiyo kaka TV mar Ramogi. In isebedo kinene e yo machalo nade? Iwacho ni in ja ohala. Kendo nyar director. Erokamano. An higni 2 Ramogi osekonya ahinya sana. An nakiaga dholuo. Wan jomoko mane wachoga ni ang'e awinjo lakini ok anyal wacho. Amen. Koro sani ang'eyo loso maler, dholuo ba wacho ba winjo be maber. Then korka ohala be osekonya ahinya. Omedona akili moko mang'eny, paro bende. Then ahere nikech omedo nini, nikech omiyo rowere omiyo rowere time nini mar expose nini talanta margi. Omiyo be wang'e koro ngoma mang'eny mag dholuo mago koro. Iwacho kanyo makare ahinya. Momora mogik kanyo Cleophas, en ni nokia dholuo. Gin e jok ma jomoko nowacho ni jaluo, to wacho ni yes, nasikia lakini siongei. Tinde mago rumo. Mane wacho ni mago nyalo bedo ni gin sunga. Magiti kata wacho ni en sunga, to en adieri. To ok en sunga. An ok nasungra. Kata kamano kokalo e Ramogi TV nyaka sani koro inyalo lose e yo makare. Be emomiyo kawuono en ka ok iwinj kowacho dholuo makare. Onyalo goyo mbaka gi jo bungu kodok Bondo. Erokamano ahinya Beryl, kendo kuom yudo thuolo mar biro Ramogi TV mondo watwagi. Kama nitie kodi Henry, Ramogi TV higni 2 ni osedhi kodi e yo machal nade? Imbe chieng' moro in gi lek mar biro e penj laktar. Ang'e ni kinde moro kaka Joyce oseretire. Ok awach ni chiegni. Ka kinde ochopo, ponono in higni 2 osebedo ni machal nade? Adwa bedo Ramogi. Erokamano ahinya. Ramogi TV higni 2. Mokwongo kata kapok awacho gimoro amora, 29th nosekalo, lakini happy birthday pod anyalo wachonu. Ramogi TV osetimonwa madongo adier. Personally, kaka japuonjre matimo medicine, kaka be isewacho penj laktar, en chenro mosemiyo an kaka jachiw thieth, owadwa wachona ti jo laktar en ocho sindan to ng'ato chango. Ng'at midhi chuo sindan no en kanye? Gin e jopiny ma Joramogi omiyowa access to. Kaka sani kawuono Joramogi ni Homa Bay. Iwinjo kaka jodongo moko wacho kacha en gi tuo mar arthritis, en gi tuo ma kama. An sache mane class kacha, somehow an nitiere disconnect mantiere go gi patient sani kaka an japuonjre. Koro ka Ramogi okelona penj laktar, anyalo neno kaka patients respond, to anyalo neno kaka jok motelona e area mara mar expertise mar thieth kae loso gi jopiny kaka gi connect gi the patients. Kaweyo mano, nitiere mahero sana to norumo Thapki. Jowadwa Thapki. Yes. Omi memories. Abe nunyalo yudo yo ma unyalo duoko go Thapki wachakane kendo. Wachakane Thapki. Thapki notimo maber ahinya kuom kelo oganda onagi kamoro achiel. Anyalo paro e odwa kacha saa 1 koromo waneno news. To news no korumo aruma ni saa 2 kila ng'ato kata ioro ng'ato ni dhi ted ng'ama dhi tedo onge. Kila ng'ato dwa neno Thapki monde. Bi nyaka saa 3 chop eka koro wachako timo gik mamoko. Anyalo paro ni wan nyaka gi guok mane wachako Badiki. Badiki. Chutki. Chutki. Koro noriwo wi oganda kabisa. Ineno kaka familia Joot nyalo bedo kamoro achiel mondo wayudare gima okelowa kanyakla. To wan nyaka gi injili kalo chieng' Jumapil gokinyi mang'ich. Sama ikora mar dhi kanisa, wendego kuongo kelo chunya machiegni gi Nyasaye. Ma kochopo seche madhi kanisa, adhi mana go Nyasaye winj kwayona, to Nyasaye osewinjo ywakni. To bende e chenro mar ohala, naneno osiepna moro nobedo noyudore Ramogi TV konyiso ohande. To mano kende, neno mano kende yudo thuolo mar mondo mi inyis ohandino, nomiyo oting'ore malo kabisa. Koro Ramogi TV osebedo very key e promote economic growth mar our nation kaka onagi. Waseyudo kaka wanyalo dongore, kaka wanyalo yudo pesa kaka wan rowere bende. Yeah. Koro anyalo wacho ni kidwa na amiya Ramogi e kwan atamalo, ok anyal miyi 100 but anyalo miyi 97 kadhi malo. Erokamano. Lero kanyo makare ahinya. Gin nyaka gi guok miluongo ni Thapki. Thapki, Chutki, gionge Shradha. Gichake moro chani wantiere kod Choti Shradhani. Koso Chani wan gi Choti Shradhani. To wan gi Choti Shradhani, wan gi kijana moro kanyo matin. Iluonge ni Yuvi. Yuvi. Kata mane wan e odwa, an gi owetena matindo. Yudo ka wachakore nyinge. In in Chutki. An iluonga ni Badiki. Koro luwore gi timbewa, characters magwa, timbewa, kitwa, kaka gibedo related gi jotugo mane tuk Thapki no. Koro ineno, ka en character marach, to kin ng'ama wiye tek ge e ot kar kae, wasemna miyi nyingno. Onyalo luonge ni Bihan. En Bihan Pandey. Piyo piyo. Erokamano. Chenro bende kano mori nyakora Ramogi Jwang' kik bed gi kibaji nimar e kambi mar All Media Services kae wamiyi thuolo mar luwogi kata bang'e. Dhi download app mano mar Viusasa. Donjie kacha, inyalo neno ka chenro mokalo. Inyalo thuolo kata mondo mi download gi kacha. Gima bende isedonjo kar kanyo, inyalo luwogi achiel kachiel. Choti Shradhani ne jok mapok oyude, download uru app mar Citizen Digital. Unyalo yude. Wan ok wakele live YouTube marwa kata Facebook, to ki download app mar Citizen Digital, idhi kar kacha tidhi yudo kidieny mar live e Ramogi TV. Diye koromo saa 2:15 nyaka saa 2:55 tiyude kacha achiel kachiel. Koro kik ibaji goyi ni ne ndara, tipenjori inyalo yude kama chalo nade. Kidieny machopo sa nyakora Ramogi Jwang' onego bed ni wakawo yueyo. Kendo yueyo mwakawo sani en mana ma yueyo matin. Kato bang'e ka waduogo to akoro wadatede ka mondo wawinj awinja sigana ng'ato ka ng'ato higni 2 ni bende osebedo e yo machalo nade. Koro wawacho ni kichiwo atamalo 97, 3 mok ichiwo ni ok ichiwe nang'o, to kok ichiwe wanyalo bere e yo machalo nade. Ayudo ote machalo kamae mopogore opogore madonjo ka ang'e ni moko ang' wasom to ma pachi in jahera mar Ramogi TV. An ng'ato ka wiro ka iluongo ni e Facebook mar Ramogi TV nyinge Victor Wa. Owacho ni lakini chenro mar mbak ndalo onego ugole oko mondo ukel program moro. Paro machalo kama kokel ikele nang'o? Tere kaka inyalo bere mondo mi ochop e yo moro makare. Mano kuom ranyisi. Okere sa mane? Magi paro mantiere kar ka. To kata kama nyakora Ramogi Jwang' iwacho ni chenro ka chenro nigi gima iluongo ni TA, target audience. Kok en mari, irito mari kochopo, tikwanyo machielo idhigo nyime. Donge? Aya, Victor wa ote mari ochopo. Kata kamano, mathoth pod nitie, wakaw yo masani. Ka waduogo, twak pod dhi nyime. Kete mana ka. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakora mugeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Adonje ote kaendi aneno ka thoth nyikoro Mogajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolokol instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Acting like they want the best for me. Mondo iyud wendani kaka Skiza tune mari, dhi mana star 860 star 418 hash. To pare ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Min shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tena. Machiegni kendo nyakora Mogajwang' erokamano kuom medo bedo kodwa e twak marwa mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo kama watwak kod rowere e kinde mar Ramogi TV hingo higni 2. In bende kamoro amora minenowa e wanyisi ni ok wabi weyi oko. Wasomane moko kuom ote ma uchwalonwa okinyi ma kawuono. Achak kod ote mokwongo kanyo mar Rosi Nyatenga. Wacho kanyo ni kabisa Ramogi KB akia en KBSA Ramogi e channel na tinde jirende oola gi penjo ni in Ramogi TV ema ihero ga keto. Aduoko gi ni yes kama kawa ala. Mano ote mar Rosi Nyatenga. Brian Techniques bana mwenyewe wacho kanyo ni an kaka fan mar Ramogi meduru bedo gi chunyno. Ramogi TV e namba aya number station idwa number station waor ni koso namba 1 number 1 station erokamano ahinya. Eriko Keyo Kizito wacho ni antiere twak Ramogi TV odwa kama wakuothe kaka oganda. Aya odhi nyime Ramesh Kalmesh wacho ni osekonyo rowere maber sana sana comedy part of it. Nyakochia aneno kaka Songo loso mogo kanyo ma ok yot. Surprising artist be aneno ka Ramogi TV inua. Simple Boy Stevo ema pok uluongonwa. Ng'ani ok ne Ramogi. Ok one Ramogi. Ok one Ramogi. Wasekelo Stevo Simple Boy nyadiriyo. Stevo Simple Boy osebiro e piny ka diriyo kwa wuok kar kanyo osebiro e thum dag mor osebedo kar ka. Jako yugi waseting'o malo. Engineer Lazaro Kanyambok nigi ote ka Joyce. Engineer Lazaro Kanyambok wacho kanyo ni kane abedo e panel kodu during your first anniversary, donge inyalo paro mano ang'e ni Cleophas in ema oluongi kanyo. Ne akwayo mondo chak chenro moko madonjore kod youths, especially seche ma gintiere kod leaf kama mondo gipuonjre luo kitwa kod timbewa mar luoro jomadongo, luoro chwero remo kod luoro timbe kuo. Chenro aina ni inyalo ket kata in form of kipindi but between saa 5 nyaka saa 7 kata dichiel e week. Gini biro miyo ok gi feel ni Ramogi ni ya mabuda only. Oketo kanyo mabuda in quotes. I think Ken Muga kod J Bonyo are watching. En Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Mano mana paro mar Engineer Lazaro. Aya. Odhiambo Joseph Kombo wacho ni asedonjo. Cleophas mos na Joyce, Joyce mos. Akawo mos. Kaachiel kod welo, welo duto mos. Cleophas amor gi Ramogi TV, ler aduwa. An gima anyalo wacho ewi TV mar Ramogi en ni oseketowa e opara manyime ahinya kotudore gi lipode mopogore opogore e pacho ka. Erokamano. Ote machielo mar Ralix Mado wacho ni Joyce kod Cleo an kaka rawera Ramogi TV osemora mang'eny sana sana thum dag mor ng'e jothumbewa kod mbak ndalo. Chenrogo osemora sana ka an Nairobi Donholm. Wiya ok nya wil gi mamana Alice Mathew mohero chenro mar pith mar pur gi pith kod weche manyien milando. Oketo kanyo hashtag Ramogi at 2 happy birthday. Aya, Depaul Vincent, amor gi jo Ramogi TV kendo amor kaka gikelo news sana sana Trevor Mbicha kod George Bati gi kaka Nyambaga chieloga mbaka ka en reporter. Aya, Depaul, in iluwe e yo makare. Ruth Nyathi Ochieng' nigi ote machielo. Ote mogik, Ruth Nyathi Ochieng' wacho kanyo ni happy second birthday Ramogi TV osebedo mondisore, chenro beyo te, an ahero mbaka oromo, ru piny, penj laktar, mbak ndalo, Ramogi night. Ramogi osemiyo nyaka deye gi jodongo man dala winjo kendo neno weche manyien e yo makare. Ujiwo rowere kendo wageno ni ubiro medo luongo rowere e studio mondo mbaka omed gore. Wakwayo mondo uluong moko kuom johera magu bende obi ogoye mbaka kodu e studio. Awinjo twak ka an Umoja. Mano ote maliw ahinya kanyo mar Ruth Nyathi Ochieng'. Cleophas. Aya, ote gi pod thoth ka gintiere kar ka. Angelio Anyango gintiere kar kanyo e mbui marwa mar Facebook mar Ramogi TV kama wamedo nyise oganda ni gin gik mage ma timore. Iyudo lendo ma kama achiel kachiel e mbui mar Facebook. E bende samoro Joyce, sama namanyo nyidendi, nyidendi man ka, sama amanyo waketo post e Facebook to awacho ni ooyo, manyo uru nyidendi adek manya biro e Ramogi TV ka. To ayudo simbe. Nitie modonjo, nitie mogocho, mobiro e inbox nyaka kawuono pod dwaro thuolo mar chopo kar ka. Wakawe thuolo ni mar gonu erokamano ahinya jogo maluwo e mbuiwa mag Ramogi TV kamoro amora ma untiere. Usebedo kodwa, usegolowa ka wantiere gi 0 followers nyaka sani kama wachope ma wayo 200,000 mano ka wan e Facebook kacha. YouTube bende luwowa kendo subscribe untiere kacha mohewo 75,000. Wagonu erokamano kod Twitter, Instagram kaachiel koda ka TikTok. Wamed mana sirore kendo wating're kanyachiel. Ka nitie gino midwaro, chenro midani mondo mi ogwelie, to lony mari ni kare kode nikech ok dibed daktari mathietho to luongi e siasa chieng' wuok tich. Kata jalony e weche mag pur tidana akeli e penj laktar mondo iwach ane kaka ithiedho arthritis. Ok obed e yo moro makare. Koro kaluwore gi lony mari, koluongwa iri, wabiro mana manyi. To uduto, ma en TV u, ma en Ramogi TV. Kawuono wantiere ka, kiny abedo na aonge. To Ramogi TV nyaka dhi mbele ka intiere kanyo kaka jahera mar Ramogi To TV. mana kaka Eric Okeyo Kizito bende owacho ni ma en odwa kama wakuodhe piny. Kamano. Wagoyo mbaka kaka joka ng'ato. Mbaka mwagoyo kinde duto gin mago makelo lokruok e yor dongruok kendo loko ngima jopiny e yore mopogore opogore. Akia kwaseyudo wale abich gi sani mar mondo mi wawinj ane ni to ang'o matimore Sena Level 4 Hospital. Kata kamano pok wayudo ali abich. Kata kaka ne waseng'isi nyakwar Ramogi Ajwang', wabiro bedo kwadhi kuro achiel kachiel mar mondo mi walu chenro mar thieth manono madhi mbele e od thieth mar Sena Level 4 Hospital e kaunti ma Homa Bay. Cleophas dong koro wadhi mbele kod twak marwa. Koro e kinde mwadhi gi mbele, wadhi nyime kod twak nyakwar Ramogi Ajwang', gima nyaka wang'e bende en ni okenge gi duto kosetimgi, atamalo ma ok ichiwo wiye kacha cha, ok ichiwe nang'o, tere kaka inyalo buge kata kaka inyalo kete mondo mi obed ane malong'o. Winjo paro mowuok kuom Engineer Lazaro Kanyambok, embo chiwo paro moro ni chenro minyalo med kar ka mondo mi gigi duto bedi. Higni 2 osekalo, chenro gi duto oseng'eyo. Achako kodi Florence e tielo mar 2 ni kendo ka waduogo. Mane ma pono ni nyalo bedo kacha, ma isebedo kacha ka iluwo, kata mok isebedo kiyudo thuolo mar mondo mi ine gino madier mondo tim manyien. Ka koro sani wasechako wuoth mar higa mar 3. Kochopo higa manyien sama kama wahingo kendo higni 3 kaka Ramogi TV. Erokamano Cleophas. Ajiwo gima ajiwo paro mar Lazaro wacho no mar keto oganda rowere matindo. Iyudo kaka sani wan gi enough time, actually wan gi time mang'eny, wan gi seche mang'eny ma iyudo ka ng'ato samoro ne nie class lakini dakika achiel matin mobet godo oko ni onya timo gik mopogre. Koro ka nitiere maybe chenro moro ma wanya keto ma mar rowere matindo mondo wapuonjre gik mamoko kaka joluo nya konyo kabisa rowere matindo mondo bende kik gidonje gik mag anjawa. To kinyalo mana wacho Florence ni pod no gin puonjruok kaka mage minyalo gombo ni opuonj rowere kaluwore ni e kinde mag yweyo iwacho ni rowere nitiere kod thuolo malach ma giketho. Inyalo mana sumonwa paro nikech ikia nikech po nono inyalo chwalonwa paro ma kama to wan be telo marwa dhi bedo piny to wacho ni ne wawinjo ka Florence ochwalo paro maliw kacha we wakete ane ti. Erokamano. Paro mokwongo en inya gwelo rowere kaka matindo kaka wan. Ing'e ni yot mondo ayud advice kuom rawera matin kaka Robin moingo yudo advice ma from someone else ma en senior na. Koro ka wanya luongre, maybe unya gwelowa e iye kae, rowere mopogre opogre to wapuonjre in ineno nang'o. Mano maybe e wi wach kaka drugs. Ineno nang'o kaka drugs affect wa kaka wan rowere matindo. Ineno ang'o ma wanya timo e wi wachni. Ere kaka wanya kawo thuolowa mondo wa kik wayud thuolo moro amora ma wanya donje e drugs ginigo. Mano achiel kuom gik ma wanya donje. Mar ariyo en puonjo ji kaka maybe inya I'm too much concerned about health issues. Inya yudo ka maybe nyithindo manyiri iyudo ka gikia maybe tim achiel ariyo adek to kendo an a mother of 3 boys. Inya yudo ka joma chuo bende nitie kaka waketo gi tenge. Koro ka nitiere puonj ma inya ket mariwo jogi te kaka jo rowere mondo gipuonjre, mano nya bedo maber gi pacha. Iwacho kanyo makare, wawinjo ane korka kori Wycliffe. In korka kori inyalo wacho ni ponono wan kaka TV mar Ramogi king'iyo kata koda stations mamoko. Bende wasebedo kwachopo kiwango mar stations mamoko ma osebedo katiyo kata kamano Cleophas wan namba 5 dong kipimo kod stations mamoko. Matiende ni wahengo joma thoth. Ok en ni wasungore, en aena tich makare mwasebedo kwatimo kuom thuolo mar higni 2. Kata kamano ponono nitiere gino mineno ni kato ok gisetimo maber. To onego bed ni gitime kama to mae gima nyien monego bed ni gikelo. Erokamano Joyce. An kanyalo wacho Ramogi TV. Ber Ramogi TV at 2 years. Waseneno gik mang'eny. Wan kaka oganda. Nitie gik mwasepuonjore mang'eny. Mokwongo ratiro marwa mar oganda. Koch ka watch ga TV aneno kata siasa. Kaka jotendwa iyudo ka Ramogi osekonyo ma wang'eyo niya japiny e ratiro mare. Ang'o monego bed ni odwaro e county government mare, ang'o monego bed ni county government timo. Koro mano waseneno kendo waseng'eyo nikech Ramogi TV. To nitie issues mang'eny ma iyudo ka bende affect jowa. Kaka weche moko mag jowa ma jonjore manie nam, Ramogi miyo kelo gigo miyo wang'eyo kaka wanyalo solve. Gi kaka nyawadwa osewacho issue mag health osebedo ka konyowa. So gima anyalo gombo mondo mi cheti because Ramogi pok wabedo gi pok keto platform mar youths ma youths nyalo wacho wechegi. En abilani. To Joyce mana mondo waler tich abich ka tich abich ne wawinjo kwayo kawuok kuom ojende mantiere oko mano bang' ka wasetieko higa mokwongo mar Ramogi TV. To wawacho tich abich e mbaka oromo. Wakete ne jogo matindo ne rowere mondo mi wago ane mbaka mopogore opogore. Ang'e ni kinde mabiro wadhi luongou kendo kar ka ka unen mana nyasi mar Ramogi TV madhialo higni 2. Kinde machielo wawacho ni wamany jofwambo matindo mantiere kar ka to wakelu kumoro achiel. Joma puonjore bedo lakteche wamenyo kar ka uduto mana kama untie. Koro en adier paro ma kamano noseyude kendo nosekete tim wantiere kode Ramogi TV ka e chenro mar mbaka oromo. Sawa, erokamano. Koro gimachielo manyalo medo kapod waendelea, weche mag pur osekonyowa kaka oganda. Wang'eyo niya ndalo mane kaka wan monego bed ni wapithe, ndalo mane wagole cham gi gik monego bed ni wapidho mondo okonywa. To gi weche kaka sani wan gi El Nino. Ramogi TV osemiyo wang'eyo niya joge wadhi nade, ang'o matimore e ground. To gi sasa na momakowa kaka waneno gi weche siasa. Ratiro mar oganda mar josiasa watimo nang'o? Ineno. Koro Ramogi osedhi maber. Jo news ma kelo gik mabeyo waneno latest kaka an sama ayudo ka job late ayudo at least news at late saa 6 otieno. Mano pod ayudo ka ayudo an masawa ayudo news. Ago erokamano Ramogi TV. Erokamano ahinya Wycliffe ilere yo makare. Helen, kiyudo thuolo wacho ni lek man Ramogi TV nitiere godo mar bedo wang' kaachiel koda ka it japiny kama gintiere kar ka. Bende inyalo wacho ni osechopo kare ni Ramogi TV adier osebedo wang' japiny kama intiere kar kacha kwamenyogi nyaka sani wan gi gwenge mopogore opogore kata kama intiere kane pok ichako kata tiegruok mari koro e yor tich e Ramogi TV kar ka. Iwacho ni dream mane nitiere kane ichake cha bende nyaka sani inyalo wacho ni en adieri en gimoro mosechopo kare koso pod wantiere e wuoth to ka wan e wuoth waber chenro mage. Erokamano Cleophas. Anyalo wacho ni Ramogi TV actually gichopo kamoro. Yeah, nikech being that nochakore mana higni 2 mokalo to sani wantiere kuma wantiere ni it's a good progress. Yeah, to show mang'eny connect joluo. Ineno, yeah, koro anyalo wacho ni yeah, wadhi kanyo. Ya wadhi kanyo. Ageno ni higa mar adek mwadhi chako ni wanyalo chopo nambari 3. Yeah. We can. Yeah. Yes. Yeah. Iwacho ni mano Wanyalo lek chopo. mantie. Yeah, nikech wan gi chenro actually mapik. Chenro kaka ginene penj laktar, mbak ndalo gik makelo, gik mamiyowa puonj to kelo youths kamoro achiel bende ber. Kasto ka Ramogi TV nyalo riwo oganda joma tindo e mbui. Ing'e ni joma tindo ka wan kamaendi wahero social media. Ya koro seche ma chenro dhi mbele to ubedo live bende e mbui. Wabedo ga live kinde mang'eny. Ya mano timore ga nikech aneno ga seche moko ka an malo kendi aneno ga ka chenro go un live Dhi but nyime. So far Ramogi chopo kama ber, kama dwarore. Iwacho kanyo makare ahinya. Henry ni ema omiyowa atamalo 97. Eh, adek moro Ituonowa nitie. adek moro. Adek no ituonowa nang'o Henry? Okay. Ramogi TV kama ochako ni, mokwongo kane ochakre, anyalo wacho ni kane Ramogi TV pok nochako, e Luo Nation, ng'eny Luo Nation ne ok wane station ma wacho dholuo. Aparo kane Ramogi TV pok nochopo, mostly ne waneno mana Citizen, mane ne waneno mang'eny. Kaka Ramogi TV nochopo, kaka Ramogi TV nochopo e gweng'wa, ji te odonjo adonja e Ramogi TV. Osekelonwa chenro mang'eny, osepuonjowa, but nitiere gimomiyo amiyo 97 en ni ma an kaka rawera, lekna maduong' en ni mondo aked ni rowere wetena. To aneno kamano usetemo timo, lakini ok utime sana. Nyocha nyithindo otimo penj, jo klas 8 results nosewuok, jo klas 12 koreka marking margi dhi mbele. Jo nyithindogo gi expect mondo gidonj e campus, jomoko odhi e colleges. To gima dagomb ni utim nigi, wan kaka jok moseyudo thuolo obiro e campus koni, adwa ni umiwa thuolo mondo wabi wawuo kodgi, wang'isgi adiera gik madhi mbele. Nikech anyalo paro kane an e klas 12, gima nene wiya ne nakalo penj kende, nok ang'eyo ni ati bang' kasekalo penj bayiero course machalo kama, ang'o madhi chalo mbele, ere kaka campus life dhi bedo. Koro anyalo gombo ni umed engage rowere ahinya e Ramogi TV mondo wayud thuolo mar educate our fellows mondo gibende ging'e gik madhi mbele oko. Anyalo goyo erokamano sana kuom medo timo mano. Ai, iwacho kanyo makare ahinya. Kapok nitie gimidwa meda meda mapiyo piyo. Kada jiwo laktar kar puonjo rowere de ber bende ka waluongo kaka wawach engineers. Samoro ng'ato pache moro wacho ni ah, anya bedo daktari, lakini kowinjo kaka engineer moro nowuoyo kae kata gi kaka engineer no maybe gik ma gitimo kamano kamano, to onya change kalure maybe gi interests ge. Onya change molok pache mobed engineer. Kendo samoro maybe iyudo ka in interested e fashion design, but parent to dwa ni ibed laktar. Koro king'iyo fashionista mobiro kae kata designer mobiro ka to puonjowa achiel ariyo adek ewi tich motimono, nya jiwo rawera moro ma mane passion ne monego bed notimo. Koro a support owadwa ma laktar. Haya. Berilyn, korka kori ponono chenro magwa mage ma pono ni iseneno ka ok ber ni to mok ma kaka mage minyalo gombo mar mondo mi wamed jiwo mondo wamed puonjo oganda e yo makare to kendo wamed idho ngas kowuok e namba 5 ponono chieng' moro wabed kata namba 1 don Cleophas. Nyalore. Anto kian anya miyo Ramogi TV 100%. Nikech osekonyo ji many ways. E yore mang'eny ng'eny osekonyo ji. Nikech kata oko kar kaka iwinjo kaka ji wacho kuhusu Ramogi TV, iwinjo mana kimor. Konwa ne, jogi wacho Ah, ang'o? ji wach yani mor konya konya ji mang'eny, yani puonjo ji. Weche mag puonj go ng'eny kanyo. Koro gima anya gombo mondo medi e iya mar adek ni umeda mondo anini wach umeda mondo abende advertise ohala na. An fashion and designer, the same time bende auso lewni. Yeah. Mano koro. Abende koro umeda bende hivyo. Wadhi udu koro gi ya mar adek ni. Yeah. Yeah, thank you. Aya, erokamano ahinya. Ing'isa ni waseyudo Ali abich koro. Wadhi anene wawinj anene to en ang'o matimore e gi sani mane kar thieth ma Sena Level 4 Hospital kama wantiere kod medical camp e kinde ma bende Ramogi TV hingo higni 2. Ali abich, ageno ni nyaka sani nyalo mana nyisowa ni chenro chalo nade e kar thieth kata e od thieth ma Sena Level 4 Hospital kama bende jopiny ochopo mar mondo mi giyud thieth manono ma kawuono TV mar Ramogi obago e od thieth makono abich. Erokamano ahinya. Chenro mag thieth sama wuoye ni endi dhi nyime kendo jotuo jogo eko mani kod tuoche mopogore opogore e chula kaendi ne ochako molo kaendi saa 1 okinyi kendo pod gidonjo kaendi ka oganda mathoth osebedo kaendi mondo giyud chenro mag thieth mar Ramogi TV okelo kawuono kwaingo higni 2 nyaka Ramogi TV chak bede yamo. Nyaka sani endi chenro mag thieth dhi nyime kendo nitiere jogo eko ma sani koro yudo thieth kaluwore kod jochiw thieth kaachiel kod jokanyo mamoko ma bende okonyo Ramogi chenro mar loso chenro mar chiwo thieth manono ma sani koro dhi nyime Sena Level 4 mantiere e sub county ma Suba Central kaendi. Okinyi ma kawuono ne waloso kod moko kuom jotuo ma oyuoro e chenro ma kamaendi kendo ne ging'iso mor margi kaluwore kod chenro ma Ramogi TV okelo ka nikech ing'eyo ni ma en chula kendo giywak ni samoro tuoche moko ma ok nyal thiedhi e ute thieth mantie kaendi gineno matek mokalo mondo mi gikal ka gidhi e gwenge ma Mbita kata osiptende mamoko. To kawuono chenro mar thieth ma kawuono okelnegi eki omiyo gi fungruok kendo gibiro yudo konyruok kaluwore kod kit tuoche mopogore mibiro meny kod jochiw thieth kaachiel kod lakteche mamoko ma bende oyuoro mar chiwo thieth manono maonge chudo ne jodak ma chula kaendi. En morna mar bedo kod moko kuom jokanyo kata part mos ahinya. En morna mar bedo kod moko kuom jokanyo kata partners ma bende oyuoro e chenro ma kamaendi ma bende siro Ramogi TV e chenro mar chiwo thieth manono ne jodak ma chula kaendi. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni itie migawo mane to chenro ma kawuono bende aneno ka ubiro chiwo thieth ne jogo eko te ma sani koro oyuoro mondo oyud thieth manono ma sani koro Ramogi TV kod jokanyo mamoko machalo un okelo ne jodak e chula kaendi. Erokamano kuom miya thuoloni. Mokwongo agone Nyasaye erokamano. An gi nyinga iluonga ni Felix Abuya. An achiel kuom jothieth ma Sena mabedo supported gi LVCT. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maduong' ahinya kendo wagone Nyasaye erokamano kod joramogi duto te kuom miyowa kinde kendo mondo mi gisupportwa kuom tijwa mwatimo. E osiptal ka wan watimo gimiluongo ni HIV and testing services. And ka wagone joramogi erokamano kuom miyowa support kendo wayudo oganda maduong' ahinya e odiochieng' ma kawuono. Wa e bwo migawo mar LVCT wan gi okenge. Okang' mokwongo watimo PNS, Partner Notification Services, mano gi dho sungu. Gi dholuo wawacho ni ka wayudo nyawadwa ma pod ni tuo makochni ogore kuome to wagombo ni joma nyoro mogo e yor hera bende waromgo mondo mi wakonygi giyud thieth e yo mowinjore. Mar ariyo, strategy machielo, okang' machielo en SNS. SNS wa target. SNS en ang'o? SNS en gimiluongo ni social networking. Social networking en ni ka waseyudi to nitie jok ma nyo utimogo 1 2 3 e yor menyo kata e yor tuke kata e yor gimoro amora. Koro ka wayudo ni in ng'ama ogamo tuoni to wagombo ni mondo mi jok ma nyo intie go ka bende ong'e chalgi. Omiyo kawuono ni en odiochieng' makende ahinya kendo waseyudo ji mang'eny kabisa. Wang'eyo ni Liverpool VCT osebedo ka kedo gi weche mag lando kute mag ayaki to odiochieng' ma kawuono bende ingo odiochieng' tuo mar ayaki e piny mangima. Ok ang'e ni free medical camp ma kawuono Ramogi TV kod partners moko keto kaendi gin chenro mage mag ayaki ma kawuono LVCT timo ne jotuo ma obiro yudo thieth e osiptal kaendi. Kawuono watimo testing and is voluntary kendo en free. En nono maonge chudo. Ariyo, ka opo nono ni wayudo jal matuoni ogore kuome, watimo ni thieth nono. Adek, wan gi prevention measures. Achiel, prevention measures gin ang'o? Gin okenge migeng'o go tuoni. Wan gi yedhe ma sirikal okelo nono mwamiyo jal mapok ogamo tuoni mondo ogeng' godo tuo. Wachiwo PEP. PEP en post exposure prophylaxis. Wachiwo PrEP ma bende watimo nono. En PrEP en Pre-exposure magi yedhe mageng'onwa tuoni. Again, kondom kata raboyuka tich ma kawuono kendo wasebedo ka wachiwe nono pile pile. Machielo, wachiwo gimiluongo ni self test kit kata Oraquick. Oraquick wachiwo nono ma ng'ato nyalo dhi pimore go dala. Mano emomiyo waluonge ni self test kit mondo mi wakony family mapok ong'eyo chalgi nikech jomoko siko ywak ni an gima ichuoyo no litna. Jomoko bende ok yud thuolo mar biro e osiptal e yo mowinjore. Koro ka wayudo partner ni to wamiyo self test kit kendo wamiye Oraquick. Yes. Erokamano ahinya. Bende mopogore kod LVCT wan kod jo partner machielo mwadwa losogo kaendi mar MSF. Steve, we know that MSF has been a great partner in health department for over 25 years in Homa Bay County. Today you are joining Ramogi TV to offer free medical services to the residents of this island to mark the second year of anniversary for Ramogi TV. What are some of the services MSF is offering today in this medical camp? Yes, thank you so much for the opportunity. MSF today is here doing screening for non-communicable diseases, and mostly the non-communicable diseases that we screening today is hypertension, diabetes, and sickle cell disease. But we're also looking at other conditions such as epilepsy for patients who come with epilepsy, and we are able to link them to care. So basically what we're doing is joining the partners here, including the county of Homa Bay and other partners like LVCT, in also providing the care for patients requiring NCD care. Yes. Earlier we talked to some of the patients who have come to seek medical services. They are complaining of non-communicable diseases such as diabetes and pressure. And we have seen last time when we are marking the World Diabetes Day, there was a complaint of shortage of drugs. Today, come with severe diseases like non-communicable diseases. Do you offer them drugs such as for the diabetes and other non-communicable diseases today in this medical camp? Yes. Just to mention that a majority of patients that you're seeing here are elderly patients, and these are patients who carry the highest burden of non-communicable diseases, such as hypertension, diabetes. So what we're doing as MSF is we are screening patients for these conditions, and then there are other partners such as the county and other partners that have the commodities. So once we do the screening, we're able to link them to this facility where they're able to get the services, the medications. Okay. But also from the information we get from patients that it's also a challenge for them accessing some of these commodities. Okay. So this is an area that requires a lot of attention and a lot of investment in terms of maintenance of these diseases, because these are chronic diseases and they are diseases that require long-term treatment. So that means commodities have to be available for the patients. Okay. Yes. Okay, we have seen a number of patients have already seated and a number of them are still streaming in. Do you think you are going to manage the kind of patient who have already seated for these medical services today at the Sendang Level 4 Hospital? Yes. To be sincere, we didn't expect these large crowds. We didn't expect that we'll have this huge number of patients. So we are trying our best. We have doctors and nurses already in the consultation rooms. The laboratory is working. So we hope that in the next 2 or 3 hours we'll be able to have seen a majority of patients. But the message is that whoever will not be able, to, won't be seen today, is that there's an opportunity within this facility to come any other time and they'll seek care from the facility. Yes. Thank you very, very much, Steve. Mano waloso achiel kachiel kod moko kuom jokanyo ma sani koro oriwore gi Ramogi TV e ingo higni 2 nyaka ne chak Ramogi TV. Mopogore kod LVCT kod MSF, bende wan kod kar tiegruok mar KMTC ma bende osedonjo kaendi, kaachiel kod migepe mamoko machalo migawo mar thieth e sirkand kaunti ma Homa Bay kaendi, mabiro neno ni jogo jotuo te ma sani koro osedonjo ka kod mapod donjo mondo giyud chenro mag thieth mit sani koro itimo nono maonge chudo. Chenro no dhi makare kiwinjo ka jokanyo ma sani koro oriwore gi Ramogi TV wacho ni kata doko ni jotuo osemolo ka mang'eny kendo pod gidonjo nyaka sama olose niendi, to giseketo okenge makare mabiro neno ni ji duto te mogo modonjo e kambi kawuono biro yudo chenro mag thieth nono maonge chudo mana kaka osechan kod Ramogi TV ka waingo higni 2 nyaka ne Ramogi TV chak lendo e yamo e pacho kaendi. Kaka kamano, abiro duoki e studio mondo idhi nyime kod twak king'iyo gigo eko mar Ramogi TV osetimo ne rowere nyaka ne chak higni 2 mokalo. Erokamano ahinya Ali Abicha kowuok e od thieth ma Sena Level 4 Hospital e kaunti ma Homa Bay, kama bende TV mar Ramogi odiochieng' ma kawuono oketo thieth manono ne jodak e gwengego mag Homa Bay. Nyakwa Ramogi Ajwang' wakawo yueyo madundo gi sani, tok yueyo waduogo wadhi mbele, kik idhi mabor. Baya, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Hebu nishow hiyo process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na inshura. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako e yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pitho. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidino duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kiny wanalimi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ninaambia watu wangu, mi nishaekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa? Leo nikuchapanisha mbaya sana. Form ni kwa malo tu one after the other, sawa? Tunawacha tu amelia mayo. Ay, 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 ay. Ah, bazen. Rada gani msichana? Rada safi. Sasa hii kazi ni kulai. Maze. Sasa hapo kichwa wangu. Ah, kabisa. Iko aje? Iko best. Iko sawa? Sawa kabisa. Ah, kabisa. Na feel naipata sindio? Ndio hiyo. Kabisa. Ukidaisikia fiti ndugu, hii ndo zabe, sawa? Wekelea na shabiki. Ina give. Pata free bonus bets, stats za game, odds moto moto, na kama kina kuramba, cash out kabla beti ichomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani ka bet kaka Ivana. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Nimechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Pod wantiere kae kod rowere. Moko kuomu bende chwalo paro mopogore opogore ma uchwalo kokalo e namba mar 2 3 6 0 0 Facebook. Bende wantiere live, uchwalo ote mopogore opogore. Paro duto warwako kendo wakawogi gi chuny maber. Kaluwore ni mago e gik makonyowa e yor dongruok. Ote mokwongo kanyo kwanyalo somo ote mokwongo ma bende iketonwa kanyo mar Bruce Birigi wacho ni Cleo amor gi chenro mar penj laktar, ayie kod Ruth otayo chenro makare. Aya, ote mar ariyo Stephen Philip wacho ni an Steve ma wuod Migori Suna East wacho ni kona Kogwang' Center Ramogi osemora e luwo weche mag siasa, samoro chenro mar ratil odonjo to obedo abedo piny kendo wanono kaka Kenya ringo. Ramogi as 2. Erokamano. Ote machielo mar Lavenda Aoko wacho ni amoso ute kanyo, arito u bondo kae gi chunya. An Lavenda Nyargema ya Bondo kanyo wamolo kura achiel kachiel odiochieng' makiny. Wan be wabiro gi chunywa. Irit chunywa kuchopo kar kanyo. Ng'ija Entertain osechopo. Purity Adhiambo wacho Ramogi TV at 2 amor gi chenro mano mar penj laktar nikech opuonjowa dak gi ji man gi tuoche mopogore. Mbak ndalo mora matek to wacho ni maduong' to news. Wacho ni mosna rowere mane studio kawuono. Robin Nyunja, hi. Robin, hi. I am Purity Panyako from Homa Bay, Korayo. Erokamano ahinya. James Opiyo wacho ni Ramogi puoch kod pak bang' higni 2 chenro mar penj laktar ber lakini okawo thuolo malach miyo obedo boring. Meduru chenro moko. An James Opiyo okecha kawuok Kombewa. Mano mana pach James kanyo. Billy Clinton. An Billy Clinton kawuok Sombro. Ramogi TV mora gi chenro mano mar mbak ndalo miyo wapuonjore wan kaka rowere. Erokamano Billy Clinton. Janeno machielo Joyce. Janeno machielo wacho ni please consider wedding show mar Joluo. Ramogi TV juu sana. Mago paro. Wedding show mar Joluo bende koro gidwaro. Odong' adong'a matin. Gina dhi some mopogore. Wedding show ni to koro en mane nyakwar Ramogi Jwang'. Wacho ni pod wan e watershed. En wedding mar weed koso doyo koso weed. Kama gintiere. Nyakwar Ramogi Jwang' ote machielo. Alice Sanya. Wacho ni Ramogi TV moro chunya nyadinuoya. Mae mich mane Nyasaye onagi. Wacho ni mae mich mane Nyasaye omiyo onagi. Wacho ni lain good time. Chenro mamoro chunya en rupiny kod injili kalo. Long live Ramogi TV. Amen. Morino Kal nigi ote Morino Kal wacho ni rowerego ketho Ramogi TV by giving you many marks. An amiyou atamalo 49, mano 49% nikech pako Ramogi ahinya. May make jofwambo wago on holiday and stop the excellent work. 49% podi waremo 51. Wanyagre wuoth pod bor mar Ramogi TV. Erokamano ahinya Morino Kal. 51% no 50 plus 1 maikawo mondo ng'ato obed jatend piny Kenya chadonge. Wabiro chopo kanyo. Aya. Aya, erokamano ahinya kuom ote magu useorogi e yo makare kendo kidieny machopo sani wadong' gi dakika matin ne 10 to watieko chenro. Okinyi ma kawuono thuolo mamiyo welo mantiere kar ka mondo mi ang' konwa ne wechegi mogik ka gintiere kar kae. Robin Nyunja iseyudo ote magi jok mantiere kar kacha. In chal ka gima imanyo jofan, ma fans gi oyudo posta chon. Oyudo posta chon. Henry oyudo mare kawuono gokinyi. Aya. Koro kamano bende iseyudo kar kacha. Koro wach mari mogik. Wasechako safar mar higni 3. Wach mari nyalo bedo mane wiye kacha. Kitieko to ang'e ni waduto waikuru wechewa mogik ka ang' waduogo to watieko. Erokamano. Nawacho ni anyalo miyou atamalo mang'eny. To mana kaka janeno moro ogolo paro kanyo. Kaka nomiya 100%. Atamalo 100 kichiwo to jotich nyalo bedo gi ng'oyo ng'oyo. Kaeto giti malong'o kaka jopiny dwaro. Koro kian anyalo miyou atamalo 65. Atamalo 65 ni biro e yo machalo kama. Nitiere chenro moko kaka wan gi kaka sani wan gi choti, wan gi nyakochia. To king'iyo gima kithor mar wach ma gitemo wuoye en gima kaka jodak e piny masani. Ing'iyo kaka familia odak, ji bedo gi gwandruok seche moko, ji wuondore e yo ma koni gi koni. To an kaka japuonj, nitiere chenro mang'eny. Aneno ni mano miya atamalo, miya pek kabisa ma mano ok onego bed ni bedo kamano. Pacha wacho ni nyithindo koloro kaka sani koro nyithindo loro ni gibed gi puonj. Luong kata japuonj kata mar kwano, umigi program. Kusemiyogi program tikoni wadwa ni mondo ipuonj kwan e sama chalo kama gima gima. To ok time pile pile. Kaka chieng' Jumapil iyudo ka choti saa dan inuo chakre saa 8 nyaka saa 10. Titang'e ga be pile pile to tok news koso ka news podi Tok weche manyien ma saa achiel. Tok weche manyien. Aneno ni kosemiye pek maromo kamano, joma nok onene e kor juma itang'e ga chieng' Jumapil saa 8. Koro aneno ni nyaka saa 10. Koro aneno ni kata tang'e chakre saa 8 nyaka saa 9. Saa 1 modong' Luonguru japuonj chemistry sama nyithindo mana sama nyithindo lor ma gin dala to migi thuolo. Ing'e ni nyathi biro hero. Seche moko inyalo puonj nyathi e skul to ok owinjo. To nikech dala ji ohero neno Ramogi, kopuonje gi dholuo, odhi winjo maber kabisa. Nikech kobiro kata odhi mana puonjo gi dholuo. Ok obi puonjo gi rusungu. To kirwako japuonj mar rusungu, kobiro puonjo literature, to ogonegi mbaka kaka kata mag set books. Set text nitiere ma gisomo sani. Koro kogonegi mbaka kata gi dholuo, nyithindo dhi winjo. Nikech winjo mag nyithindo, an kaka japuonj, wang'eyo kaka wamiyogi atamalo, opogore kabisa. Nitiere joma winjo piyo, nitiere joma winjo mos. Koro nyaka inuone, eka odhi timre nade? Eka odhi winjo maber. Koro kochako nuone Ramogi TV ka, nyathi dhi bedo mariek kabisa. Aweyo, amako break kanyo. Kamano. Wach mogik, kik idog dala goyi gi kidi nikech pok Wach mogik, kadwa medo kendo, Ramogi TV okelowa kanyakla. Kendo oriwo ji duto. Nitiere nyithindo, nitiere ojende, nitiere jomadongo. Jomadongo ibiro ng'iyo ka sana sana gihero ga neno chenro mar 111 mikelo gi Rabala Kwasi. Onyisowa kaka joluo kitwa gi timbewa, kaka ne wadongo chon. Kotang'e e wang' jowi mar Ramogi ka, to an nokaneno gigo kod wang'a. Koro ka abiro anene ka, tabedo gi abedo gi ng'eyo. An bende kapo ni joma dongo sani onindo, abiro yudo sigana magoyo ne jogo mabiro ng'eyowa. Kamano. Koro wach mogik, akwayo ji onagi duto te ni Ramogi TV ni mae marwa. Kendo gin ema nyaka wagergi. Ibiro yudo ka Ramogi TV ondiko nyithindwa mang'eny. Omiyo nyithindwa tije, wamiyogi puoch kod pak. Ne jogo manenowa, meduru nenowa kabisa. Wakow mos chuth. Inyalo kowo mapiyo piyo. Wadong' gi dakika ang'wen. Aya, sawa sawa. Akowo mos ne jopuonjre ma Kenyatta University te. Somuru matek kung'eyo ni mano e mkati makiny manoyudi. Jogo manena ka ni pacho, mama na, baba na dende lit, odhi osuptal, akwayo ne mondo awi maber. Mama na kaachiel gi jomoko duto moluwore. Ang'e ni sani ging'iya. Amosou ni mirembe. Nyasaye mondo obed kodu. Erokamano ahinya. Wachak kod kawo wach mogik. Achak kodi Wycliffe mana mapiyo piyo. Wadong' kod dakika 4. Koro wadwa poge e yo makare mondo ng'ato ang'ata kik wuog kik wawe oko. Mana mapiyo piyo. An gima anyalo wacho ne Ramogi TV, umed jiwo wach mar ohala. Nikech jogo man gi pesa gin joma timo ohala. Piny igero go ohala. Koro jogo timo ohala, umed enlight weche mag ohala kaka jowa timo ohala nyaka piny kucho. Mondo ging'e ni ohala be ber, jowa oweyo wacho ni ok ginyal timo ohala, gidwa tij ofis kende. Ging'e ni ohala bende konyo piny. Koro ne mos wacho ni temo odong' matin. Agombo moso jokondule te. Mano bolo kanyo. An wuonya kacho okeyo kadiang'a bolo kanyo. Kondule soja. Ang'e ni sani Umar Vincent watch gini sani. Mano wakulima, sauti ya wakulima man Kisumu. Wendy, mano my sis man Kisumu kanyo. To gi madam na dala sani chawe dala. Ang'e sani gi watch kanyo gi niya gi madhe gina. Amoso itago ni erokamano. Erokamano ahinya. Beryl, wach ni mogik ka watieko mana mapiyo piyo. Okay, an akowo mana mos. Akowo mos ne mamwa gi nyithinde te. Osea gi jaode gi Vivian Onyango. Erokamano uru. Erokamano ahinya. Henry, mana mapiyo piyo wach ni mogik. Wachna mogik ne jowinjo mag Joramogi duto te. Agonu erokamano kuom neno Ramogi TV. To happy birthday kendo. Asto akowo mos ni jo owacho kar kae ni an ayudo posta gokinyi. To kata kamano jok manena nyong'e nyoro ni an abedo e Ramogi kawuono. Koro adwa moso nyaminwa Marilyn Adhiambo ka en e piny Chwele, Western. Wacho ni Ramogi TV onego bed medo tego ohala. En a fashion designer. Koro kidwaro ni lawi moro olos maber, midwa dhi go wuoth, many Marilyn Adhiambo e Facebook kacha. Amoso mama na ka ni dala, Nyang'iya. Mano jaod baba na mageno ahinya. Onyalo kowino. Achako amoso jo Holy Church tetete. Mane piny Kenya. Sam Kola ne en osiepna Maseno School kacha, an nasomo Maseno School kendo akowo mos jo Maseno te jo Kenyatta University te. Nyaka Lucy Njeri osiepna my school. Amoso gi te. Lucy Njeri owinji. pok iyudo. Ang' ing'ad mana kama oluongi Lucy Njeri no. Iorne Lucy Njeri. Ah, nikech en ong'isa nonena sani, koro nyaka Aya. mose. Erokamano Lucy Njeri, erokamano kuom neno Ramogi TV. Aya, weche mogik. Chak ka, Florence. Wachna mogik en mana duoko erokamano kuom thuolo makende ni mimiyowa, mumiyowa kaka joramogi. Ne rawere matindo mondo wawach achiel ariyo adek ne gik ma wasewachogo. Mar ariyo, aoro mos ne nyithinda, gibet gineno, especially nyathina maduong', owinjo dholuo kabisa. Mar ariyo, aoro mos ne osiepega mane asomo godo Nyamira Girls, erokamano uru. Mar adek, aoro mos ne jombalariany ma Technical University of Kenya, to kendo familia na madala, both Uyoma Katwenga gi Kano Kabonyo. Erokamano uru. Gihero Ramogi sana, especially jodalawa nyaka saa abiriyo otieno pod gibet ni gineno Ramogi. Nyasaye Mano ber. cousins ga. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ellen, wach mari mogik kawuono. Aya, an wachna mogik, kwanza pod adhi mana miyo Ramogi 98% an. Yeah, nikech chopo kaendi kawo hard work and dedication by the way. So, yeah, utimo tich maber, tago erokamano ne kata Royal Media as a team. And wachna mogik, wamos jodalawa. Yeah, ang'e ni sani ginena babwa, Obong'o, mamwa, Esther Obong'o. Yeah, ung'e kanyaka bar nyithinde wate, osiepna ma Cynthia, kod ji te manena sani. Erokamano. Erokamano ahinya. Awoni mano ema kelowa e giko mar chenro kinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar chopo kar ka. Dakika osekalo 55 tok saa 4. Joyce, koro walung'e luonga to koro wadhi. Walung'e kanyo to ka walung'e Cleophas adwa nasom ote achiel kae, ok onyisowa nyinge. Kata kamano, owacho ni amor gi Ramogi TV nikech aneno ka okelo riwruok ne dala. Dalawa ne nyalo romo saa 3 ka ji pok ochopo e ot, to sani saa 2 yudowa e ot nikech chenro mar choti. An bende achako guok ni choti ma Prince Jerry wuod Seme. Owacho ni en Prince Jerry wuod Seme, upcoming ohangla artist. Ambe luonga uru. Aya Prince Jerry, wabro luongi mar mondo mi ibi iwernwa ohangla ma iwero kae. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Kendo wan mana kamae kata wachopo kama wachope nikech in janeno marwa. De onge un de pok wachopo kae. To e kinde ni ma wahingo higni 2, wakwayou un kaka johera magwa mar mondo mi umed bedo kodwa. Kama watime marach tunyalo oronwa ote mar mondo mi walosi. Oriti masani nyaka kendo warom juma manyien. Nyinga Joyce Oduor. Nyinga Cleophas Luoch ja Kisumo Kanyakwar Mokeo nyaka Chisango. Oriti masani. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta. 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no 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 no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on Super Jackpots, chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot, ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Riekni mag goyo wi tado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit wi tado midwaro ne dalani, penj mondo miyi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, aboteri kuom dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro chuth. Narombo keto rumo mabor gi ema mara. Dhano ka yaw ne chunya to loko ya mbaka. Dhano ka yaw ne chunya to yudo gimowuothogo. Abiro yawo chunya ne Nyasaye manyalo timo ng'wonone. Atega yaw ne chunya to pok ochaya. Atego sama yaw ne chunya. To mondo iyud wer mar chunya ni kaka skiza tune mari, di star 8 6 0 star 4 1 9 hash. Ramogi TV e od jower duto. Unapanga kufanya nini do? Mi napanga kulipia watoto wangu fees ya next year yote. Yes, Nyambura and Shiko. This is your check. Akisiamini Mokaya, I'm so grateful I to love you how, sasa. I love I how am excited so you grateful. are. I love how excited you are. Viusasa wametusort na Wakenya wote tafadhali tujipange na Viusasa. It's a real deal. I have this goodie bag that usually tell people at home to jipanga with. Hii ni ya Nyambura, hii ni ya Nyambu. Asanti, Nyambu, asanti. This is yours. Asanti sana.